Manyo yore mag medo osuru mosekonyo chwalo dongruok e kaontino nyaka e rang'iny mamalo. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, the medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers. E kindego, kaunti ma Nairobi oyange ni ok otimo maber ahinya kaluwore ni en boma manigi oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kod kwan mamalo mar oganda manigi lony mamalo mar somo. It's hard to be a city county because development is significantly higher than in other places. So because you're dealing with a cosmopolitan, highly informed populace, it is going to be a more challenging place to deal with. And when you promise and say you have what it takes to do it, you better be ready. Counties moko timo maber ahinya kaluwore gi lipotno, wachore ni nigi medruok ma mibadhi, gionge kod ler ewi kaka omenda mag counties itiyo godo, onge mar tudruok makare kind sirkand counties kod sirkal mamalo, kaachiel kod donjruok mag siasa. The reason why they're giving lower indices is increased corruption and mismanagement of county funds. When it started, there was excitement. They expected things to go expeditiously, but as things have progressed, they have seen things happening within the county governments which they are not, have been not happy about. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Aput machuogo duol mar IEBC okoni giseyudo kwayo mar jok madwaro lemo mar bedo jakom duol mar IEBC. Giwacho ni nyaka sani giseyudo kwayo maloyo ji 300 ne lemono. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ka oloso kod ute fwambe magamore e boma maduong' ma Naivasha e kaunti ma Nakuru, aput machuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC okoni kodong' ndalo adek to giloro chenro mar oro kwayo ne jok madwaro bedo commissioners mag IEBC. Duolno okoni giseyudo kwayo mag ji molap dhogi ndong' ne lemo mar bedo jakom mar IEBC maromo ji 339. The panel proceeded to call for applications from qualified and interested persons. So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications. Aput moyiedhi mochwe kom kod Nelson Makanda okoni gibiro loro chenrono kendo temo goyo kogno e jok mooro kwayo mar neno ni kochopo dwe mar abich mar higani to duol mar IEBC biro bedo ni oseikore mar chako loso chenro mag tayo yiero pacho ka. If we give the names by the 25th of April, it means by May we should be having a commission in accordance with the law. Duolno koni nyaka sani pok giyudo barua moro amora mowuok e doho machungo chenro margi kata matin. Jumbe mokalo, Okil Apollo Mboya to kod mane en jata tije e riwruok ma okinde pacho ka LSK ne odhi e doho kadwaro ni mondo jachut paro ne jatend piny Adams Oloo e weche mag uchumi mondo onyiedh oko e kanyakla mar apudno. We leave it to the court to make decisions, but as far as we are concerned, there are no injunctions. Therefore, we are continuing with our work with that member until as directed by the court. Apuno kone giyango midhiero ma mibadhi nyalo kelo e chuogo duol mar IEBC omiyo gisingo tiyo kod ratiro adiera e loso commissioners mag IEBC. Of the task that we have been given and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable a commission and a commission that will foster democracy in Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi ripot mar Walter Nyambaga ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, one twin pack sanitary towel at 99 shillings, and one pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa nakupenda tena sana. Nikiwa na wewe usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda sana mpenzi. Dial star 811 star 447 hash to get Nakupenda Mpenzi. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter, now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more, starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ah, shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakorongo Jwang' dakika 37 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kaka pile wantiere gi Daily Nation gi The Standard. Thor weche momi pek bende opogore. Po nono kichako kodwa chenro saa 12 mar okinyi. Wachak anuo ni Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod midhiero maluoro okumba mago mag thieth mag jopuonje. Ka bende koro nitiere kembe ariyo ka ma bende iseyo kod wach madwach ni mag mibadhi maluoro siling bilion 55 mago mag okumba mag thieth monego bed ni ichiwo ne jopuonje. Standard to kete kanyo ni House of Impunity. Mano kaluwore kod iwacho ni kweth mathoth gi kweth manok e od bura. Odiochieng' ma kawuono, spika mar od bura Moses Wetangula biro bedo kayango ni kweth manok en mane kanyakla kod kweth mathoth e od bura mamalo. Ok an kenda ka, antiere gi Boniface Otieno. Boniface, ichiew nade? Antie maber, erokamano kuom gwel makende okinyi ma kawuono mondo mi wagwel ne nyakoro mag Ajwang' gazet achiel kachiel kaka iwacho. Aneno ka Standard ondike mopogre. Standard luonge ni House of Impunity. Kendo odiochieng' ma kawuono aparo ni speaker dhi nyisowa ni to majority leader en ng'awa to minority leader en ng'awa. Nation bende okete mopogre mibadhi maluwore kod okumba mar chieth pacho kae mitudo kod jago moro ma wasewinjo ka nyinge liekre kabisa e media e yore mopogore opogore kata chien kacha. Wabro ridho nyakoro mag Ajwang' achiel kachiel kitayo odiochieng' ma kawuono. Aparo machak mana gi Daily Nation kanyo, mano kaluwore kod wach maluoro okumba mano mar thieth mag jopuonje. Iwacho ni SHA tycoons link in teachers insurance woes. Ang'e ni ma bende obiro bedo kwa mulo nyakwar Mgajwa. Ang'e ni higa achiel chakre ne jang'wech ma pacho ka mano Kiptum ne lal ngimane. Koro yango ni inyalo paro Kiptum notho bang' masira mano mara iwacho ni masira mar apaya manoyude. Nyaka sani nitiere kaka nyamburko mare pod nitiere stesend obila. Wabiro bedo kwa lero ni kanye ite mar 35. Kata kamano Boniface, wachak gi wach ma bende omi pek. Aneno ka migawo mochung' ne omenda mano National Treasury bende iseyo ni pok ochwalo omenda maromo siling bilion 9 mano chakre dwe mar 9 mar higa mokadho. Mago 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 mago, mago kumba thieth. En adier, nitie osuptande ma jopuonje dhiye chieth pacho kae mopogore opogore. To osuptande gi nyocha withdraw services mag gi ama ok gimi jopuonj chieth e yore mowinjore nikech pok ochulgi pesa moro bed ni ichulogi, kisungu luongo ni premiums. Ero wachre ka in treasury nyocha ok ochiwo bilion 9 monego bed ni imiyo jogie. But koro gima aparo ni buogo nyikwa Ramogi Ajwang' en ni jago miluongo ni Umash Saini Jayesh ema itudo kod en ye wuon kambi maduong' ma noyudo contract machiwo chieth ne jopuonjre mopogore opogore pacho kae. Kampuni no gin kampuni ariyo, achiel kuom gi iluongo ni Medical Administrators Kenya, to moro iluongo ni Bliss. Bliss en osiptal maduong' pacho kae ma wang'eyo, kata mana jogo mopogore gi jopuonje osedhi kuro tero nyithindgi ama jomopogore opogore osedhi kuro yudo yore mag chieth. Jaga achiel achiel ni be aparo ni chien kacha osebedo kitude kod weche mag SHA. Chien kacha kiluongo nyinge ne jago ma gin jogo ma gi on SHA kod S waluonge ni SHA. Ok wang'eyo ni joma ng'eny penjore ama joma thoth pacho kae penjore ni to jago ni en ng'ama nadi. Nikech koro kaka jo media to nyaka koro wamenye maler mondo wang'e ni to ok en ng'ato kala kala kae, mano gima koro nyaka wang'e. Nikech ochalo ng'at ma kizungu luongo ni deep state. Ng'atno ma koro osedonjo e sirikal matut kabisa. Kendo okawo tenders madongo dongo kabisa. Penjo maduong' ma nyaka wapenjre ni to gik matimore gi gin gigo manyayo mibadhi koso ok ginyal mibadhi pacho kae. Jo Kenya nigi duoko mar penjono. To ka dibed ni gin gigo manyayo mibadhi pacho kae, ng'ani ochopo nadi State House kacha bokoroga jogie ma chopo kama koro imiye tenders madongo dongo pacho kae. Yes. Mano e penjo maduong' nikech kata mana king'iyo okumba mar thieth ma bende jopuonj ohero tiyo godo en mano mong'ere kaka Minet Kenya ma nyaka sani nitiere kod achiedh nade ma koni kod kocha. Koro seyo en ne kembe ma kamage. Jal kata mana ja ohala ma kama nyinge Jayeshi Saini. Kata kamano iwacho ni en ema bende koro iseye kod midhiero ma bende koro jopuonje osebedo ka kadhe kaluwore kod okumba, kaluwore kod kembe ma bende entiere godo. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende aneno komi pek e ite mar 7 Nyakwar Mgajwang', spika mano mar od bura maduong' ma pacho ka mano Moses Wetangula odiochieng' ma kawuono obiro bedo koyango ni kweth mathoth kata kweth manok e od bura gin mane. Wach ma kamano omi pek e ite mano mar 7. Odiochieng' manyoro noneno kanyo ka jood bura nodok e od bura bang' recess, yueyo mar thuolo mar dweche 2. En adier, jood bura nochako twak e odiochieng' manyoro, but onge gima notimre mathoth. Kane iyudo thuolo mar rango wang' jowi odiochieng' manyoro, iyudo ni jogi nyo debate kendo gichal jogo mane nyodok ochako debate afresh. Nikech iparo ka ne watimo yiero, kane gidhi e bunge kacha, the first House Business Committee ne neno ni gi constitute committees mag parliament machalo nadi. Ywaruok ne nitie chien kacha nikech wachore ni Azimio ne nigi wajumbe mathoth, but ker ne riek ba ong'ado nigi rieko ba ne nitie kaka ne onyiewo wabunge moko boduoko kore. Omiyo speaker no rule ni majority party, majority coalition en kweth mar sirikal. But nyo aneno ka doho wacho ni ooyo. Aparo jogi nodhi kweth mane pingo nodhi e doho. Joho nowacho ni hapana. Gima timore kae en ni Azimio ema koro wadhi miyo majority party position. Koro joma ng'eny pacho kae pod penjore ni to bunge wacho ang'o, ang'o ma gitwakie. Ruling ma kawuono ma Speaker Wetangula dhi miyowa en ruling mane kendo. To court doho osewacho maler ni majority party, majority leader Robert Junet Mohammed kod migape mopogore opogore kaka gisewacho cha. Aparo Kenya kae to chopo kama koro nyaka wang'e ni to wadwa wuok kanye to wadhi kanye. Nikech an nyobedo na malit kabisa ka jogi odonjo e parliament for the first time bang' yueyo mabor, to the first business en dhi kendo chako twak e wachno ma aparo ni doho oseng'iso jogi kendo mae to nyaka jotelo mag Azimio gine ni to gidwa wuok kanye to gidhi kanye nikech kata gie sani nitie ywaruok ODM party. Jomoko penjo ni wanie government, to wajumbe moko penjo ni kose waonge government. Aparo ni bro bedo weche bro bedo mong'ere ayanga mbele kae nikech kata wabunge moko nawinjo ka giwacho ni bang' ka baba osedhi Addis Ababa kucha aponono nodhi boyombo ama ok oyombo. Mano bende bro play a lot e politics ma pacho kae. Nikech gie sani kaka asewacho ni pogruok nitie kata mana e ODM party. Nitie wabunge mantie e ODM party moseyanga landa yanga gin to gitiyo gi sirikal. To nitie wabunge moko e ODM party motamore. To dong lokruok bende oseneno nikech bende koro iwacho ni bang' handshake koro waseneno broad based. Akia party positions owacha nang'o oripo ni watiyo gi sirikal ama oripo bed ni wabedo jo ODM party kaka ne gin e position, gin e opposition chien kacha. Oripo bed ni giketo sirikal tesre koso oripo bed ni tiyo gi sirikal. Mano e penjo maduong'. Kata kamano odiochieng' manyoro neno kaka twak nobedo e od bura maduong'. Milly Odhiambo nochung' kanyo mowacho ni gin koro gisekon kata mana gichuo Junet Mohammed gin kaka duond bura mano iwacho ni kweth mathoth, iwacho ni kweth mano koro ma nego bed ni koro iloko kweth mathoth. Junet Mohammed kaka jatend jogo eko ma kweth mathoth e od bura kanyakla kod jaod bura ma Kathiani mano Robert Mbui kaka jalupne. Kanyakla kod ing'e ni nitie bende minority whip kanyo gi majority whip. Milly bende nowacho ni koro en majority whip. Kata kamano warito mar yango odiochieng' ma kawuono ponono speaker mar od bura biro bedo ka yango kweth mar Azimio kaka kweth mathoth kata mana kweth manok e od bura. Dong bone. E kamano warito kabisa gi siso odiochieng' ma kawuono. Kendo wageno ni nanyalo mana wacho ni Speaker Wetangula alamo mana ni oti gi wisdom mare mondo otim gino mowinjore. Osewinjo gima doho nowacho kacha. Onono ni ne an under pressure chien kacha kane ochiwo lemogi, but koro omiye opportunity manyien mondo oyud kaka onyalo chiwo nini uamuzi mowinjore Gi jo Kenya. En wach mabe jofwambo magwa biro bedo e od bura maduong' nyakwar Mgajwang' mar mondo wane kaka okang' ma kamano biro bedo. Odiochieng' manyoro bende waneno senators mawuok e kweth mar Azimio gin bende ne gidhi majority side kweth mathoth e od bura kanyo mano mar senate. Koro mutogi manumu wabiro bedo kwayango odiochieng' ma kawuono. Kata kamano doho to noseyango ni kweth mar Azimio e kweth mathoth e od bura mamalo. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende naneno komi pek e gazet mano mar Daily Nation, inyalo paro tho mano mar Aga Khan mano mar ang'wen. Bang' tho mar Nyakwar Mgajwang' bende nosetimne kopo mogik. Koro wuode, wuod Aga Khan, koro en Aga Khan the fifth, ema bende koro okawo kar Aga Khan the fourth. Koro iwacho ni obiro bedo ka otelo ne jo Ismaili, mano jo Salam mago mag Ismaili mantiere Lisbon En e piny adier. Portugal. En adier. Wan wakwayo ne mana hawi maber gi seche machalo kamagie. En hawi marach ni babagi nyocha owito ngimane chien kacha. Ng'atno malich ahinya mosekonyo pinje mopogore opogore e weche mag chieth, weche mag somo, weche mag nyayo demokrasia yore mopogore opogore. Kendo wageno ni Nyasaye biro keto chunye kama okwe. Makoro en wuode, the Aga Khan the fifth, wanyalo wana wacho ni walamo ne Nyasaye mondo omiye wisdom makare mondo program ma nyocha wuon gi nigo e pinje mopogore opogore omed mana dhi mbele. Gin jogo makelo impact e society maduong' kabisa kaluwore gi programs ma gibedogo e pinje ma gitiyogo e piny mangima. Nyinge en Prince Rahim Aga Khan mano mar abich nyakwar Mgajwang' ma bende koro okawo kar wuon mare ma bende ne ong'ielo rengo. Ano kad Nation omiyo wach ma kama pek e ite mar ariyo gi mar adek nyakwar Mgajwang'. Kinyo gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono, ibiro bedo kineno tipo mopogore opogore mano mar Aga Khan, Aga Khan mar ang'wen ma bende notho kanyakla kod wuode kinde ma bende ne otin. Wuode ma bende koro ong'ere kaka Prince Rahim Aga Khan mano mar abich ma bende koro biro bedo ka telo ne oganda mago mag jo Ismaili. Bende wang'e ni Aga Khan gi la kata mana familia margi gintiere kod ohendni mathoth e pacho ka. Ohendni mago mag gintiere od fwambo mar Nation ni ma bende Boniface in bende itiyo ne en achiel kuom iwacho ni mwandu ma bende gintiere godo kata mana mwandu ma bende giketo e pacho kae. Gintiere kod kembe mago mag okumba, insurance, bengi e kind mamoko. Wach machielo ma bende waringne mapiyo piyo Boniface, odiochieng' manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya nobago romo kod jotend migepe nyakwar Mgajwang'. Wach ma bende omiye ite mar abich, Rosie kanyalo nena mar mondo mi oketnwa gazet e ite mar abich. Cabinet kata mana iwacho ni migawo koro nopuodho budget mano mar hik omenda mar higa mar 2025 26 mano mar siling trilion 4.2 mano nitiere ite mar abich. En omenda malach kabisa, budget mar higa 2025-2026 trilion 4.2. En omenda ma kore lach kabisa, ok wang'eyo ni sirkal wacho kae ni gibiro raise pesa ni through tax collections kaka pile. Wang'eyo ga ni seche moko bende gitimo borrowings mondo mi gi nini yud kaka gi raise pesa ni. But an anyalo mana wacho ni jopiny ywak, wastage pod ng'eny. Nitie gik mwanyalo ng'ado ma podi nitie, sirikal ong'eyo gigo ma ginyalo ng'ado oko. Wami mana priority gigo ma wadwaro ni watim kaka jo Kenya. Then sirikal oduok wach mibadhi chien kabisa. Sirikal, gima chando sirikal kabisa en wach mibadhi, ma ka ginyalo yudo kaka gi deal gi wach mibadhi pacho kae e sirikal, to ginyalo yudo kaka gigoyo okang' maduong' kabisa pacho kae. Wasebedo ka waloso budget higa ka higa, kendo ageno ni e higa mar omenda 2025-2026 gibiro winjo ywak jopiny, gibiro wuoyo gi jopiny, gibiro timo thorough consultation gi jopiny mondo mi mana gigo ma jopiny dwaro ni gibed taxed. Ing'e ni seche duto ka sirikal loso budget to the way ma gidhi raise go pesa ni sana sana en through taxes. To ka gichwado jopiny, jo Kenya gi taxes moko mwaparo ni ok wayiego, to ginyalo yudore shida mane gibedo go gi jo Gen Z higa mokalo. Omiyo akwayo kabisa ni giwuo gi jopiny mang'eny kabisa kaka ginyalo. Nyocha aneno ka chien kacha cabinet secretary ama jatelo mar omenda pacho kae John Mbadi wuotho nyocha osedhi Jivanji kacha bowuoyo gi jopiny, owacho ni pod odwa dhi e counties mopogore opogore pacho kae. Aparo ni en wach maber mondo mi seche ma giloso budget ni to obed ni 90% mag gigo man kacha owuok kuom pach jopiny. Taxes moko wasebedo go pacho kae mosechandowa kabisa. Mago taxes mag iwe nikech gima nyaka wang'e ni budget ma giloso ni en mar japiny. Kendo seche duto ok japiny ok otamre ni gibed taxed. An anyalo wacho kamano. But gima japiny otamore gin taxes moko mofeel ni weyo msara mare ama salary mare ka odong' pesa matin kabisa. Kata gi e seche machalo kamagie, jo Kenya mang'eny kabisa matiyo into, mantie into formal employment wacho ni for example, ka let's say ni an kata mana siling 100,000 ama siling 50,000, iyudo ka ing'ade ma idong' kata gi siling 20,000 ama siling 15,000. Meaning ni thoth mar salary mari dhi e taxes. Omiyo anyalo wacho ni gine kaka ginyalo cushion jogo matiyo. Ok onego bed ni ng'ato tiyo matek pile pile, owuok e ode pile pile, odhi tiyo, en professional kama, kata kamoro tiyudo ka sirikal chwade gi taxes mang'eny kabisa, ma seche moko okawo pesa ne at the end of the day iluongo ni net salary. Iyudo ka pesa modong' go kara ok konye kata. Mago duto te bende nwaneno ka Mbadi nowacho ni gibiro bedo ka ging'iyo kendo giwacho ni sirikal gionge kod chenro mano mar medo juogo oganda ma pacho ka osuru. Ang'e nyakor Mgajwang' nyalo bedo ni penjore ni budget ma kama pok mare biro bedo kadhi e kidienje mage. Wacho ni pok mar siling trilion 4.2. Wacho ni omenda ma kamano siling trilion 3.09 biro bedo kadhi ne recurrent expenditure. Recurrent spending. Kopogore gi mano, siling bilion 721.1 biro bedo kadhi e weche mag development, mago weche mag dongruok. Aneno kanyo siling bilion 436.7 ibiro bed ka itero ne sirikande mago mag gwenge, ka siling bilion 5 ibiro bed ka itero e contingency fund. Kopogore gi mano, Boniface, mana mapiyo piyo, e ite mar 6 bende aput nyakor Mgajwang' manochuogi kod jatend piny mano William Ruto bende aneno kanyo ka biro bedo ka chako timo chako dayo dhok machiegni ni kendo ne gisigo ne gintiere e gwenge mago mag Naivasha e county mano ma Nakuru. Aput ma bende nochuogi kanyo mabiro bedo ka dayo dhok jokanyo mago mag IEBC. Gisingo ni tim manyien mano mar IEBC biro bedo e apisi e dwe mar 4 mano mar dweni. Ka nyaka sani nitiere applications na giseyawo portal thuolo ne jogo eko ma bende digomb mar bedo commissioners, mar bedo jakom mar IEBC, mar mondo mi ior ote magi kata mana ior application mari kanyo. Nyaka sani giwacho ni giseyudo applications madirom 339. Ting'e ni gin mana thuolo 7 kende ema bende nolandi. En adier, giseyudo jogo mosechiwo applications mag ng'eny kabisa gi positions mantie ma vacant go. Kendo mae nyiso nang'o? Mae nyiso ni nafas mag tich tin kabisa pacho kae. Emomiyo iyudo ka nafasi mag tich 7 kende olandi, to gi seche machalo kamagi e dhano mohingo 300 oseoro applications mag gi. Ageno ni jogi biro goyo kogno applications gi duto, ama jogo mochwalo gombo margi mondo mi giyud thuolo mag bedo commissioners kata chairperson mag duolno mar IEBC pacho kae. En wach maber ni giwacho ni kochopo dwe mar 4 to duolno mar IEBC biro bedo ni osechuogi pacho kae mondo mi giyud kaka ginyalo tayo tijegi. Wang'eyo ni nitiere by elections e constituencies 13 pacho kae. Kendo kata mana review of boundaries aparo ni timelines nosekata kalo. Jogo ma ibiro mi tijni ageno ni naparo ni wawache gini e chien kacha. An akwayo mana ni gibed jogo manyalo miyowa yiero maratiro pacho kae, mondo mi wayud ni to wanyalo goyo okang' e yo machalo nade weche mag demokrasia pacho kae. Seche ma jogo mantie e duol mar IEBC gin jogo ma Kenya nigi confidence kuomgi, aparo ni gibiro tego jopiny kod jogo ma giyiero. Seche duto an kaka aneno siasa ma Kenya ni ochopo kama koro kata ichung' mana kata independent to jopiny oyie kod sera mari, aparo ni gibiro yieri. Siasa moko mag mag chama pacho kae aparo ni chopo kama dhi rumo. Ka jopiny ok bi yie kod manifesto maru un kaka jochama, to aparo ni ubiro bedo gi tich matek kabisa. Omiyo parties mantie pacho kae nyaka to koro ung'e ni to japiny dwaro ang'o. Nikech an kaka aneno siasa ma pacho kae, nitie jogo ma kata to wasekata neno gigi katimre chien kacha. Iyudo ni nitie kata by elections kamoro to party ni owuok, party ni owuok, party ni owuok, to ja independent bende owuok. To samoro ja independent ni ma kata samoro nyalo bedo ni kata campaign ne chande, but ouso ni japiny sera ne e yo mowinjore, iyudo ka iyiere. Omiyo an to mano siasa mamora. Alemo kabisa ni jogo mabiro bedo e duol mar IEBC gibed jogo ma integrity margi ni malo kabisa, mondo gine ni ginyalo konyo Kenya e yo machalo nade, nikech kata wang'eyo ni 2027 to ok dhi bedo mayot, ywaruok dhi bedo mapek, but ka wan gi duol ma ochung' firm ma onge ng'at mamiyogi instructions kamoro amora, to gibiro yudo kaka ginyalo konyowa kabisa. Mano e gima wadwaro. To mano bende singo ma bende nochiw kod jakom mano mar Aput ma bende ochung' ne yiero ma kamano, mano Laktar Nelson Makanda, ka bende iluwe kanyo gi vice chair mare kata mana jalupne Linda Kilome. Mamoko nyaka Mgajong ma bende nitiere Aput ma kamano oriwo kanyo Dr. Fatuma Saman, nitiere Professor Adam Sulo, James Misati, Nicodemus Bore, Dr. Koki Muli, Andrew Tanui kanyakla kod Caroline Kituku, ma bende wacho ni gibiro bedo ka gitemo mar neno ni Aput ma bende gibiro bedo ka giyiero mago commissioners manyien mar IEBC odonjo apisi rom kanyo dwe mar 4 mano mar higani. To bende wang'e ni nitiere moko kuom kuonde chung' od bura ma nyaka sani onge kata mana gi jood bura. Inyalo paro Opiyo Wandayi kane osedhi e migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka, neno kanyo ka koro Ugunja wacho ni gionge gi member of parliament. Banisa bende jaod bura mare notho, nyaka sani pok giyiero kaluwore gi onge mago mag commissioners. Mapiyo piyo wadhi ite mar 10. Nyaka Mgajong e kind thuolo ma osekadho waseneno report mopogore opogore mag nek. Iwacho ni nek osebedo ka medore e pacho ka. To bende ing'e ni Boniface iwacho ni onge iwacho ni homicide unit manitiere mana manoket tenge. Higni buora mosekadho kwaseneno nek mopogore opogore mar mondo mi onen nek makamago. Aneno ka koro nitiere iwacho ni bang' thuolo mar higni 15 gi nek mohewo 44,000 nyaka Mgajwang'. Aneno ka koro migawo mochung'ne iwacho ni weche mag arita kokadho ir Inspector General Ogai mar Obila obiro kod migawo moro mabende biro bedo ka nono nek mosebedo katimore e pacho kae. Mae wach maber kabisa nikech gibiro konyowa nono nek ma koro osetimore mang'eny pacho kae. Waseneno cases mopogore opogore, kendo kata jogo ma luwo weche mag news pacho kae, kiyawo TV pile seche duto ok ibi koso story mar nek pacho kae. Kendo anto awinjo gi dhood chunya ka abuok sana nikech nego ne kawo ngima dhano koro obiro abira gimoro ma normal ni jo Kenya. Ne gini ka ukosana gi ng'ato koro ok en gino malich kabisa. Ing'e ni nego ng'ato ne en wach ma tek pek kabisa chien kacha. Kendo kata kane otudi gi nego ng'ato ama oyangi ni in ng'atno monego ng'ato, ni in ng'atno ma kata dalane ama odi niwang'o ba kata riembi e community mari. But tinde ji negore anega, to jok manego ji gi be ji ong'eyo ang'eya, timako gi titero gi e polis, to jomong'eyo chiwo asoya tigologi. Wadak e society ma aparo ni ok ber ahinya. Kendo ka duol machalo kamae inyalo chuogi, aparo ni en wach maber kabisa mondo gine kaka ginyalo konyowa deal gi cases ma koro chandowa pacho kae. Aput moro nyocha bende ochuogi ma itelo ne gi former Deputy Chief Justice Baraza. Gibende gitiyo neno ni to problem en ang'o, to wanyalo konyore nade going forward. Akwayo ni mana team mochuog mar homicide ni hawi maber e tijgi ma koro gichako. Aparo ni en okang' makare ma bende koro aput makama kata mana team makama koro ichuogo mar mondo mi onon cases makamagi. To bende ka ginono cases makamagi, cases mag nek makamagi bende wasebedo ka waneno ka budho e doho ahinya. Kuom ranyisi neno kata mana case, inyalo paro kata mana jatuo manonegi e od thieth maduong' mano ma Kenyatta. Ineno kanyo nyaka sani iwacho ni neno ma bende ichiwo kotenore kod nek mano mar Gilbert Kinyua ma bende nonegi e od thieth mar Kenyatta. Gin iwacho ni gichochni gin mok oriere tir nikech jal makama Nyakwar Mgajwang' nonegi otieno mar chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 2 ma bende wantiere ni. Nyaka sani osebed ka idayo dho oganda mopogore opogore. Ji 5 miwacho ni they are crucial gi neno mano mar nek mar Gilbert oseyangi kendo oseda dhoggi. En mana ni nitiere jatuo ma bende ne nitiere gi Gilbert e ward achiel ma bende wacho ni pache ok liw ahinya, laktar pok ochiwo ayie mar mondo mi da dhoge. En adier, wageno ni Kes ni ibiro lu tiende mondo wayud ni to ang'o manotimore. Nikech ere kaka jatuo inyalo negi e osuptal. Then an gima nobuoga ma mano omako dhoga kabisa en ni CCTV ma osuptal kacha chal ka gima ne ok ti odiochieng' machalo kamano. En wach matek kabisa nikech wadwaro ng'eyo ni to ang'o manotimore to osuptal mar Kenyatta nyalo timo ang'o mondo gigo machalo kamagie kik chak kendo timre mbele kanyo. Dipo ni jagoni ne en gi problem gi ng'ato to ng'ano oluwe nyaka osuptal ba o make sure ni otieke. To kata kamano, no, ne jagono odonjo e osuptal kae e yo machalo nadi? Ng'ano mane omiye access nyaka kama jatuo ninde? To kama jotuo ninde ni, donge aparo ni kata mana gi oko kanyo nitie jogo machiwo security. Ng'atno mane chiwo security gi odiochieng' machalo kamano nodhi kanye? Agombo kabisa ni wang'e adiera e gima notimore manomiyo jago miluongo ni Gilbert olalo ngimane e yo machalo kamae Kenyatta Hospital. Ageno ni wabro yudo adier mar wachni. Nikech nonro pod dhi mbele, ageno ni nonro koserumo ibiro bed ka iyango ni en ang'o ma bende notimore. Kopogore gi mano, e ite mar 12 nyaka Gajwang', nitiere miyo moro mong'ere kaka Purity Karambu. Nochopo e nyim doho ma pacho ka nyaka Gajwang' koyango kaka nomaye pesa. Iwacho ni nitiere achudhe moko manomaye pesa. To gin mana achudhe okalo ka. Iwacho ni how inmate was conned 7.6 million. Ing'eni nomaye pesa ni gi mabus. Gi min mabus. En wach matek E ite mar kabisa. 12 En kanyo. wach matek kabisa. Aparo ni jomoko mantie mosemaki motwe pacho kae gin jogo ma pachgi ni mabor kabisa. Kendo moko kuom gi samoro gin kata mana financial expert ama security expert. Waneno ga messages moko ma gioro ga jopiny ka gitemo tugo gi pach jopiny. En wach malich kabisa ka inyalo ma ng'ato milion 7.6 Timaye gi mabus Gima- man gi mana mabus. jela. Yes, en wach mapek kabisa. Yes. To mabus ma kama nyaka Gajiwang'a nyinge Hesbon Onyango Nyamweya. To nyabus ni mabus ma kama notudre gi min gi mong'ere kaka Pamela Akinyi Wara kendo ne gimayo Purity Karambu omenda maromo siling milion 7.6. To omenda ma kama inyalo penjo ni nomaye nade? Ne giwuonde ni gidwaro uso ni lo ma bende en lo manousne kanyo e higa ma ne giwuonde ni gibiro uso ni lo mano e higa mar 2020 kendo ne gitiyo gi site kata mana mbui mong'ere kaka Badoo mano mar to ere kaka inyalo oro pesa kapok iyango ing'e ni pesa ni be kore lach ere kaka inyalo oro ne ng'ato omenda kapok iyango ni lobni ochal nade papers mage kata kapo nono ni en gobok makare kata ooyo. Ne nitie anyalo wacho ni jogo mane nyiepo ne kotimo gima kisungu luongo ni due diligence nikech pesa machalo kamagie aoro ni mana kasea timo aluongo kata mana lawyer mara bwaneno ni to puodho ni en puodho machalo nadi to en kure to ang'o miyo anyiewe nyaka penjore penjo mathoth kabisa. Kata seche machiwo pesa nyaka abed very cautious nikech omenda ni en omenda ma kore lach kabisa. Omiyo an anyalo mana nyiso oganda jo Kenya sana sana onagi ni seche duto ma kata uyudo messages mawuok Kamiti uwacho ga ni messages go wuok Kamiti bed very cautious kabisa. Nitie dhano moko pacho kae ma ok gi mire paro diriyo. Ng'ato oseoroni message moro ma isomo asoma message to tineno ni ah mae to ok en wach ma ochomo yo. Tiyudo ka ng'ato timo gima jogo ng'ise. Gima nyaka ung'e nyakwar Ramogi Ajwang' ni kata mana jogo momaki mantiere Kamiti kocha gin gi simbe kuonde ma gintiego. Ma en wach marach kabisa nikech ere kaka polis nyalo miyo mabus simu mondo obedgo. Simbe gi polis ema miyogi wawache awacha kaka entie nikech seche ma gidonjo kucha timayo gi ga almost everything. Koro wabed jomotang' kabisa anyalo wacho kamano mondo wane ni to onge ng'ama nyalo tugo gi pachwa ka oronwa messages ma waseneno chien kacha. Jago ni aparo ni en hawi marach ni nolalo pesa mathoth kamae kuom Ting'eni Nyamweya ma mabusni. bende koro iseyo gi min gi ni ne omayo nyadende ni pesa. Nyamweya ni nyakwar Gajwang' nodonjne kod ketho mano mar rocho ratich nyathi nikech defilement en rocho ratich nyathi. Koro en e sela kata mana en e od ang'ech. Min gi ma ong'ere kaka Wara Akinyi ni bende naneno kodonjne gi bura ma kamano. En bende naneno ka nogeng'ne mano Lang'ata Women's Prison ka bende irito mar mondo mi iyang kaka kes ma kama biro bedo kadhi. Mana ka Boniface owacho, ubedo uru motang'. Pesa yudo tek. Ma pesa ma kore lach, milion 7.6 ka ng'ato nyalo wuondi godo ni nitiere gi lowo kamoro to ok en lowo mar adiera, aparo ni onego bed ni watimo nonro makare. E ite machielo, mano it gazet mar 14, aneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka, mano William Kabogo, be nitiere lowo moro ma bende gilaro gi nergi, mano ma kwan ne derom siling milion 387. Wach ma kama naneno ka nodhi e doho higa mar 2017. En wach ma bende nochako chier kendo laro lowo. Iwacho ni trouble for Kabogo in a 387 million land ownership with the uncle. En hawi marach ni odonjo e ofis to kata pok otieko muda ma kata dweche 2 pok gitieko aparo kamano to weche machalo kamagi osemake. An anyalo mana advice Kabogo ni one kaka weche lowo gin weche matek kabisa. Kendo seche duto kata mana dhi e doho ok konywa e yudo solution mag problems mabedo go e weche mag lowo. Weche lowo chon niyalo kod jogo madongo no e familia. Niluongo bura chien out of court to ji bet piny tineno ni ang'o minyalo tim. Doho bende ber ok rach kifeel aggrieved matek kabisa ma ifeel ni ng'ato owang'o iyi matek kabisa unyalo dhi e doho. But an gi kokora feel ni weche mag lowo inyalo yal kata mana gi chife mag gweng' ka ne ni to iketo wachno kama chalo nadi. Anyalo mana nyiso Kabogo ni one ane ni to ang'o monyalo timo mondo mi wach machalo kamae makoro omake ni onyalo tatua e nadi kod nerane. Laro lowo pacho kae osebiro problem maduong' kabisa kendo iyudo ka jogo mopogore opogore terore e doho nikech giparo ni doho ema nyalo konyogi. Seche moko doho ok konywaga. Nikech Unyalo laloru kaka familia, Inyalo laloru kaka uchope familia. e agreement kata mana winjruok. Yes, aparo kamano. Yes. Kopogore gi mano Boniface bende bath gazet kanyo ineno iwacho ni e kinde ma bende nidaro okumba mar thieth mano mar NHIF kodhi e SHA SHIF ne. Ineno kanyo oganda mana tiyo ka duol mano mar NHIF ma bende nodar kadhi e duol mano mar SHA. Gin mana 815 e wi employees kata mana jotije 1737 ma bende nodar. En wach mapek kendo aparo ni concern ni ne nitie chien kacha. Jogo mane tiyo ni NHIF maromo 1737 ne gin jogo mang'eny kabisa. Kendo luoro ne nitie ni ka jogi biro wuok e NHIF ka gidhi e SHA to samoro ok gibi dek lalo tijegi. But sirikal nowacho chien kacha ni ooyo, mano oluongogi botimo kodgi mkutano bonyisogi ni hapana, ok ubi lalo tijeu. But an to gi kokora naseng'eyo ni gima chalo kamae biro timore. Nikech inyalo yudo kata for example nafas mag tich ama departments mane nitie NHIF kacha ne nyalo bedo ni ng'eny. To koro department mantie e SHA nyalo bedo ni tin. Mano automatically means ni jogo mabiro tiyo e SHA nyaka bed jogo matin. En hawi marach kabisa. An anyalo kwayo mana duolno mar chung' ne weche tije pacho kae Public Service Commission ni to mane gin jotich sirikal ma koro ok okaw gi SHA utero gi kanye? Utero gi dala nikech ang'o? I hope ni mano is not the case. To ka dobed ni itero gi dala dobed wach marach kabisa. An agombo ni gibed absorbed sectors mopogore opogore e migepni mag thieth pacho kae nikech gin jogo ma are qualified. Sirikal osetrain gi, gisebedo ka gi idho e ngas mopogore opogore to the levels ma koro gintie e sirikal. En wach marach kabisa ka dipo ni inyalo riembgi e tijegi manyocha gitiyo e NHIF chien kachacha. Yes. E ite mar 17 naneno machinglo moro. Machinglo ni ndaneno mana ka nitiere jal mokawo t-shirt moro mondiko ni Gavana Babu to Babu naneno ko chal ka gima oketo strike to oket kanyo Sakaja to nitiere nyamburko moro jakoro Gajwang' en machinglo ma ichiegni nene ite mano mar 17. Pach jasomo gi pach jandiko kaka jandiko inene nade Boniface? Aneno t-shirt ma ng'ato machalo na mana baba omako to t-shirt ni en t-shirt ma yellow to ndike ni Gavana Babu Sakaja. To Babu no bende ochako ruchi to Babu ng'at machalo na omaye t-shirt. Chal, yeah, ochal na ng'ama oma t-shirt. To chien kacha aneno ka ng'ama chalo gavana masani mantie ma Nairobi en moriembo. Kendo gin weche ma very interesting nikech ne wachore ni Chal ka gima baba osemiyo Sakaja support e yiero mabiro mar gavana ma Nairobi. Wakia. Wang'eyo, ok wang'eyo maber. Dibed ni en wach mane owacho Bomas e kinde lama ma bende nitimone mano mar dhi e Yes, yes. Mano owacho gima chalo kamano. Jopiny biro amua. En very interesting cartoon kabisa, kendo anyalo wacho ni kochopo yiero ma 2027 to kata samoro jogo ma nyocha iting'o badgi pacho kae po nono ni baba odhi diere Addis Ababa to chopo kama koro nyaka to an gi giwuo gi jopiny wang' gi wang' mondo gius manifesto margi mondo jopiny omone ka koro kaka thegogi. Aya, Kenya kod Mgajuang kaka jasomo ineno gini e yo machal nade? Dibed ni nitie kaka koro Sakaja emi front kata mana iketo e opara manyime kaluwore kod siasa mago ma Nairobi. Magi mana weche mag siasa, wang'e ni yiero pod bor, to yiero ka ok obor e ruok, acho ni higni 3 mabiro, mane higa mar 2027, weche bende lokore diere ka. Koro wang'e ni kaka chal mar wach bende dhi, nyalo kata lokore kaka seche dhi. Kopogore gi mano, naneno wach moro e weche matimore e kaunti. E kaunti ma Murang'a, ite mar 19, wach ma bende nomiya abedo gi wuoro ahinya. Nitiere nyathi moro Boniface, jahiga 3, ma bende nitiere jal manorocho ratiche. Nyathi mantiere PP1 Nyakwar Mgajuang', nyinge Elizabeth Wamaidha. Ng'ato nodhi mobambe, kosebambe, monege, mowito ringre mare, en wach moro mowito ringre mare yawo, iwacho ni e dam. En wach moro manomaka gi lit okinyi ma kawuono. Aparo ni society ma wantie, wan gi jogo maricho. Wadak gi jogo maricho kabisa, kendo magi jogo ma komaki to ripotwe for life. Ka onge wach miwacho, ma ng'at ma komaki to itweyo atweya for life. Nikech ma nyathi ma innocent kabisa, ma ng'ato nyalo rocho ngimane, badhi matimne wach malich kamae, bawite e dam. It means ni en ng'atno ma oonge huruma. Nyithindo gin gweth mag Nyasaye, kendo oripo bed ni gin jogo ma wa protect gi kabisa. Nyasaye omiyowa gi, koro oripo bed ni warito gi kabisa. But society mwadakie gi seche machalo kamagi oting'o jogo maricho kabisa, mahundu magitimo gin mahundu marach kabisa. Wagoyo mos kabisa ni familia mar nyathi ma Elizabeth manotimne mahundu machalo kamae, kendo mae en wach ma wadagi, wadagi kabisa bwa umo wiwa piny. Mae gima rach, nena gima rach, kendo nyaka waluonge aluonga kaka entie no. Aparo ni sirikal bed ni ng'iyo kaka gi chiwo kum mager kabisa ni jogo machalo kamagi, mondo obed example ni jogo manyalo dwaro timo gima chalo kamae. Nikech ma nyathi matin kabisa, onge gima ong'eyo. Yes. PP1 Nyakwar Mgajuang' mana tipone. Ere kaka nyalo rocho ratiche mabambe minege michwo ikawe midhi wite yawo. En gima rach kabisa. Kata ka dipo ni janyuol nyathini nigi gwandruok moro gi ng'ato, taparo ni direction ma ng'ano luwono en direction marach. Orakore mana gi jonyuol nyathini ama ng'atno mani close gi nyathini ma samoro odwaro punish. Mae is a very innocent soul, kizungu luongo kamano. Kendo aparo ni gino ma jogo ng'at motimo tim machalo kamae oripo miye kum mager kabisa. Kendo wageno ni ibro make kendo obro yudo kum mowinjore kode. En wach moro malich Nyakwar Mgajuang' kisomo sigana ma kamano, min nyathini iwacho ni nomake gi wuoro ka ng'ato nyalo kawo nyathine matimne timbe mago mag anjawo ma kamano. Bang' nyathine ne olal apoya nono. Iwacho ni chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 2 kar midhiambo kar saa 10 ma kamano. Kok kamano Nyakwar Mgajuang', wach machielo bang' tho mane waneno Kenyatta mano National Hospital, bende nitiere jatuo moro jahiga 52 Nyakwar Mgajuang' mana nitiere koda tuo mano mar kansa ma bende notere od thieth mano mar Moi Teaching and Referral Hospital mantiere gwenge mago mag Eldoret. En bende kane osedhi e ward, iwacho ni opo apoya ka koro oonge e ward. Bang'e koro ineno ka ringre mare noyudi ka osenege kendo nitiere mana machiegni gi aora. Magi e weche ma wawacho chien kacha. Arita kwe mag public hospitals madongo pacho kae kaka Moi Teaching and Referral Eldoret kod Kenyatta Nairobi kae, nyaka to koro wamiye arita, nyaka to koro security mag gi warid kabisa. Nikech en gino malit ni itero jatuoni e kar chieth, then iyudo ka onege ba owite kama chalo kamae. Magi gin cases ma are disturbing kabisa, kendo gi medo mana nyisowa ni weche mag arita kwe pacho kae, sana sana kuonde mag chieth, to nyaka koro mi wayud kaka wanyalo rido kabisa. En hawi marach ni familia, wagoyo mos, wageno ni nonro bro timore mondo wang'e ni to ang'o madhi mbele, but gini aparo ni chiwo siem mager ne sirikal mondo koro ging'e ni to jogo matuo mantie e osiptande mopogore opogore pacho kae, gidwa miyogi weche mag arita kwe e yo machalo nadi. Dibed ni jogo mwamiyo tich mondo chiwnwa security e osiptande mopogore opogore pacho kae nindo e tich, ama dibed ni ok gikawo tijgi e yore ma dwarore. En hawi marach, wagoyo ni familia mos, kendo wageno ni nonro mar gima chalo kamae biro timore mondo wang'e ni to ikonyo familias machalo kamagi e yo machalo nade. Yes. Boniface, dakika osekadho 16 tok sa 1 ne bin watieko mar mondo mi Cleophas odonj gi twak e chenro mano mar Opiny Nyakwar Mgajwang'. Wach machielo ma bende Daily Nation nomiyo pek en rapar mano mar jang'wech ma pacho ka Kiptum, ma bende nolalo ngimane e masira mano mar apaya. Bang' tho mar Kiptum Nyakwar Mgajwang', wach momi pek e ite mar 35. Familia ne wacho ni nyaka sani nonro makare pok otim mar yango ni Kiptum ni kata bed ni notho e masira mano mar apaya. Inyalo paro wuon gi ne nitiere gi iwacho ni kibaji kaluwore kod tho mare, kendo nodwan mar mondo mi yangne ka en masira mar apaya notimore e yo machal nade. Nyaka sani gach Kiptum ma bende noyudo godo masira makamano ma bende otho pod nitiere e stesend obila mano ma Kaptagat. Nyaka sani kata mana jo insurance iwacho ni no insurance claim mosebedo, nonro makare bende pok otim, iwacho ni thuolo mar higa achiel nyaka sani. Adani wachek gi wach makama gi wachni mogik, Boniface. En hawi marach ni chakre ne walal jang'wech marahuma pacho kae Kiptum, gi seche machalo kamae nonro malong'o pok otim mondo wane ni to ikonyo familia ne e yo machalo nadi. Ok ang'eyo gima rach gi sekta matimo nonro pacho kae DCI, nikech cases moko waneno ka gikwanyo ng'wech ng'wech kendo giringo go kabisa, to cases moko drag kabisa. Jagoni nolalo ngimane e apaya, kendo weche mang'eny kabisa nowachore chien kacha. Ok adwa medo nuoyogi e yamo kae. Nitie kata jang'wech moro marahuma kabisa mane bedo accused gi gima notimre ne nyawadgi Kiptum. Sirikal one ni to bra konyo familia ni e yo machalo nadi, nikech gima nyaka wang'e, tho mar ng'ato seche duto en gino machuoyo familia machiegni kode kabisa. Omiyo gima gidwaro at this, seche machalo kamagi en gino ma kizungu luongo ni justice. Kinyalo timnigi gima iluongo ni justice mondo wane ni to ang'o manotimre. Mtokani ne samoro dibed ni mtokani ne pok otimne service for the kata last jumbe kata 3 ama ne en gi mechanical problem. Kiptum ne riembo, ama ng'ama ne en go e mtoka kacha ne riembo mtokani e ng'wech matek. Ang'o manotimore? Magi penjo ma ok bi wuok e wi pach jopiny ka nonro malong'o ok otim mondo wang'e ni to wakonyo familia ni e yo machalo nade. Mana kamano, Boniface wagoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' dakika en 19 tok sa 1 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Gazet mar The Standard thor wach mana gimiyo pek bende ma nyawadwa Cleophas Oluoch dwa donjo gi jaod bura ma Kibra mano Peter Orero mano mar nono ahinya ahinya kaluwore kod okang' mano mar yango kweth mathoth gi kweth manoki od bura ka bende odiochieng' ma kawuono wenge duto te biro bedo ne spika mar od bura maduong' ma pacho kae. Obiro bedo koluwo doho, chik mana doho golo kata ooyo. Kata kamano nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore gi twak. Warad kende chal mar fwambo koromo kanyo sa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'awo. Share your unique referral link. Get Mbogi yako kusign up na place bet na ukamate huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo Nafwenyo ne en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Gini owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Jana mune wuotho chano mina bebuto ng'e kare wuotho biro tu. Kare no chan ga kendi ma, to kare no chan ga nyumi ma. Lea Aliko. Kare no chan ga kendi. Hello nyikwa Ramogi Ajwang', ma en an Javan Makajudo. Takoni ni mondo mi iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To par ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine za mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya oule ga. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete e chunyi tikete e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakora Mugijwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar upiny dhi nyime ka wantiere kaka otwak mokwongo e chenro mar upiny wadarango chal mag weche motimore e od bura ka od bura oduogo kendo sani koro en lweny jogo mathoth gi jogo manok mano bang' doho nogolo ng'eto maggi Nyakora Mugijwang' en moro makelo paro mopogore opogore tok ka higa mokalo spika mar mano kane od bura chako tich anga tok yiero Weche gi ne thoth ahinya ka irango kar kanyo ni spika mar od bura Moses Wetangula nolando kanyo ni kweth mar Kenya Kwanza ema ne thoth. Mano kane gin kacha kod jood bura maromo 179 to Azimio ne nigi kwan jood bura maromo 157. Ne nitiere jood bura moko maromo 14 mane ok oyango kuonde ma gintiere to Kenya Kwanza kaluwore kod ng'eto mar od bura spika nokawogi to oketogi kaka jogo ma jokanyo mag Kenya Kwanza. Bang' ng'eto ma kama, od bura odok tich odiochieng' manyoro kendo kane gintiere e od bura twak ne dhi nyime. Nitie jogo mane olaro owacho ni a gilaro koso ne gidhi gichunjo e kombe mago mag jok mathoth e od bura to nitie kweth mag jok manok bende nyaka sani ka en siasa mag lwenje machalo kama mag kweth mathoth kod kweth manok odhi terowa kama chal nade. Ang'e nitie sigana mantiere kar ka molosnwa kod Chris Owino kapok wawinje amiyo wendona thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono karwake twak nyakwara Mogi antiere ka kod jaod bura ma Kibra mano Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero. Oyawre Mwalimu kendo machiegni. Erokamano ahinya. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawre uru kendo happy new year. Higa ni usegona banda ling' pok uluonga e budho. In ema pok iyudori. Kama, aduoko erokamano mar luonga e budho ma kawuono ni. Kwadwa porogo wach e gik matimore e od bura. Erokamano ahinya. Kendo ang'e ni an kodwa mathoth kotenore kod gino motimore odiochieng' manyoro. Nyakora Mojong inyalo luwo chenro machalo kama e mbui magwa duto mag Ramogi TV achiel kachiel kaeto imiyowa paro bende kotenore kod ywaruok masani nitiere e od bura. Mokwongo ne ma Nyakora Mojong winj ane sigana molosnwa ka kod Chris Owino kaeto bang'e wadhi yudo thuolo mar dhi nyime kod twak. Tielo mar ang'wen mar od bura mar 13 ochakore gi sinema manono e od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate. E od bura mamalo, jo od bura mag Azimio omondo ka winyo ma jamondo kendo bet e kombe mag kweth jo od bura mathoth. Order, honorable members. Kaka yo mar keto e tim ng'eto mar joyal buche adek mag doho mamalo mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mane oyango kweth mar Kenya Kwanza ka kweth jo od bura mathoth, Junet Mohamed okawo kom mar jatend kweth jo od bura mathoth kendo meno tiende tok loko loch mar Kimani Ichung'wa. I am privileged to speak from the seat of the majority leader. Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon. E bathe korka cham, Millie Odhiambo obet e kom mar jale kweth jood bura mathoth gi chia bang' diro oko Silvanus Osoro. I have therefore, as the majority party whip of Azimio, today handed over to your office a copy of that decision of the High Court with a letter that we are giving you our, according to the standing orders, our majority leader as Honorable Junet Mohammed and Honorable Robert Mbui. Kido maket gi mano bende onenore e od bura mar Senate kama jale kweth jood bura mathoth Boni Khalwale owit e koyo kendo koso kom mare. Ywaruok ma kamano onyono kama tek e kinde ma Millie Odhiambo okwayo spika mar od bura Moses Wetangula mondo ogwe tao kaluwore gi chik mar doho. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boss Shollei to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. Wetangula kata kamano ochung' e wi koke ka owacho ni ok onyal gwe tao nikech doho ne ok ogolo chik ma kamano. There's no motion before the House about the Speaker. Number two, I am a senior lawyer in this country, and I'm your senior, Millie Odhiambo. I have read that judgment with a tooth comb, and there's nowhere it requires the Speaker to do what you are saying. More particularly, the final findings of that judgment, which, as a distinguished learned friend, we had an opportunity to read through together. Jo od bura mag Azimio okawo chung' motegno ni Kenya Kwanza nyaka mi luor doho mana ka gibende ne gimiyo luor doho mamalo mogik e wi yiero mar tend piny mane oyango William Ruto kaka jatend piny. And as you know now, many things have gone under the bridge. There is this animal called also broad-based, Mr. Speaker. We want to broaden, deepen, and tighten this relationship, Mr. Speaker. Whether this decision quashes and changes the position of majority and minority is if we want to practice impunity. Mr. Speaker, and I agree with your observations, it is not in this forum to question the reasoning in the judgment. That must be questioned elsewhere. The only issue is it the finding of the court? And it is. And if we are to be a country that practices the rule of law, let it be appealed. But until then, let it be implemented. Let the Honorable Junet Mohammed be the majority leader. And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not. We cannot even proceed to constitute the House Business Committee today, because we neither have a majority or a minority leader. We have to determine those questions first before we go forth and constitute committees of the House. Korka korgi, jo od bura mag Kenya Kwanza oramo ni doho ok nyal nyiso od bura katayo chenro mage. No court, no law can tell the member for Ugenya, MDDG, that he must remain in Azimio. There is no court, no act of parliament, including the Political Parties and the Political Parties Coalition Act that was acrimoniously passed in this House at the tail end of the last parliament, can force the 8 members of UDM to associate with Azimio. That cannot happen. Gwandruok ma kamano ochungo chenro mar gwelo jokanyo mag komiti mochung' ne tayo chenro mag od bura, gino manyiso ni onge twak moro amora manyalo dhi nyime e od bura nyaka chuok komiti ma kamano. Kata odoko ni onenore ka wach matin kendo piem mar siasa e kind Azimio kod Kenya Kwanza, wach mar ni ng'ano man kod kweth mathoth e od bura nyalo rocho chenro duto mag od bura kuom thuolo ma ok ong'ere kendo nyumo piny Kenya e bugo mar chik. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Chris Owino, erokamano ahinya. Antiere e studio kar ka kod jaod bura manyoro gin jok momondo. Ka jok momondo kendo omiyo sinema motelo ne twak ma bedo e od bura odiochieng' manyoro. Mwalimu Peter Orero, nyoro ne intiere e od bura kendo mondo mari kar kanyo tipo mamaki kapok twak ochakre ka Milly biro kawo kom usedhi uchopo kama untiere. Odiochieng' manyoro obedo maliet kata mamit e yo machal nade kinde mane intiere e iye kanyo mokwongo e paro mar lwenj jogo mathoth gi jogo manok. Apani ok ne en sinema kaka ji wacho no. To ne watemo mana luwore gi chik kaka court nowachonwa. Nikech court doho mar Kenya ka nowacho ni Azimio ema majority. Tiende ni wan mang'eny moloyo jo Kenya Kwanza e ot. To kes ni ng'eny ni watere mana kane watimo yiero kane wadonjo e parliament. To budho ahinya mokawo karibu higni 2.5 korka obiro. To kobiro gima duong' ma kwongo wacho ni speaker owinjo we bedo jakom mar Ford Kenya mondo obed ng'at ma onge gi ubaguzi. Koro ing'e ni wachni kane wadhi yawo parliament, wan kaka jo Azimio nyaka ne wariw wiwa mokwongo mwane ni to kwadonjo e parliament ere gima wanyalo timo momiyo wadhi wayie gi chik mane court owacho ni. Koro ing'e ni nitie kudhi e lweny to nitie strategies ma nyaka ubedgo, mpango ma nyaka ubedgo. Koro wan kaka jo Azimio nwaneno ni ka jogi pok obiro to wakwong wadhi wabed e kombe. En mbaka mane ugo kapok uchopo e od bura. Koso nuporo apora ukwongo ne gichopo. Ok wapore, mano mbaka mane wakwongo wagoyo. Ma nadhi akogo achunjo ema ne kom mar majority whip karito jatendwa mondo obi. Ing'e ni parliament kacha ni wan gi gimoro ni ranking. Koro joma highly rank kaka Milly ma jatendwa gin gibiro bang'e. To wan ng'eny wan jo ma jo awiye wang'ni eka wadonjo. Koro ikuongo iorowa ni un ema kuongo udhi utel kacha. Udhi umak kom. Koro wan ema ne wakuongo wadhi wamako kombe. Kwarito ni jotendwa mondo odonji. Omiyo nyoro ne wadhi korwa kaka ne doho wacho, wabedo kor majority nyaka twak orumo. Omiyo kaka ne luwore mokwongo Milly kaka whip en ma nyaka owachi gima doho owacho. Emomiyo nokone Wetangula ni court owacho ni mondo kik kapok o implement decision mane court go to onge kaka onyalo dhi mbele gi business mar ot. Omiyo Milly nowacho maber ni winjo obed nogwe tawo. Kato mar ariyo nowacho ni wan koro Junet obed majority, Mbui obed deputy mare mondo wabed ni wan emwapango kaka chike kaka dwaro mar parliament. Kamano. Mana ka wasudo, ang'e ni ang' waloso e weche mag dwaro ni Moses Wetangula ogwe tawo e kind gik mamoko mantiere kacha wacho ni gin weche mag yalo bura konindo nyakonchiel kod mathoth mantiere kar ka. To twak motenore kod kwan mag jo od bura, mwalimu, ikete kama chal nade? Nikech ka wantie kod kwan jogo mathoth gi jogo manok, korka kori kaka irange. Doho osechiwo ng'eto mare, to ma bende chung' mane nitiere godo chieng' mane wantie ka tok yiero ni jo Azimio ema ne thoth. Ka ni ng'eto ma kamano gol, niende studio ka bende ka watwak, to gino mane iwacho bende ka intiere kar ka, ka inyalo paro ka ne dok chien matin. En ni ng'eto ma Speaker Wetangula nogolo ne en ataro mar chik. To jood bura mathoth mag Azimio bende noyiere gi mano. Ng'eto ni, confirm gima ne Azimio oyie kaachiel koda ka in ka nie studio kata ka intiere od bura. Pok pacha olokore nyaka nabi ka higa mokalo. Ne nitie jomoko 14 mane giwacho ni nodok korka korgi. Ting'e ni nitie Political Parties Act ma kapok udhi e yiero to nitie gima iluongo ni coalitions. Inyalo bedo gi coalitions kapok udhi e yiero kendo gi coalitions ka usea e yiero. To nwatimo coalitions kapok nwadhi e yiero gi parties moko mang'eny gi ma gibedo Azimio. Ma kane wasea e yiero to noyudore ni wan mane wan gi ji mang'eny. To bang'e jowa moko nokwal chunygi ma gidok kocha. To kata kokwal chuny ng'ato to pok igwe tawo e party mane oyieri ka to ne un gi pact mar e coalition mar political parties. Doho wacho ni onge chik mayiene ng'ato mondo odhi kocha kapok owe party ne. Omiyo sani kata sani waketo e NADCO report ni ka ng'ato dwa wuok e party ne modhi o support party machielo nyaka okwong ogwe tawo. Ma sama ne wachako od bura kane oa yier, wan kaka jo Azimio ema ne wan gi ji mang'eny moloyo. To jogi nodhi otemo kwalo jowa. To be kwanono chenro maber, barupe mane jogi ondiko ni gia e Azimio, ne ok gitero ma gi deposit e, e, gi jo, jogo mag political parties. Manyiso ni magi gik mane gitimo mana gatamalo. Kane iwinjo ruling manotimore, ne giwacho ni ok gineno evidence manyiso ni jogi noringo mowe e, e, e parties gi. Koro gima wawacho sani ni wan kaka jo Azimio, wan ema pod wan gi jogo mang'eny kaluwore kaka ne waa e yiero. Kendo mano doho nowacho maler ahinya kane gitimo ruling nyoro. Eh. Kamano, gini ka dipo nochung' kaka entie ni, odiochieng' ma kawuono igolo ng'eto, and apenji ni iwuo ni Speaker Moses Wetangula dhi chung' kama chal nade kawuono kochiwo ng'eto ewi jogo mag kweth mathoth kod kweth manok kane rango kaka ne od bura chalo odiochieng' manyoro. Ing'e ni samoro wang'iyo psychology, mokwongo e wagombo ni mondo otime gimoro miluongo ni Solomonic ruling. Kaka Kaparo diere moro notimo. Kata otime ruling moro ma chieng' moro iparego, iluonge ga ni e, nyinge moro iluongo ni Papa wa Roma. Mondo ji opare ni Papa wa Roma ni nomiyowa ruling ma jopiny dwaro. Ne wadhirore kodgi ahinya kuom wachno nyoro, to gima nochicha kane Ruth nyoro nowuoyo mokone ni ing'e ni wang'eyi ni in kaka koro wadhi ni to ibiro mana rule against us. To naneno ka iye owang' kabisa. Manyiso ni mae gima nie pache. Lakini warite nikech nyoro ne watamo business committee mane ok osom jogo mapango kaka ji dhi wuoyo e, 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 sani e od bura. Kapok ochak e, e od bura nyaka yier jo business committee. Manyocha wan go cha norumo nikech ka gik midterm kwa gik e 2.5 years to wachako waloko kendo committees mag parliament. To committee michako go en mar house business nikech gin magi kila waluongo inyalo agenda or motions mwatimo pile pile e, e ot. Koro mane mokwongo mane waketho manyoro ne ok osom nying jogo mane business committee. Kawuono bende waneno kosendikonwa ni saa 8:30 ema gidwarowa mondo wadhi wayier jogi. To wadhi rito ni to ruling ni be odhi bedo korwa. Ma ka ok en korwa to apani weche kendo dhi wuok awuoka kaka nuneno nyoro cha. Eh. Mano e geno ma un go ni onge lokruok moro amora gi gima nowacho kinde mokalo. Wan mano e geno ma wan go ni onge lokruok moro amora to e wakwayo ni speaker marwa odhi oparre ahinya ni to jo Kenya dwaro ang'o to jobunge bende dwaro ang'o. Omiyo mokwongo nowinjo kata gini kik obed ne ok owinjo wawuoye ei parliament. Kata obedo ni nitiere different arms, yani wan gi legislature, executive to gi judiciary. Kata obedo ni wapogore kamano, wan waloso chike, to jo judiciary ka interpret chike. To ka gise interpret chike ma gichiwo ruling, owinjo bed ni wan kaka jood bura waluwore gi chik gi kaka ruling notimore. To nyoro nwaneno ka koro speaker wacho ni onge kaka jodoho nyalo chiko parliament. Ni koro en ema nyaka onyis members ni to ruling ni ka wasewuoye koka en ema kendo odwa keto ruling mare. Koro en bende oneno ni judgment manotim e court ka odiro oko. En kik ochako process mare nikech emomiyo nomiyo members of parliament ni ng'ato nyaka wuo dakika 2, 3, 5. Koro aneno ni ma ok en chik maber nikech nowinjo bed ni wadhi gima doho owacho e court. Kamano, kapo ni gino otimore adieri ma Azimio odong' ka kweth mathoth e od bura, pogruok mane modhi kelo e weche mag loso chike, tayo chike kata kaka utayo chenro magu kaka jo Azimio mantiere kweth mathoth e sirkal mitayo kod jatend piny ma ja Kenya Kwanza? Mokwongo ing'e ni sirkal kaka oran en ni committees ema ran ga sirkal. Omiyo nyaka wadhi walok committees matiyo ne sirkal. Nitie committees ma kaka mar finance, mar budget, to gi sectors moko madongo maran sirkal. Magi ema koro nyaka wadhi waket jokombe magwa mar Azimio. Tiende ni Budget koro Dindi Nyoro cha ok dhi bedonwa chairman. Wan mwadwa yiero ng'ano mosomo accounts gi business gi finance bedonwa kar budget. Tiende ni wan ema koro wadhi nyiso kaka country ni owinjo odhi. Mar ariyo, wan koro bende finance bill mineno koro dhi biro cha. Tiende ni wan ema wadhi lose. Un e finance committee. Wadhi through the finance committee mwadhi kete chair. Kaka jopiny osethagore ahinya cha, wan kaka jo Azimio, koro prices ka ema wadwa ni wadhi waduog piny. Mondo jopiny obed kong'eyo ni wan manifesto marwa mane wadhigo e yiero ka ema koro committees wagi wadwa ni odhi o implement mondo jopiny owinj maber. Omiyo wan komiwa majority no waikore kendo wayie ni iwinjo ka Junet wacho maber ni en gi experience gi ability gi the intellect midwaro manyalo ritogo ofis mar majority no. Omiyo wan be wan gi confidence ni ka oponi speaker ok kawuono omiyowa teko mar bedo majority ma court bende nosemiyowa, en omedowa ameda tekono. Waneno ka wan jo Kenya wadhi nyisogi kaka sirkal owinjo bed ni itayo. To be ok en mokwongo. Apani 2007 bende ne Kibaki tiyo to ne wan gi majority. To kata US government iyudo ni samoro ka conservative oyombo to the Democrats ema ng'eny to pod gitiyo atiya. Ma iluongo ni mature democracy. Omiyo Kenya ka bende wadwa ni wabed gimoro ni mature democracy. Ma ka wan court osemiyowa gini to Papa wa Roma ma en Wetangula bende oyie yie ni gini marwa owe mondo wati ne jo Kenya. E kinde ma gigi timre, ng'e maber ni nitiere broad based. Awacho ni en sirkal mar Manywanda ma koro okawo jo ODM okawo kaka jolony osoyo e sirkal mantiere migepe mopogore opogore kinde ma waloseni. ODM nitiere e Azimio. Azimio koro ok oket kweth mathoth. Kata ka dipo ni oduokgi mana kama ne gintiere kacha kod speaker mano Moses Wetangula kata kod ok nitie burano mano mane doho osegolo ng'eto margi. Keto winjruok mantiere kapo nitie moro amora nikech jo ODM wacho ni oyo wan onge sirkal to nitiere winjruok mar tich ma moko kuom jotelo osewacho ni oyo wan ok dakwed kata sirkal mano mar Kenya Kwanza. Ka untiere od bura to onego bed ni utimo weche mag oversight. Onjawo e yo machal nade kaka jood bura e sirkal ma untiere kod winjruok moro minyalo wacho ni untie gi winjruok moro mar tich? Ing'e ni ji wigi wil ahinya. Mokwongo Kenya ka ne en e de jure party system. Tiende ni en ne onge multi-party democracy. Koko bedo de facto party system. To kata ne wan mana e single party system, pod ne ikwero mana sirkal. Koro democracy mobiro sani ma koro wan gi multi-party, kata en mana broad based, ok wanyal weyo role marwa mar timo oversight e sirkal. Asebedo kabiro ka to gi penjo mupenja to asiko anyisou mana ni wan kaka jood bura mag ODM pod watimo mana role wa mag oversight e sirkal ka. En mana ni koro jowa moko ne jogi oneno ka sirkandgi ni ohinga yie pi ne bagogi. Omiyo ne gikwayo ni mondo jowa moko okonygi obed e sirkal. Be gin mana jowa moko matin 4 5. To jogo modong' te kaka wan pod wan wakwedo mana ka nitie gima rach to wabiro kwero. Ka nitie gima ber bende waweyo ni odhi kamano. Omiyo gimoro ni broad base ni ok nyal monowa kaka jo ODM kata Azimio kwero gik maricho matimore e sirkal. Nikech mano emomiyo oyierwa. Ok noyierwa ni wadhi wabed e broad base mondo kik wakwer gik maricho matimore e sirkal. Wan noyierwa gi jopiny mar representation, mar oversight mondo wang'i gigo maricho matimore e sirkal to gi kaka wanyalo konyo. Erokamano. An gi penjo mang'eny mwalimu. To koro ang' idwog mana machuok chuok kwa suda suda mang'wech. Ang'e ni jo Kibra neno chenro kinyi ma kawuono ka. Penjo mantiere ka, ka Azimio nitiere kweth manok e od bura, gidonjo e kweth mathoth. Kelo lokruok mare ni jo Kibera. Gino ma ponono isetimo ka intiere koni kweth manok e od bura, ma koro koketi e kweth mathoth ka jo Kibera dhi neno lokruok kata pogruok moro e kar. Mokwongo an kaka jood bura ma Kibra, noyiera kaka mbunge margi. Ma be ne ok ochuno ni abed e majority kata minority. Mokwongo achako gi Kibra, atiyonegi kaka mbunge margi. Kendo an gi gik mang'eny sani manyalo kwano masetimo e Kibra kata en e minority. Tiende ni role mar jaod bura obedo defined ni in gigi ema idhi timo ne jopiny, idhi timo negi oversight, idhi timo negi representation to gi legislation. Koro magi kaka jaod bura, magi e gik mowinjo bed ni atimo. To kar legislation ka donge mantie chike miwacho ni ka komiti osebedo ko propose gik machalo kamagi to kokalo kuom jakom to koro inyono gi E maonge koro- kama inyalo dhi tine komiti mar somo. Koro gima timore ni gima nyalo medowa ni nitiere committees mosebedo ka hinyo jopiny. Inyalo yudo ni sirkandni nitie kaka koro committee mar ndara. Iyudo ka jo budget committee okawo bilion kata auchiel otero Murang'a. Tiende ni magi jok mane e sirkal to bilion 1.2 be oter Kiambu. Tiyudo ka koro wan e Nairobi ka iyudo kata nomiwa mana milion 200 kende to wan gi constituencies 17. Omiyo ma ka koro obedo ni wadonjo e sirkal wabedo majority ka wan e committee to wadhi wacho ni nyaka pog gigi gimoro ni equity and quality. To mheshimiwa, bedo majority keto e sirkal. Ka un jo Azimio to jatend piny Kenya ong'e ni oyiere gi jo Kenya Kwanza. Majority ok ketwa sirkal. Majority nyiso ni wa constitute committees. Koro lobbying mane mudhi timo mopogore kar ka mondo mi ukel ane lokruoge mawachogi nikech koro uonge sirkal. Un untie kaka kweth mathoth to sirkal olos gi jatend piny gi jok mantiere kar kacha moting'o nyaka od bura ndio ma untiere to malo kacha ng'ama ntiere en ja Kenya Kwanza. Sama nitie rules moko mag committee ma ka un majority timiyo excess gi one person. Matiende ni ka udhi propose gima udwa timo kaka majority to dhi mbele nikech koro un be un e majority e committees kacha. Ka un gi pach jopiny ni udwaro ni mondo uduok prices piny mag commodities. Koro budget mudhi timo cha, udhi timo kaluwore gi paro kendo gi dwaro mag jopiny. Ok ochuno ni ma nyiso ni un e sirkal. Asewacho ni sirkal e mature democracies inyalo yudo ni ng'ato oyombo gi ji to MPs ka to wan go mang'eny moloyo. To ma ok ochuno ni nyiso ni un e sirkal. Wan gi gimoro ni wan gi presidential system. Presidential system ok en parliamentary system. Koro presidential system ka nyalo yudo ni ng'ato nyalo bedo president to ok ochuno nobed gi wabunge mang'eny moloyo. To sama onge gi wabunge mang'eny moloyo, wabunge mar opposition ka dhi bedo majority. Kendo gidhi neno kaka sirkal ringo, gidhi loso budget, gi itiyo kodgi mar loso budget to gi kaka jopiny nyalo yudo konyruok e yo maber. To ok ochuno ni nyaka ubed ei sirkandno. Ma is a presidential system mar government. Ng'ato nyalo bedo president kata oonge members of parliament. Erokamano ahinya. Speaker Moses Wetangula, ogweta kaka ise kata kaka doho osewacho ni oyo owe kata lemono mar bedo gai mar Ford Kenya e kinde motayo e od bura kacha. En paro ma isiro koso wadhi neno gimachielo mopogore. Wacho ni onge chik matayo kata ma paro moro amora mar mosechwal e od bura mar mondo mi otwagi weche mag gole oko e apis. Lemo mar ogai mar Ford Kenya to pod entiere kaka speaker mar od bura. En mana ni dholuo na chot to ka iwacho gi kisungu to iwacho ni you cannot have your cake and eat it at the same time. Akia ni mano inyalo loko nang'o. Ni idwaro cake to bende idwa ni ikawe to be idwa ni ichame. Nikech Wetangula dwa ni obed speaker to bende odwa ni obed jatend jochama mare. Ema ne court okone ni nyaka ogwe tawo mar bedo jachama mare. Kodwa ni obed nong'ado bura maber e parliament. To ma kane owuok ema ne okwongo gwe kabisa. Owacho ni en senior lawyer ong'iyo gino to kama owachie onge. To Tienda Molo kane ochung' to nyiso ni 58, 508, 505 owacho maber e ruling ni owinjo ogwe tawo mar bedo jakom mar Ford Kenya. Gima ne ok owach e ruling no, nowinjo ogole nikech en jakom. To koro ok onyal bedo speaker to kendo en ja Ford Kenya. Ma nyiso ni kata gik ruling modhi timo kawuono kapok ogwe tawo mar bedo jakom mar Ford Kenya to pod odhi bedo mana biased. Ok odhi luwo chik kaka idware. Kamano wang'e ni ka od bura ochako kendo ka odhi mana nyime odhi bedo gi thuolo mag rango Pend chike mudhi bedo kuloso paro mag chike mantiere ponono e higani ka koro useduogo odiochieng' manyoro ayanga kaka kawuono ng'eto ne ogol kendo udhi bedo kurango pod onyalo kono nyakwar Ramogi Ajwang' ni gin to gin weche mage mantiere e nyimu kar ka mudhi bedo ka urango kendo nyalo bedo kumiyo pek e diere ka wang'iyo maber wantie gi wechego mag loso budget iwinjo kanyo ka osebedo approved mano gi cabinet mano budget maromo trillion 4.2 e kind gik mamoko manyalo bedo ka siro kata bero ngima dhano. Bills gi nyalo bedo ni gin mage ma ponono isewinjo minyalo lieki ni dhi bedo ka ka warango ka wachomo kaka higa medo sudo. Mokwongo ng'e ni budget making process kaka iloso budget ikuongo ichako gimoro miluongo ni BPS, Budget Policy Statement, ma mano owinjo bed ni itimo tarik 15 February e higa ka higa every annual year. Tiende ni wigni tarik 15 ka mabiro mbele kani owinjo bed ni wasechako nono ni to ang'o ma idhi ketnwa e budget. Ma koro dhi bedo chieng' ngeso, unyalo Ma time biro chieng' wuok chieng' tich koro koso? koro nyaka juma manyien tich ariyo Tich ariyo. ema idhi chak ng'iyo go gigi. To ing'eny gigi bedo ga generated gi executive kato kok obiro e committee mag ba, mag mag parliament. Like kaka koro an education committee, budget mar education dhi biro nwa to wang'iyo kaka jo education committee ni pesa adi oket kanye mo ma koro kodhi oriwgi te to dhi bedo 4.2 trillion. Koro ma e gima wadhi kuongo chako go e house business, e BPS. Kia e BPS ni koko biro terowa budget. Ting'eny gine mokalo parliament kane pok wadhi e recess ne ok watieko gi NADCO report. Magi gik ma bende dhi biro e mbele wa ka. Gima keto lich ahinya nyocha ineno kwadhi Naivasha. Kane wadhi Naivasha, nitie gik mane wadhi loso Naivasha. Ahinya ahinya jopiny samoro gowa ni tang'o omiyo wadwa keto NGCDF ni obed e constitution. Mondo koro jood bura obedie ni pod gikonyo ji gi NGCDF fund. Ma ema ne wadhi loso Naivasha. Ma koro kwaduogo sani, tidhi kete e constitution mondo jopiny oyud lokruok gi konyruok. Jomoko wacho ni ok en gima ber, to an anyalo wacho ni nyaka nadhi e od bura Kibra. Wasetiyo gi NGCDF no maber, waseloso go skunde, wasegedo go, wasetimo renovation, waseng'iewo buses, wasechulo bursary madhi 60 kaka wang'ni adwa dhi miyo jo Kibra. Ka bursary obiro, wadhi kone jo Kibra, jo board mar NGCDF machiwo bursary. Wadhi konegi ni gimi jogo 60 million bursary. Koro ma bende gima ni mbele wa ka. Lakini ahinya ahinya mang'e ni dhi kelo lokruok ne jo Kenya en IEBC. Nikech ka IEBC ok wakalo to election ok nyal bedo. Gi review mar boundaries. Koro magi achiel kuom gigo ma apare ni e mbele wa ka madongo mwadhi timo e chenro ma wadhi chako. Erokamano ahinya. Ang'e ni weche thoth kama nitiere kar ka Onyango Stephen wacho ni nitiere iye kae kendo nya Nyachuria owacho ni mos na Mheshimiwa Peter Orero. Moses Owira aneno makare ahinya. Nyar John wacho ni ka nitiere dala koni Ramogi umora ahinya. Erokamano. Mondi Tobit ka nitiere oneno makare ka nitiere Wichlum Bondo, Wichlum Beach Bondo. Waselemo ne baba koro rit mana kuche kik mae kendo. Owacho ni ahero aya erokamano ahinya. Ote mari ochopo. Walter Obado bende wacho ni kodwa kachiel kachiel. Kwatieko adong' gi thuolo mar dakika achiel Mheshimiwa mondo mi imiya wach mari mogik. To kimede kar ka kone jopiny wach mogik to ahinya lose wach mar jood bura mako weche moko motegno kaka majority gi minority to wach mag pek mag ngima ok ulosi e od bura. Koso imako gi yo mopogore. Wach ni thich oko Gachagua noringe ahinya. Moro ni bende oringe ahinya ilaro kombe kama ji bete. Japiny ni kure ka warango higa manyien mwachako kar kae. Obed mari mogik watieko. Mano ema erokamano ahinya. Emomiyo awacho ni wach mwadwa kelo NGCDF no en mar konyo jopiny kaka nyithindo owinjo dhi skul maber. Kendo mbele kanyo awacho ni kwabedo majority to wadhi keto budget maduoko prices commodities odok piny mondo kik jopiny thagre ahinya. Mano emomiyo ne wadwa laro kombego mondo wakonygo jopiny. An agombo kawuono kapok awuok to akwayo jo Kenya ni omed lemo ne jakom Raila Amolo Odinga kodhi e AUC odwa ni odhi obed chairman mar AUC. To koro kaka an jaod bura mare marito ne bedroom. Ing'eyo ni Ne wasekwaye thuolo ni koyie to wadhi wabed kacha kocha to jo IBC manyalo maye kura onge to wadwa ni wadhi wamiye support waket wangot wang' wakucho. Dipo ka ng'ato bende obiro gi weche moko manono mondo kwa adhi Addis Ababa to wang'e ni baba odonjo maber. Kendo wan kaka jo parliament wawacho ni wan wagore ne jopiny mondo ngima gi odog maber e seche mabiro ma komiwa majority kamano. Lakini mogik to kiwe amos jo Kibra. Kamano, nyaka mos joga ma Kibra nikech gin mag omiyo an ka. Kata kawuono ka tadwa pusora adhi e Raila Education ng'iyo development mwasetimo e Kibra. Aduoko erokamano ahinya mar luonga e higa manyien ni. Aparo ni wabiro dhi maber. Erokamano. Akoni agombo wuod Nyalego. Nodhi okawe kom ni wang'ni. Aya, erokamano ahinya kendo erokamano kuom yudo thuolo. Ageno ni ma ok en twak mogik kwagochoni kendo ibi mag simu tichop e studio mondo wago mbaka ne achiel kachiel nyakoro mokejo. Mano ema kelo giko sa osekalo dakika achiel tok sa 2 mar okinyi ma kawuono. Adawe lwet Jaliet agolo tedo gi chiemo odiochieng' ma kawuono. An atai okinyi ma kawuono e chenro mar Opiny Inga Cleophas Oluoch ja Kisumo Kanyakwar Mokeo Nyakach Sango nantiere kae kod jaod bura ma Kibra Malemo Peter Orero ma bende otwak godo achiel kachiel kaka otenore koda lweny no mano mar kweth mathoth kod manok e od bura. Orit masani ber neno Ramogi TV. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyisogo hera ka ok en gero kindeu manyime kanyakla? Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi, kendo hera yudo ewi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhoot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722 63 83 83. Go oda mari kawuono kokalo e www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday msukuzo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Oyawre, en okinyi machielo, okinyi majaber kabisa, kuma bende kiseneno ka go red kamendie, batha kendi bende ineno mafuo moro majaber. Kaka ineno gi rangi mantiere manyiso ni wachako Valentine chon gi okinyi ma kawuono. Arwaki ni machiegni e chenro ni mar tedo gi chiemo. Bas, wantiere jikon kae, mana kaka nawacho ni wantiere koda Valentine special. Wang'e ni tich abich kendie, en tich abich, Friday, en Valentines, lakini wamigo machon, ikruok makare ma bende ibedo godo mano motelo ne Friday. Ng'i ane to koro en ang'o midwa timo. E tedo gi chiemo kawuono mana kaka wacho ni wantiere koda Valentine special, bende antiere koda jatedo marwa waluonge ga ni manpower. Osetimonwa gik moko achiel ariyo adek chien kae. To kawuono kaka bende en special, waduogo warado kode. Oyawre. Oyawre ahinya, jaber. Erokamano ahinya. Aneno ka mesa kae ni kare, bathi kanyo bende intiere koda ng'at madwa konyowa. Iluonge ni Collins Juma. Collins Juma. Kamano. Collins Juma jakanye? Jakanye. Mano brother na. Homa Bay intiere pesa kendie. Chef Manpower, Yes. Watimo Valentine special. Ng'ama wacho ni Valentine ji nyaka gik moko makwar kwar kama. Ang'e na biro gi red. Biro gi red. Koro ng'eni un joma mine un ema nuketo gino. Bedo malo ahinya. Wan Valentine wakawe matin. Lakini Lakini gi gima ahero ni kuma wang'awe no ema ubukwanye go. Emomiyo sani walosonu kek mondo waketnu malo kanyo. Kuma ne wakete no. Kek be kwar chal gi lawa. Kamano. Very nice. Kendi be aneno gik moko ma rakwar rakwar ma bende dwa dhi kode. Ema dhi kode milosego midusego maber mondo obed kaka nyako ma jaber. Ero. Ma kek mane? Ma iluongo ni red velvet. Red velvet. En e special mar Valentine. En e special mar Valentine. Alafu kendo wan kod moro miluongo ni Midnight Fantasy gi dho ngere. En bende kendo en gi Dier otieno sa auchiel otieno kama kama. Kisechamo ma to koro idonjo e machielo no. Emomiyo king'iye to nitie kaka beto rateng'. Beto rateng'. Lakini nitie kaka idhi duse. Idhi duse. Wawuok e rakwar to wadonjo motieno. Oh, ma modiechieng'. Ma modiechieng'. Uwacho ni wang'awe lakini un koro udwa ng'awe ahinya. Koro wadwa duso red velvet ni, kaeto bang'e wadhi duso Midnight Fantasy. Yani paro ma intiere godo ma sa auchiel otieno duto te ni e kegni. Ni e kegni. Ma to mar loso wang' ji. Ma odiochieng' kapok ilokori. Kaeto ka ba aneno ka wan kod gik mwadhi tiyo kaka matunda iluongo ni strawberry. Wan kod pepper ma bende en ichame. Ikete wi kek kamano ang' nwakete to ubiro nene. Mondik ni Happy Valentine's ni ichame nyaka. Koro maendi iluongo ni message midhi kete wi kek en be ichame. Aeto wan kod makwar ma oket love heart ma sama oseket joma nyiro kiket ne love heart e kek kanyo gino osemana morou. Asemana rwake gimiluongo ni box. Mae polo. Alafu wan kod tam tam ma be samoro inyalo chamo ikete wiye kanyo. Alafu wan gik moko mar gold manyilni ma be ang' waket ang'one kaka watime. Alafu wan kod gimiluongo ni vermicelli en be ochalo mchele. Koro mato koro mchele mar kek. Okay. Gimiwacho ni gimoro amora kae ichamo. Ichamo. Mak mana mae mok cham nikech ma koro ikete mana mar lose mondo obed maber. Iduse godo. Okay. Kik ng'ato di kasre mondo cham chunye dipoka. Emomiyo nyaka wanyisgi. Odhi. Okay, sawa sawa. Koro sama wachako kanyero, kolo ja Homa Bay, in ipange nang'e gi Valentine's ni? Nyaka tere nyara Kamoro. Onya kanye mokwongo? En to enya Kikuyu. Ba Murang'a kocha. Koro nyaka apang chieng'no abed ready mondo atere at least wadhi watim 1 2 3. Ung'e ni nitie kaka un gi advantage moloyo jomoko nikech lwetu ka inyalo loso gimoro koso mago ng'iyogo. Mago waseng'iyo. Ing'e ni an sani kiwacho ni adwa loso ni kek matimni nade matimni nade awacho ni bas asechopo isehera te un wacho ni mano koro gisekalo. Ging'iyo godo. Manpower gi kolo kolo mano giseng'iyogo. Koro ng'awe ngas machielo. Exactly. Ngas machielo kolo kolo wacho ni itere out. Inya wacho ni kanye koso dhi kwalo ne siri. Mano siri na kode. Mano siri ni kode. Manpower. An bende mana kaka owachono. Koro kek to ging'iyogo. But jaber bed abeda ready ateri kamoro. Aya, sawa sawa. Koro akia ni bende mana kaka iike no. Bo ok owinjo igol gimoro amora ni siri te iketo oko. Wang'e wacho ni adwa time nade. Inyisa ni rwakri. Rwakri. Mondo wadhi. Wawuog wadhi. Koro ikete mana e gari kacha koro kumodhi en in ema ing'eyo. In ema ing'eyo. Lakini wan ma wadong' ma en. Ma e Valentine wa. Aya, walose ane. Erokamano. Koro wadhi chako kod ruwo cream. Ma wan kod machine moro kacha matin ma wadhi keto cream e iye kanyo mondo orure kapok wachako. Koro cream no en e box. Kidhi e duka kacha inyalo yudo gima chalo kamagi to iyawe tikete aketa moriere direct. Koro wabro ole iye ka mondo wachak ruwe. King'iye tineno ka en ena pi mokwongo. Ochalo chak mopoto. Ochalo chak mopoto. En na kaka chak. Koro wabro chako ruwo ma yawe. Koro wabro ume mondo mi kik opukre. Collins ibro umo kanyo. Chielo oromo aroma. Koro sama Collins dhi nyime no, to wabro chako ng'ado kek. Wang'ade kaka slice. En moselose mokete mosekwe maber. Emosekwe, nosewuok e oven ma koro kwe. Koro wabro chako ng'ade to wabro slice kaka mkate. Kamano. Koro sama slice to wakete ka, gimokwongo mahero nyiso jokanyanam ni gimoro amora kitimo, in iwuon nyaka ibed maler. Kama itiye be nyaka bed maler. Kek miloso be nyaka bed maler. Eka ji biro hero gima itimore nade? Gimiloso. Koro wabro chako ng'ado, wabro loso cakes ariyo, wabro chako gi makwarni mokwongo. Koro wakwongo wagolo wiye mamalo ni. To waketo piny kando. Alafu wachako agolo yo ka piny ne koni be ichako igolo kuma tek no. Nikech ing'e ni kek be ji kochamo gima tek to gineno ga ka gima ok en kek. Gidwaro mana mayom ma iye. Gidwaro mana mayom ma iye no. Sana sana kek sana sana makwar gi magi to mag joma nyiri. Gihero sana. Koro kiloso matek no be nyalo miyo ilose gima iluongo ni market. Koro wadhi ng'ade into 3 slices. Owuok slices adek. Ing'ade mokwongo. Sama ing'ade nyaka i make sure ni ing'ade mowuok moriere kaka mano. Ikete wiye kanyo. Kendo ichak ng'ado machielo. Chak ng'ade kamano. Chak ikete kamano. Ng'ama nopenji ne wacho ni geometry. Geometry. Geometry adhi tiyogo kanye? Okero. Kwano mane itimo ka in e school cha. Koro wa apply e ka. Iluongo ni construction. Koro wadhi rito cream cha mondo kosebedo ready to koro wachako achaka moriere. Wabiro riwe kod gima iluongo ni fresh cream. Wakawo cream ma waluongo ni Topolite wariwo gi gima iluongo ni fresh cream. Ma cream ni ma en mar chak. Ma mar chak. Mar chak. Macha en mar ang'o? Macha chande en mwanyalo mix godo colors, lakini wanyalo riwe ariyo mondo koro okel ndhadhu no maber. Okay. Koro ariwo cream ariyo. Koro adhi ng'iyo ka be osebedo ready. Ma en ready sani, wabro gole. Koro ma iluongo ni mixer, en mwaruwo kode cream. Nyaka ibed kod iluongo ni table mixer. Koro ok ochuno nyaka ibed kod maduong' cha. Inyalo bedo gi matin no mitiyogo kanyo. Yeah. Kato mane kaka koro owuok kocha. King'iyo cream ni opogore kod mae. Maendi iyudo ka en cream matin, en colour moro mabiro light yellow matin. To maendi to en pure white, en marachar kabisa. Mae moro ma ohero nang'o cha? Ma ohero nang'o? Kata ma ohero nang'o to emani koro ok wadwa miyo ndhadhu ahinya nikech ubiro chendo bang'e. Kamano. Koro wabiro riwe kamoro achiel, wabiro ruwo ma gi ma mondo wakel ndhadhu mwadwaro no. Kaka container mo matin tiriwe, alafu ekidhi nyime. Koro macha light ma en thick matin. En thick matin. Koro iruwego mondo okel ndhadhu moro kanyo maber. Eka mondo koro ichaki. Koro kiseruwe tidhi mixe kamano. Iruwe oruwore iye kamano. Nitie jogo ma waluongo gi nang'o? Joma ok gige chak. E gige chak. Lactose intolerant. Yeah. Koro iluongo ni dairy free. Dairy free bende wanyalo tiyo gi cream mana wacho cha. Ma to koro mar maziwa. Koro nyaka wabed gariyo nikech ibedo joma ok cham ok madh chak. Wan nyaka gi gima iluongo ni sugar free. Joma nigi diabetes. Mago be nitiere kanyo. Pod onya chamo kek to ok en kek mantiere gi sukari. Mantiere gi sukari. Nitie sukari mana mar en gi natural sugar. Natural sugar mare ma waluongo ga ni sweetener. En opogore. Koro jok man kod diabetes be wanyalo miyo kek machalo kamano. Chieng' moro be wabro loso mano mondo jok man gi gik machalo kamago ginyalo yudo. Kik ibed ni to koro oweyi oko, ji chamo kek, ji winjo mit mar kek ni to nikech koro in gi problem koro ok inyal chamo. Pod anyalo loso ni mago mayudi. Koro wadhi nyime wakete kamano. Oh, jawinjo moro pole, wadhi waketo cream to wakete, waketo cream to wakete. Cream mikete diere mana kaka ijawiro ga mkate tiketo mor cha e diere. To koro ma be itimo mana kamano, iketo cream katikati aeto ichako iluwo machielo. Mana kaka itimoga iketo ga mkate cha. Koro opogore mana matin. Kacha ni mana process mitang'oni. Kaka kegi mar Valentine dhi chalo. Koro king'iyo wasechopo e stage machielo no. Ma mano waluongo ni stage 1. Mano waluongo ni stage 1. Koro wadwa ume kode, wadwa ni mondo koro waume kod cream cha dende duto te. Mondo obed marachar. Alafu wadhi mana mbele. Koro ichako tiketo cream e wiye kama. Nitie jomoko ma be nyalo tiyo gi gima iluongo ni piping bag. To mabe ang' watime machielo ni. Ma process machielo to macha wadhi nyiso process kaka inyalo keto cream e cake. Ka ok inyal kete kaka kete no, to koro nitie yo mayot minyalo timego kata ka intiere pacho kacha. Ok ochuno nyaka. Ok aneno ka gima mae mayot koso. Maendi otek nikech ibo yudo ka sama ng'ato tuomo cream kama to lwar piny, lwarne. To kitiyo gi gima iluongo ni piping bag tipipe mana side alafu iduogo koro ikete koro ispread ispread obedo kamano. Koro en gima inyalo timo kata dala. Ok ochuno ni ng'at mantie e town kende ema chamo kek, ema loso kek. Kek inyalo loso kata dala kuma intiere no. Miduse maber. Miduse maber dala ka nikech gimoro amora sani yudore. Kata stima nitie dala tinde koro ok wabed kod stress ahinya. Lakini gima wuoroga manpower mabenda aneno ka. Mano romo. Nyaka cream ginene mang'eny kama. E dong' in nyaka ikuong ikete, eka koro ibiro gole bang'e. Nyaka ikuong ikete kamano, kinene kamano to koro oraracha. Oraracha chalo ondiek, lakini bang'e odhi wuok maber. Odhi wuok maber, idhi lose moduse mowuog maler maber. Kaka wachake koro sani. Kisekete kamano to koro idwa to idagolo gima iluongo ni cream no, odong' matin. Kik obed mang'eny nikech sama cream be iketo mang'eny ahinya no, odhilo ng'ato, alafu mar ariyo odhi miyi asara nikech ichalo ng'ama okete dabo, ikete diriyo. Cream ma ditiyogo e kek machielo, itiyo e kek achiel. Koro nyaka ibed careful mondo mi ohandi mitimono omiyi faida. Koro wadhi chako, wadhi golo cream. Neno magi te mana mwagolo kanyo. Temo migole minene owuok majaber moriere tire. Moko bedo mang'eny. Moko bedo mang'eny. Nikech ng'ato nyalo wacho ni anyiewo kek kilo 2. Cream en kilo 1. Kilo 1 e iye. An kek mamiyi kata kuma watiye Cake City kata chande cream imiyi mana matin maluwore gi gima timore nade gi gima idwaro. Kik dhiege, kik owuog mang'eny. Kik owuog mang'eny. Kato be ok otin be ahinya ma. Ok ikete matin ahinya be. Idwaro ni be. sama ing'ado cha koka ifwenyo ni kare mae e kek ma. Kare mae e kek mana tia. Mae red velvet. Mae red velvet mana dwaro. Koro wadhi mana kamano. Igole agola kamano maber. Make sure ni obedo moriere. Joma timo Iluongo ni mjengo. Giluongo gimoro ni kabiro. Ma kikete kama mipimo ango chalo nade? Eh, ango chalo nade? Nyaka ogo 90 degrees. Nyaka ogo 90 degrees. Koro 90 degrees sani kok wa apply gik mane wasomo e school. Jok ma penjo to kwano ni dhi konya kanye? Dhi konya kanye? Kane ng'ina somo Maliera primary kacha cha. Apani jo Maliera koro nena maber. Koro Jawinjo mara kisewire kama, koro wadhi e step machielo. Sama wasewire kama to koro wadhi e step machielo. Ma koro wadhi kawe to wakete e gimiluongo ni board. Board no be nyaki make sure ni iyweyo bedo maler. Kik ikete board molil. Nikech en gima ji dhi chamo dhi donje ei dhano. Koro wadhi ting'e, wadhi golo kegno kanyo. To wating'e to wakete ang'o? Wakete ei board ka. Koro ma board ma koro client dhi chamo ochalo kaka san. To en san molos maber. Ma e board ma bang'e wang' dhi ne customer. Ma koro ang' dhi ne customer. Koro wagole e table. Ok odhi lwar. Ok onyal lwar. Kaluwore gi professionality man go. Ok onyal lwar. Alafu koro ikete ka. Ikawe tikete ka. Koro bedo sama ikawe no, tiyudo koro owuok maler maber. Make sure ni sama ikete tikete ka en e diere. Koro king'iyo kegni, mano step mar ariyo. Koro king'iyo to koro en e diere. Ochako biro. Koro iyudo ka cream bende ok omien. Jomoko kete ma cream omienore ka gi ka. Iyudo ka koro Slices mi slide cha, wiye koni dhi kocha. Moko dhi kocha. Koro make sure ni Machielo gimoro dwar amora koni. ipango maber. Cream be ok pukre. Nikech sama cream opukre no, kanitimo ohala to iyudo hasara. Onge faida moro miyudo. Mano be aparo ni thothne ng'at moginene kek ma pok otuo pod en gi liet liet moro. Koro kiketo cream to ochalo momelt. Kek kichako duse kapod oliet, to cream bende ochalo mana kaka mo. Ma kikete kacha cha, to oleny to odhi oolore piny te. Koro nyaka iket kek ma kek kwe. Kionge gima iluongo ni fridge, machine makweyo ni kek, tikete kata kamoro ma yamo time nade? Kudhe. Koro wadhi e step mar adek mar keto gima iluongo ni vermicelli. Vermicelli en mchele, ochalo mchele. King'iye maber, to en mchele, lakini en mchele mokete kala moko. To kik idhi kaw mchele mar ahero cha niketo ka. Mano is very wrong. Awacho ni ochalo mchele, but en mar kek. En mar kek, olose mondo obed mar kek. Koro jawinjo mara kik ikaw mchele tiwacho ni Ramogi nokelonwa ng'ato notimo gima kama, which is very wrong. Inyalo miyi maka, donge? Koro watiyo te gi kek. Iluonge ni vermicelli. Koro wabiro kawe to wakete ka. Koro ibiro kete e bathe kama. E bathe kama. Dapenji ni magi gik nitie samoro ma nyithindo wacho ga ni ketna sprinkles. Koro magi miluongo ni sprinkle. Waluongo ni vermicelli kata nying machielo iluongo ni sprinkle. Koro ng'eni watugo kod red to gi white. Watemo tugo gi red kod white. Koro wakete kamano. Wakete kamano. Bedo ka kek ni wuok maber, onge gik moko mang'eny ahinya lakini owuok maber nikech chieng' Valentine wadwa gima simple mo and smart. Dho ngere wacho kamano. Gima ber neno to mit chamo. Ng'eni kidwa chamo gimoro ikuongo ichame gi wang'i. Kata ka Jael kochopo e dhogi bas. Jael kata ka ng'ato dwari to okuongo ng'iyo kaka irwakri. Koni irwakri maber mawacho ni koro watieko ka to wadhi kanye. Koro rwakruok mari mokwongo nyaka mae kaka rwakruok mar kek. Koro kidhi ng'iyo ni to i kek chalo nade. Koro watieko mano. Ma koro wadwa lose mondo mi obed e ango kaka nwakete e ango cha. Ikaka pati time mari maber tiloso gimoro maber ma kata ka jaber oneno to en bende omer. Ng'ato nokete effort. Kamano. Effort. Koro wadhi wadwa ng'ado gimiluongo ni rice paper. To wadhi keto rice paper no e wiye. Ywa kanyo. Rice paper koro e ote no. E ote mwadwa keto e wiye malo no. Koro mokwongo nyaka watuong watim gima iluongo ni ler. Kuong watim ler mondo wagol mago mondi. Gigi te dwa donjo e kegni. Antie madhi donjo e kek machielo no. Koro ywe. Aya, dhi kete kacha. Koro, Collins bro ng'adonwago. Bro ng'adonwago moriere. Wan gi gima iluongo ni pen knife mar kek. En gima ma bende tin kinene kama, en ming'ado kode rice paper. To rice paper ni, en karatas kineno jok mantiere jokopere. Jokopere chamo gimi Sao. Chamo sao. To jolejo Maria be luonge ni sacrament. Koro kichame, en gima inyalo chamo. Ok en gima rach. Inyalo Mae chame. gine miloso godo sacrament. Koro jo tinde kele digital minya timri nade? Minyalo loso kode message. Koro Uketho gini. Uketho koro gini. king'iye kama, neno kondike ni Happy Valentine Day. To duse maber. Koro Collins ibiro ng'ado mago moriere maber. Manpower ing'e ni ninyisowaga ni sacrament ni. Ka ok obatizi tichame, omera gini dwa deyi. Omera gini dwa deyi michompo, akia ni koro idwa chomo polo koso ichomo kanye. Ing'e ni koro wadok kendo wadok e yalo. Gima anyalo wacho niya, sacrament kapok ogwedhe, ok en sacrament. Koro ma ok ogwedh. Ma pok Ma inya ogwedhi. chamo achama. Ma inya chamo achama. Sacrament kapok ogwedhe, ok en sacrament. To kosegwedhe to bas. Mar ariyo, mag ma iloso kama ka be gin mag mitiyo godo e kanisa, e wi altar. To magi to ing'e ni loso ma iloso godo kek. Adwa nyiso nitie mitoto misa moro e studio ka iluongo ni Cleophas Oluoch. Ambero wachamo sacrament. Koro kiseginene, kwa kwasetimo kama, to oseng'ade kod pen knife cha, koro wagole oko, igole kama, igole oko kama, tiyudo koro nene i karatas moro kendo. Mane gimo Otas kod mana momake. Momake. Koro mano wabiro keto kando, to wadong' kod ma. Koro nikech cream nitie, sama iruwo cream en kod pi e iye. Wadhi roll gima iluongo ni fondant. Mwadhi keto piny, ma biro geng'o ang'o? Biro geng'o cream mondo mi kik paper ni obed gima iluongo ni absorption ma ywayo pi mondo mi okethe kendo. Koro adhi roll fondant ka matin ma bende kolo biro roll nwa fondant no. En be nitie recipe mare ma nitie kaka ilose ma kwa biro chopo chieng' no to wabiro loso chieng' moro ma koro waloso fondant. Koro fondant ni en mochalo kaka sweet ma wan wawegi ema waloso. Nyaka inide kabisa. Ichalo kaka chapat. Joma ohero chapat, eh? Iluongo ni jo Migori ohero chapat. Wachore kamano, chapat. Koro jo Migori ma to ok Kawuono chapat. chamo chapat. Koro ma to ok chapat. En mana ni en be koro Idwale midwal midwal. Idwale kabisa. Kisedwale, koro wabiro nyiso Collins mondo omiwa, mondo lesno waruwe kar ka. Koro Rola, jawinjo wa? un gu rola mar rang'onglo. Sema na romo kik inidi ahinya. Mano sawa. Koro. E bende kidwale ahinya to bedo matek. Kidwale bedo matek. Koro Collins, wabiro kel mafuta, wabiro kete kama, wacha tu. Wabiro role kama. Ochalo kaka chapat. Sama irole, to ochalo kaka chapat. Alafu, wan kod kala mopogore. Inyalo kete kala ma red, inyalo kete kala ma white. To ok wati kod mogo, watiyo gi miluongo ni icing sugar. Ok en mogo, en ana mogo mar cake, lakini Icing sugar mipore. en skari moreg kaka mogo. To en skari marachar. Koro, kwaseketo kama, wadhi wiro gimiluongo, gimiketo, iluongo wach ni mafuta e wiye malo ka, mondo mi omake. Koro waketo ma. Koro mafuta, itiyo gi brush. En na mafuta kaka mo mitedo godo chao. Salad. Salad. En na salad tu. Koro kik idhi ng'iewo mafuta moro manie en gima lich. Koro iwiro wiye ka matin to. Brush bitiyo mana gi brush mana mise, king'iewe tikete ni mano mana mar tedo. To bed mar tedo. Kik obed mar wiro rangi. Koro wakawo rice paper to waketo e wiye malo kanyo. No ka Jael, bi imbe kendo Aseng'eyo. isemako gimiluongo ni network. Asemako network. Okay, koro wabiro ng'ade. Nowacho ni waketo gini mondo mi kik ginendo o absorb cream maketh message no. Koro sama client dware to yude ka message no en ena kanyo maber. Wagole kama. Koro kae ma koro ng'at ma dwaro wacho ni Happy Valentine's, jaherana, osiep chunya, Aswitona. aswitona, mago te koro ema donjo kae. Koro To kek ni ok en ni waloso ne joma nyiri kende. Kata ng'ama nyako inyalo ng'iewo ne ng'ama dichuo kek. Owinjore. Inyalo ng'iewo ne ng'ama dichuo kek. Koro ng'eni ni joma nyiri wacho ni mano kek milosonwa. Umbe losnwa uru kek. Asechako ni yo kolo kolo itere kanye. Koro osewacho man. Un ung'e ni ok upenja ni ito itere kanye. Jaber idhi ng'i kama itera. E odiochieng' achiel. Odiochieng' achiel kende. Donge nisewacho ni itere kama itere koro. Dong kasetere, koro kinyne anyalo koro tera. Jakoebo revenge. Jako revenge kendo. Koro wadwa keto cream mamalo, to cream no wadhi keto color nikech en chieng' red velvet. Wadwa keto ne red. Wadwa keto ne red malo. Koro color kidwaro to ok iket color te to gol mapiny no. Mano wasetiyo koro abro golo. Koro kiruw mae color te nikech sama iruwe color no idhi bedo gi asara. Nikech modong' ibro wito. Koro ikawo mana matin wadwa keto wiye malo kae. O mana space modong' matin. Waluongo ni waketo border. Border mar kek. Yani waketo chiel. Joluo luongo ni chiel donge? Gima geng'o mondo ng'ato kik donj koni. Koro kwasekete mano, ma wabro duoko, Collins bedo godo kacha. Aeto nitie gima iluongo ni food color. Ging'eny, aina mang'eny. Anto mara nitie kama nang'iewe. Kidhi e dukni town kanyo kata Kisumu kanyo, in ma koro iyiero in ema iyiero color midwaro. Koro food color wan kode ka, kidhi e iye kata obro loko gino bedo makwar. En color michamo, ok en rangi miwiro e ot. Onagi. Ma food color ma liquid, nitie moko ma poda poda ka. Ma kik ibed ni idhi kawo color, iwacho ni Ramogi nonyisowa no, man pa nowacho ni waketa aketa color moro amora kata miwiro godo ang'o ot. Hapana. En food color. Food color. Tiende ni en color michamo. Erokamano. Koro wabro ruye kama. Ruye kama to ok obiro makwar. Waruye kama obiro makwar. Obiro makwar. Koro kiyudo ka ok en makwar maber, ichak imede. Ichak imede mondo mi en bathe kono. Mondo mi owuog color ma midwaro cha. Kone ma koro ing'iyo ni idwa nobed makwar marom nade. Makwar marom nade. Koro itime kama. To be kiket makwar ahinya nikech remember ni ma en chiemo. Kiketo makwar ahinya bende onyalo bedo makech. Koro jawinjo mara ineno kaka koro chal. Koro wadwa kete e gima iluongo ni piping bag. En bag moro mana ma olose chalo bag ma machine mirege go e machine kacha, lakini ma to koro tin. Wakawo cream to wakete iye ka. To wan gi gima iluongo ni nozzle. King'iyo dhoge kama, en kod lake inya dhi ng'iewe. En ma koro ogolo Gin kod namba mopogore opogore, ng'ama dwa puonjore tedo. Koro idhi ng'iewe e duka to itiyo kode. Koro wabro keto cream e iye ka. Wabro soye e iye ka. Kwasesoye iye kanyo, to nyaka item ni ing'e ni to koro bende owuok kaka dwarore. Kikete wiye ka tibiro neno ka ogolo gimoro kaka maua matin e wiye kanyo. Koro mane mwadwa kete. Omage ka e ginene numbers miwacho go. Numbers. Ibiro yudo ka nitie magolo matin to nitie magolo maduong'. Koro jawinjo na, wabiro dhi nyime. Koro wabiro chako keto border. Lakini waluongo gi dholuo ni chiel mar kek dong. Dholuo te ma koro donje wang'e. Koro wabiro keto gima iluongo ni border. Wabiro chako decorate kama. Idhi adhiya mos, idhi adhiya mos kamano. Koro chalo maua. Ochalo maua. Koro kik indek lweti ahinya. Apenji man power. Sama ilose mana kaka iwacho, ng'ama miyo be nyalo loso ne dichuo kek. Joma chuo ok ohero gik mahua gi madoido mang'eny gionge go. Emomiyo kegni kaka wakete ni, okete mayot. Ineno kama onge maua moko moyawore kaka maua mane bathani. To wanyalo loso maua ni, onyalo medo ni ng'ama nyako maua. Kaka sani kidwaro ni iket ni ng'ama nyako gik makoro more, wachako waketo gima iluongo ni silver balls. Gin balls moko ma gold balls, I mean. Wan kod silver to wan kod balls, wan kod gold. Koro gold king'iyo kama gin be gin agina small sweets. Gin agina tam tam moko matindo tindo. Oh. Eh. Gimbe rado gi. Gimbe rado gi. Inyalo kata inyalo kaka icham mondo jawinjo marach jogo wuondowa. Ok wawuondu. Gimi kata chef nyalo chamo mondo kik ng'ato wach ni yo ni jogo no Arito ni nowuondo. kidi moro koro muoch e dho. Gichalo lisasi mar ndiga. Koro iketo ne jaber kamano kata aswito mari. Koro ineno ka wamiyo gima yot. Ma kata kidhi e page wa kacha chande to ibiro yudo. Aina mar kek. Ma mae kek ma koro waloso ni en mar Valentine. Mano achiel kuomgi. Neno kaka okete mana mayot. Very nice. Onge tich moro mang'eny. En mana ma simple tu. Kata ibede koselosni kek ma jaber kamae. Koro kimiye jaber, sama imiye koro adwa miyo kaka jaber ni. Anyise ni koro jaber, mano mari. Onyiera nyiera. Aneno mani omera. koro. Ma jaber kaka be amiyi no koro ipar diriyo. Erokamano. Mane kaka osemiya mochako kela ni mondo mochako maya but osewach ni ma nigi wuon go. Juka. Ma endi mar Maendi neno maendi mar Valentine. Koro inyalo loso ne jaber. Iwacho ni ma mar odiechieng'. Odiechieng' Ma mar michako hera. go. Ma michako, ma mar odiechieng'. Koro adwa dhi motieno. Ma ang' in gi jaber ji adi? Ji ariyo. Ji ariyo. Aswito ni ji ariyo. Jomoko bokwaye ni Miya nyando kama, matin, kama, ang'o gini. Jomoko yuto. Jomoko yuto. Bas, koro nitiere ma koro wadonje tok ma. Mana maru ji adi? Ji Ji ariyo. Tok migago. Koro wabro kete kamoro kendo mondo wachak timo ler. Sama gitimo ler kamano, par ni ne mpango duto te ma intiere godo mag Valentines. Onyalo bedo kegni, onyalo bedo wuoth mabende upango. View Travel nitiere mondo ochop wuoth mari mano mar Valentine obed maber. Inyalo dhi Diani, inyalo dhi Kwale, Mombasa, Ukunda. Kopogore kod mano bende, inyalo dhi neno le mag bungu. Kanyo bende ber, Otieno kanyo ero imoko mach moro, obedo gi dina moro. Emomiyo nitiere kek moro kama owach ni mar ji adi? Ji ariyo. Iluongo ni Midnight ang'o? Midnight Fantasy. Sa auchiel otieno kanyo. Bas, we koro walose. Bang' mano ma otieno to ok wang'e gima dhi nyime. Gin ma koro gine kaka gitimo. Ma koro gine. Koro mae to koro en cake mar chocolate, to en sponge. Oyom, ochalo mattress. Ing'e ni onago ng'i magi cake moro matek cha. Koro en bende wabiro mang'ade kaka nwang'ado macha. Wabiro ng'ade didek. Wabiro ng'ade didek. Kamano kamano. Mana kaka nwatimo moro cha. Mana kaka nwatimo moro cha. Aeto koro cream mane wan godo cha. Wabro odong' to koro wadwa loke mondo kik obed marachar. Wadhi olo gima iluongo ni ganache. To ganache en chocolate mobedo melted, oriwe kod chak. Inyalo ruwe kod chak, alafu ibiro gi gima chalo kama. Ma chocolate cha. Chocolate ma chalo kama e. Emwakete e mach to oyeyuka, oleny, alafu waruwe kod ang'owa? Waruwe kod chak. Koro wachak wakawo cream machielo ma Collins ne nigo kar ka. Cream ni, koro wakawo cream ni to waruwo gima. Kamoro achiel. Together. Koro waole iye ka mana matin tu. Opoto mamit. Mana matin. Ochalo joma loso gike ka. Iluongo ni mala. Ochalo mala. But en chocolate. Mae cream koro adhi go nyime. Koro en be ibiro mana kawe kama tikete wiye ka mana kaka nwatimo macha kamano. Aeto iwire kama. To kineno ka kek tek to inyalo kelo, inyalo wan gi gima iluongo ni syrup. Syrup no inyalo lose maber ma inyalo kete e wiye kanyo. Maybe apani syrup wan godo kamoro kanyo. Nitie gima inyalo keto syrup. Mak winjo ka poro kidiyo kek iyudo ka kek sponge no otek. Eh, kiwinjo ka otek ahinya kata kiwinjo ka en dry to koro inyalo keto gima iluongo ni syrup. Syrup no koro kidiyo e wiye kama to odhi obedo To syrup ok en yath. Syrup ok en yath. Wan be wan gi gima chalo kamano e, e Cake City ka. Syrup koro ibiro yudo kidiye kama ma mana container molosi ne syrup. Syrup is a mixer moriw gi sukari matin. Koro kikete e sponge kama to obedo obedo mayom. Koro ok obed matek. Kaka ma ayudo ni maendi obedo matek matin. Gini tiyo kuonde te. Ing'e ni wan, wan gini ma waluongore ni jo natural hair, ok wago blow dry, ok waketo chemical ahinya. Mondo ichan wiyi, kuongo te. Koro ikuong inyunyiza pi matin. Matin tu. Bas. Alafu Kaeto obedo obedo mayom. mayom. Mano Koro be ema donjo ne kek. Inyalo tiyo gi pi maler to bed mana pi mimodho maler. Kata pi mimodho no iketo sukari e iye matin tiketo gi lemon matin, mano chako bedo gima iluongo ni syrup. Syrup wan kod recipe mang'eny ahinya. Mar Koro in lose. mari iwuon kinyalo kaka lose. Wanyalo loso syrup mar chwa, wanyalo loso syrup mar ochuoga, any gimoro amora minyalo ni ber Lakini kodi. base obed pi modho maler. Obed pi modho maler. Kaka mara ni en na pi modho maler. Koro aluonge ni syrup. In ma imedo ne ang'o? Ndim. Ma aketo ata sukari matin Sukari, kende. Koro akete ka. Alafu achako adhi nyime. Koro sama ikete ni make sure ni koro giromre. Side go romre duto te. Kendo achako akawo cream, achako aketo ka. Apenji, syrup cake ginene donjo mana ne sponge cake koso nitie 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 cakes moko ka iluongo nang'o bubble cake. Cake moro amora ma mitedo kineno ka ifeel ni otek tiketo syrup. Okay. Nyaka Kato bo iket kiket syrup. ne mang'eny Ok ahinya iket kendo koro mang'eny ahinya. odhi were. Koro kaka ma kiketo mineno ka ng'eny to bende igole kendo. Koro ichako iketo mae ka. Mane wang'ado layers adi? Layers adek. Adek. Mana kaka macha. Oh, adwa neno kama duong' ahinya. Oh. Kare be ok oduong'. Ok oduong' Neno nikech en sawa. sponge, en koro okuot kaka mkati. Oh, yeah. Koro jok machamo mkati, koro maendi chalo kaka mkati. En mani en koro en chocolate, en sponge. Koro nawacho ni wabro tiyo kod piping bag mar wabro frost kando koro. Wabro tiyo method mwanyalo timo kamano. To kionge gima iluongo ni piping bag, inyalo tiyo gi otas maber. Mirol mano otas minyalo tiyo kapod poro ni ionge kod gima iluongo ni piping bag. Otas mane juala juala koso kaka mae. Koro inyalo tiyo gima chalo kama ka intie dala to ilose mana kaka iloso njugu cha. Gimoro amora mane itimo kitin, gino inyalo apply e tich mitimo. Koro inyalo time kama, inyalo lose kama, tiketo cream ni e iye ka, alafu ikete kaka idwaro. Inyalo tiyo gi method mang'eny ahinya. Ok ochuno nyaka oti mana gi piping bag kende. Iwacho ni Ebe ni inyalo loso ni shape kae. Inyalo loso ni kata shape ka. Iwacho ni mchagua jembe. Si mkulima. Ok en japur. Erokamano. Koro wadwa timo mano nikech ka wadwa timo mano, biro chunowa mondo mi wagol chuma manie dho mae. Koro waketo cream kende, cream lilo. Koro ma to nowacho ni ma ne en nozzle. Koro ma to ok wadhi tiyo kode. Ne wabro kete aside mondi. Koro wabro tiyo kod cream ni. O ma mae ok en moro modwa timo go decoration. Koro Ok odhi pukore gi piny ko. ok odhi pukore. Koro inyalo make kama jael. Isebedo jatedo. Koro ang' ichuni mondo wadhi adhiya nyime. Koro mano method machielo ma kikia keto cream e bath cake kata tok cake, to inyalo tiyo gi gima chalo kamano. Aya. Kisetime kamano, koro ibiro ka, jawinjona, ibiro ka, koro ibiro chako, ibiro pipe kodhi kama. Kendo ichako itimo kama. Kendo ichako itimo kama. Kikia keto cream e bathe mochop nyaka malo. Ae malo kabe. Ikoro idhi kete kama. Mano sako mokwongo, koro ichako iketo sako mar ariyo. Koro wadhi kendo sako mar 3. Alafu wadhi sako mar 4. Alafu itieko. Koro ikawo ma tiketo kando. En koro itieko kode. En koro itieko kode. Koro i make sure ni kama itiye no to nyaka bed ang'owa? Nyaka bed maler. Sik iyweye obedo maler. Mondo ka cream olwar ka to pod inyalo kawe miti kode. Yeah. Koro mano kitamba ni iketo buti kanyo. Container ni mitiyogo bende iketo ka. Koro wadhi chako timore nade? Wadwa chako duso wiye ni mondo obed moriere. Koro bro dhi kama. Tigolo. Odhi kama. Tigolo. Mondo spread maber. Mondo spread maber. Koro wayare. Alafu igole ikete kanyo. Joma ne wacho ni oluoro cream mang'eny, koro cream ema wagolo ni ka mondo mi kik obed mang'eny. Alafu itemo lose mondo obed straight. Itemo lose mondo obed straight. Aeto kik obed gi cream mang'eny, to be kik obed gi cream matin ahinya. Koro iyudo ka en chocolate, cream mare bende chocolate. Kata gima wadhi, kaka wadhi duse be en chocolate ng'eny moingo gimoro amora. Nikech en chocolate cake. Nikech en chocolate cake. Ng'eny jowa mang'eny ong'e ni cake en marachar. Kata makwar. Kata makwar. To wan ga cake. Ati ti uketo gi mang'eny, carrot cake. Mango cake ema pok awinjo. Mango cake nitie. Nitie. Wanyalo keto ni flavor moro amora. Flavor moro amora. Kata mana lemon cake. Lemon cake to ndim nitie. Cha waketo ni. Kata mana jamna mineno dalano, wanyalo loso ni cake mar jamna no. Chieng' ma nuchope iluongo nang'o mapera. Mano to koro wagono. No. Wan kod guava cake. Kolo pok inyise? Nitie guava cake. Mapera. Jowa. Nitie. Emomiyo anyiso jawinjo bara kata mana jamna, kata mana cake mar njugu. Wan go. Thuru dong' un gi mapera. Kendo chiek maber. A biashara odonjo. Koso? Utiete gi mapera ni? En jano wacho jakure. Niwacho jakanye? Jathuru. Koro jothuru go. Wan jo county. Ng'is jothuru go ni koro gichak biashara mar mapera. Kare. Ingeni mapera ni ite nosebiro ni akia ni chwako. Yath. Kaeto ji madho, jomoko wacho ni o duoko jok mantiere gi gi tuo mar sigete. Bas. Sani koro kek boloso. Ohala ber. 2025 kidong' to wachni. Kidong' to koro wachni. Koro kwasetime kama jawinjo mara, step no wasetieko gi cream, koro waketo. Koro wadhi timo niya, wa make sure ni ma iluongo ni turning table maluorore ni. Waluonge ni turning table. Koro sani wadwa clear turning table bed maler nikech wadwa decorate mana ewi table no mondi. Okay. Koro wabro yweye obed ma very neat. Tich pod watire kanyo. Aya. Koro mano wasetieko mano. Koro gini waluongo ni ganache. Mani ye kakani waluongo ni ganache. Inyalo ole. En ma wakike gi cream cha. En mano wakike gi cream cha. Ganache. Koro wanyalo tiyo gi karatas mana kaka nang'isi cha. To be wanyalo ole ole wiye kanyo. Koro mayot ahinya. Inyalo tiyo kod karatas. Mana karatas mar njugu cha. Ang'eyo ni ng'ato ng'ato ong'e loso otas mar njugu ka intie dala pacho kacha. Inyalo tiyo otas tikete kama. Gima iloso e njugu ka en kata ka iloso nyithindo loso kite midiro ka. Koro ichako i-apply ka. Dong' iyudo ka wa apply ka biro chak wa apply ndeke go ka gimoro amora donjo ka e wang'e. Koro wadhi mana kamano. Koro wabiro olo ganache ni e iye ka. Mano nying momiye ni ganache. Kiyudo kok inyal ole e wiye kanyo moriere. Koro ibiro Inyalo luonge ni ganache, wan wanyalo luonge nang'o? Chocolate. Chocolate mobedo melted. Nikech joluo bende kizungu nie dhogi. Koro watiyo gi miluongo ni makas. To wabiro ng'ado wiye ka dhoge ni. Kwaseng'ado dhoge ni, koro Kiseng'ade kochako osechako mana chwer kende. Koro nugs chalo kaka molasses to ma to koro en chocolate. Koro wabro dhi kama, wabro dhi Kanyo kama. to bed generous. Miya miya chocolate kaka dwarore. Jo chocolate ero wuoyo. Koro wabro dhi adhiya nyime nyime kamano. Wabro kete aketa kamano. Mochwer nyaka piny. Bas, donge awacho ni ubed generous kamano. Koro chwer nyaka piny. To nikech koro jal be dwa ni mondo waginene, nikech oneno ka koro rumo, wabro mede kata matin kendo. Inyalo chak iduogo imede. Bas. Nikech joma nyiri ohero chocolate. Koro walos alosa kaka gidware no. Adonjore maber. Koro kisekete kamano jawinjo mara, titemo mondo mi koro kegno te ispreade moumre e wiye kanyo te. Koro ibro time kama. Kisetime kama, iduogo itime kama. Ineno kaka dimbra mamako lwetena maketo ka. Itemo Kae ma koro spreade. iwacho ni tero ng'ato kar tent. Koro time kamano. Jawinjo mara jal wuoyo kamano. Koro ang' inyiero nyiera kama intiere no. To wadhi nyime kama. Niwacho ni mesa be wayweyo ler. Koro kata oolore piny. Kata oolore piny, tiduogo igole mana matin tin. Matin tin. To wadhi nyime. Matin tin. To wadhi nyime matin tin. To wadhi nyime. Kaka ikete to ochako tuo, ochako mako. Osechako mako. Aeto, ibro dhi mapiyo piyo tigole kama entie no, palette knife machielo cha, ma black, black palette knife. Koro ibro gole mapiyo piyo. Wabro kete e board kae mondo mi kik omoki. Koro ibro kawe kama to ikete ang'owa. Omera samoro amora miting'e kama nawinjo ka chunya koro go mana bu. Ang'e ni iwacho ni ijalony akini. Yes. Koro ibro kete kama. Alafu wayweyo wiye kanyo. Koro mano step mar adek mwasetimo kamano. Tije pok orumo. Tije pok orumo. Koro wadhi keto chocolate ma white. Koro wadhi white chocolate. Koro wadhi kawo karatas mana kaka nawacho no, ikunje mana kaka ng'ama loso njugu. Kamano. Aeto, wan kod chocolate mane wa melt. Inyalo yeyusha Ma koro marachar. Ma koro marachar. Inyalo yeyusha e fridge, microwave. Kata inyalo keto pi e sufuria, alafu ikete malo, alafu iwome. Kizungu luongo ni double boiling. Okay. Yeah. Aeto koro ibiro tiole ka. Iole kanyo. Kamano endo. Aeto koro itwe wiye mana kaka ng'ama loso njugu cha timo. Aeto imiya makas. Aeto inyalo tiyo gi makas kata inyalo yiecho malo ka matin tu, mana matin kionge makas. Aeto koro ibiro chako gi kae. Ika kete kama tolwar piny, ichak ikete ka tolwar piny, ichak ikete ka tolwar piny. Olos go design ne. Ichak ikete, iluongo ni dripping. Dripping. Drippings. Drippings. Oh. Drip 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 ehe. Aseneno machal gi magi. Iwega round te nyaka mwisho yake. Koro ikete kamano. Neno kamano be en ana design moro machielo machalo kamano. To koro mano step mar ang'wen. Pok orumo. Pok orumo. Mano step mar ang'wen. Ma kok wachopo saa ang'wen otieno, pok ochopo midnight. Pok ochopo Pod midnight. obiro. Pod obiro. Ng'eni gik miloso otieno beyo. Aparo ni jowinjo maru winjo kama kelono. Gik miloso chino beyo. Koro wabiro kawo chocolate kendo. Nacho ni kegni ng'enyne otiyo kod chocolate. Koro wabiro kawe kama to waketo chocolate ni ka. Kama. Alafu kendo wachako wakawo marachar. Chocolate marachar. Ma chocolate manwa melt to waketo oyarore alafu wang'ade design ma in iwuon ema idware. Wabiro chako wakawo ma waketo ka kama. Mano waseketo design mokwongo kaka ochalno. Koro wachako wakawo gimiluongo ni strawberry. Strawberry gi king'iyo gi to gichalo kama. Magi be mano olemo. Olemo moko ma kendo iloso godo kek. Koro obiro kawo mana strawberry achiel kende. En ok dhi kode mang'eny. En ok dhi kode mang'eny. Strawberry ok en gima en ok en tichame. Nyalo kata miyo jael be chame kung'e ni kara. To nyaka gibed maler. En gima ni ok inyal chame, inyal chamo. Koro ikawo ma to ikawo gima iluongo ni glaze. Glaze. Glaze ang'o? Sukari sukari. En sukari sukari mool gi pi maber. To kikete kama, tikete i kek kama. Tinako koro owuok koleny oleny. Owuok koleny ma ng'ama dwa chamo gini koro gombo chame. Koro ikete kamano. Aeto ing'e kasara dase luto mara ni e glaze. Aeto ikete kama e. Ikete e wiye ka. Kisekete e wiye kanyo, wachako wadhi mana nyime kendo. Wan gi gik miluongo ni love heart gi. Mane watiyogo seche ka. Love heart ibiro tiyo mana gariyo kende. Okay, wanyalo tiyo gi mar wanyalo tiyo gi fondant kaka magi pok oyaw gi. Wanyalo tiyo gi love heart mag fondant kata wanyalo tiyo gi love heart mag artificial machalo kama. Manyiso ni gin mag plastic. Mag fondant kata ing'e ni chamo. Koro wabiro kawo only two. Maduong' gi matin. Kata inyalo kawo maromre. Koro ikawo gi kamagi. Manyiso ni en odiochieng' mar hera. Aeto ibiro chuoye ka. Ing'e nitie jomoko be madwa manyo makosa. Kikawo ne matin ni. Oh, koro hera mimiya tin kama. Wich wil ing'e ok ong'i ni kek miginene duong'. Mos jaber. Joma kamago waluonga ni drama queen. Nyaka gibed kanyo. Ihero kata ok iwinj ni omanyo makosa. Nikech kek tiseloso ma jaber bende. En ok ogol e gino. Koro ma ok igol karataseno. Ikete ka nikech kong'iewe to ong'iewe kobedo packed. Mana kaka macha be kaka magi bo bedo packed. Koro hygiene wise en okay. Koro ikawe tikete e wiye ka. Alafu kendo ichak ikawe tikete e wiye ka. Koro mae mwaluongo ni midnight fantasy. Ma koro be wadhi ndiko wiye malo kanyo. Kaka wanyalo ndiko ni Happy Valentine Ramogi TV. Wagora gora love. Wagora gora love e wiye kanyo. Ramogi. Love Ramogi. Koro bwadhi chako waloso mana kamano, mana kaka nwatimo cha. Wanyalo tiyo gi mana the same karatas kamacha. Wanyalo tiyo kod cream. Cream wanyalo kawo cream kanyo mar butter cream koro wadhi ndiko godo message. Koro wadhi lose mondo mi wandik kode message e kek. To Jel wacho ni wagolo gora love alafu wandik ni Ramogi TV. Dong Valentine en love. En love, en hera. En hera. Koro wadhi kawe kama kendo wachako wakete iye ka. Kosekete iye kanyo. Aeto. Koro jal dhi miya makas no kendo. Wasetimo kama, koro waloso kalam mar kek. Waloso kalam mar kek. The same watimo mana gima nwatimo mokwongo cha. Wachako wang'ado ka. Ngeso mana matin kae. Aeto itemo diye oko kae. Koro nikech adwa ni jowinjowa mondo mi one gima watimo, wabiro golo magi kama. Alafu wagolo gima iluongo ni turning table. Mano to e kek kaka kek en. Mano e kek ma mwaseloso. Koro wadwa ndiko message. Jopwani luongo ni tunaweka ujumbe. Koro wadwa keto ujumbe, wadwa ndiko message. Koro message wabiro ndike e table direct. Koro Jel wacho ni wagoro mana love alafu wandik Ramogi TV. Koro wabiro goro love kanyo alafu wandiko Ramogi TV. Aeto koro wandiko Ramogi TV. Yes. Koro ineno kata ma macha nwaketo king'iyo kek ariyo gi koro kama gintiere ni iyudo ka ma nwatiyo gi nwatiyo gi icing sugar mwaloso gimiluongo ni karatas mwandiko message happy Valentine Day. To ma to wandiko gi lwetwa. Manyiso niya, Waloke ane. wanyiso ni manyiso ni inyalo ndike kata gi lweti kata inyalo print. Mm. Tang' negi mano be mondo gine. Inyalo ndike gi lweti kata inyalo print. Kaka ma koro andiko gi lweta Ramogi TV. Pod en be en mana mar hera nikech iyudo ka nitie tam tam e wiye kanyo, matunda be nitie. Alafu an kod Chocolate love heart, be oole ma chocolate bende proper. oole maber. Koro en gima koro kudhi gotieno, love gin mag ji adi? Digital. To ineno ka love be gin agina, love be aketo mana kacha ariyo, onge nyathi e iye kanyo. Koro Marco, Wapenda nao. aneno kaki aneno kaki ndiko no. Akia kaka Oloko Lumbo notimo kama e skul. Nitiere atiera jok manong'e jondik baru, ah, weri gi jondiko. Envelope kacha cha, eh? Nindik na Dear Jael. Dear Jael. My sweetest lieta. Eh, lieta. Aparo ni in achiel kuom manimiyo otim decoration ne barua ka. Ah, ah, Nikech ah, nitiere jo wan kane joma- miya kane miya ni mondo andik to nyaka igol gimoro. Koro ne To dong ne en biashara. chon cha rabuon ema ne ki ka ndiko to nyaka imiya rabuon ikele fence rabuon nikech pesa ne onge mang'eny. Koro kikel rabuon mo mathin to andiko ni akopo ni barupi no kaka idwaro no. Alafu amiyo Jael lieta. Kono in itimo nang'o? Koso in in e jawads. Nitie jomoko ma nyis en koro nyisi kanyo ni in ichalo jawads. Lyrics. Aya, koro magi e cakes ma wan godo mag Valentines. Wantiere gi strawberry. Yeah. Strawberry cake mosetimne decoration maber kabisa. Red velvet. Red velvet. Yeah, ma red velvet. Neno kolosne oduse ma fine thank you. Iwacho ni mendi inya chak godo e chieng', inya orone kare kar tich kacha cha. Joma dwa kwaye nya kwaye, ochiwa chiwa. Kaeto koro bang'e. Dier odiwuor. Dier odiwuor to koro chocolate nyale. Iwuodho midnight fantasy. Chocolate nyale. Chocolate nyale. King'iyo kanyo gimoro amora Wawili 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 wawili. Love heart gin ariyo. Gin ariyo. Strawberry to koro ipidhe matin. Pidhe matin. Mano to koro unyalo share. Unyalo share. Unyalo share. To en real fruit. En fruit ma real. Munyalo chamo ji ariyo. Wadwa ni mondo wang'ad ane midnight fantasy ni wawinj ane to ochalo nade. Chocolate moolne cha boromo dende. Mano adier. Ma fine thank you. Wateme ane. Koro nikech en kek mwadhi chamo wan wawegi. Koro sani wanyalo golo gloves. Nikech koro en kek ma koro osewuok e jikon. Koro adani mondo Sani watime gini nade? koro wan e mesa. Sani Wan e koro mesa. Wan e Valentine cha. Mondo koro jawinjo marwa kik wach niya ni to gima giloso no ok gicham wane ka be ginyalo chame. Koro wadhi chako gi mar otieno ni. Apani Jael ihero mar otieno maber Ma ahinya. ma wakete. Koro wadhi ng'ade. To nikech en kek mar chocolate, wahero ga ng'ado mondo mine iye kaka chal. Wadhi tiyo gi pi maliet. Ma en pi maliet. Koro wakete pala kama. Ing'ade gi pi maliet. Wang'ade gi pi maliet. Koro kiseng'ade gi pi maliet, ibo miya plate achiel. Ng'ato bo penjore ni to ang'o ming'ade gi pi maliet? Pi maliet koro nikech wadwa ni mondo de bende ni ok napuonj jawinjo marwa to nang'ade ang'ada to wachame. To adwa ni mondo ang'ad ne jawinjo marwa one ni to iye chal nade. Koro sama ing'ade no, chocolate ok dhi moke ang'owa, ok dhi moke pala. Gima nwawacho ni ganache ni. Koro wadhi ng'ade kamano. Wadhi keto kama. Par ni ma marwa waduto te, ineno kondike ni Ramogi TV. Ramogi TV. Koro jo-Ramogi be ready. Lakini an ema bilonu. Kaka pile an ema bilonu. Koro wabiro ng'ade kama. Aneno gimiwacho. Koro ng'ado mayom. Ong'ado mayom. Chako dhi nyime. Chako iduogo ing'ade kama. Chako idhi nyime. Aeto kisetimo kamano, koro wadwa gole ang'owa? Wadwa gole ma Collins ang' ni makna ma. Chori machiegni. Mondo koro itoke. Koro kwasekawe kamano, jawinjo mara, waketo pod waketo tapala ne pi, kwasekete pi, aeto Wabro soye kae. Wasoye kanyo. Kuma rido ga chunya no. Koro wabro gole kama. To wakete ka. Wasekete ka. Koro ibiro yudo ka iye kae. Mondo koro ine kaka ochal. Kineno slice no kaka chal, iye no. Ineno kaka iye no wuok. Ema adwa ni mondo jawinjo marwa one kaka iye chal. Kaka ong'ade, kaka cream mane iye no Kaka timore. opoge, Kaka cream ma opoge. wawiro cha. To do ang'ade ang'ada, ni koro nwang'ade ang'ada kamano, Hachu, adwanja hachu, kamano, to ne ok odhi wuok maber. Kapok wachame, oh, Joramogi, ne wan kod packaging moro mane wakelo ne Joramogi. Mar Ramogi koro unyalo chamo, to wadhi chake gi Jael mondi, nikech wacho ni kitedo chiemo, to in be nyaka itimri nade? Nyaka ibil. Nyaka ibil. Koro, mae package ma bende waloso madhi kod kek. Inyalo kawo kek kende, tinyalo kawo package bende kamano. To package go wan nikech gin gik miluongo ni wapenda nao gi Kiswahili, Inyalo tiyo gi gimiluongo, magi waluongo ni champagne glass. Koro magi mag gold. Manyiso ni wadwa gine champagne, wadwa pop. Ma dine bed ni jahera na minor to dine koro dwa madha madha kodi kama together. To nikech jahera you are very far, nothing I can do. I am here. Caroline, just relax. Koro waketo magi ka. To e package ni ibiro neno ka iye ka wan kod cupcake, wan kod chocoball, gik machalo kamagi iye kanyo. Wan kod cake moro bende iye kanyo gi maua be king'iyo nitie. Alafu wan kod champagne. To champagne to ang' noyaya jogi ang' ne yudi kichako madhe Joramogi. Koro ichako achaka bile gi Adhi sani. nyisogi kaka ochal. Kaka ochal. Koro ang' nayayawa mondo kik wanto gik moko no gimago gin agina mfano koso chal nade. Jawinjo mara, mae kaka iloso ne jahera mari. Mae kaka iloso ne jahera mari machalo kamano. Mane kaka oyawe. Ok wabi nyisi mago to inyalo ng'iyo ang'iya kuma chielo kuma inyalo ng'iyo to king'iyo iye ka package mantie iye ka gin mang'eny e kandwa kucho cho wan kodgi mopogore opogore. Ibedo kwayare kamano. Mano Anya mana golo ma matin. Inyalo golo mano Jwalane matin, igolo jwalano. Aeto koro jwalano iketo kacha. Koro iyudo ka jobeyo oheroga dolini e iye ka, ma bende doli ng'eni jo by the way, ladies, gik mathoth no morou. Koro dolini ka koro amiyo Jael. Ni koro Jael is very happy. Omera chuny ocho. Chuny oimewo nikech omiye doli, surely. A small thing. Aeto iduogo ineno ka wan kod wan Koka kod doli mondik ni I love you. wan kod Lakini chocoball owach e iye ni ka. ma mar Karo donge? Yeah. To in be wanyalo miye miya. Karo mari biro. Koro wakawo magi, magi be ni iye ka gi haditani. Neno kolose maber, alafu wan kod cookies bende iye ka, minyalo yudo iye kanyo. Koro package no en together kamano. To nikech nowacho ni wakelo negi nyaka wine, to en non alcoholic. Yani oonge kong'o. To kwacho to koro man Ok pa wadhi mer. to koro dikon man pa ocha madho mana kong'o kawuono. To ni Otek. Okinyi ni jogi osemoke. Ose jogo osemoke. Otek manade ni. Jael gi man pa osemoke. Nikech kineno joma niga gi wedding, gishake ga gini. Gishake kama to muoch. To koro ok abi shake nikech wan kod cake ka. Omera. Wabiro mana yawe in a slow motion way mondo kik omuoch. Mae mwatiyogo kata mana e wedding bende kama. Lakini sama nyisgi ni sama wangiyawo sama gichamo macha. Gichamo macha. To Sama gi nyaka tingisa e kama to kiyawo kama to omuoch malo. To nikech koro wan gi Jael ka, ok wadwa ni kek otimre We kama. wadimbre. Wadimbre donge. Koro wabiro mana Dipo yawe. komakowa. Kwaseyawe to wabiro golo ma wiye ni malo ka. Aeto ok odhi muoch. Ineno ka asudo ne kolo. Ero. Mane en. Mane en. Kosemuoch kamano, ma en luongo ni Valentine Day. Wapenji. Koro bed ready. Kitemo to ok omuoch. Inya chak iume mondo ichak item kendo muoch. Koro it is an unumable. It is unumable. Ok inyal ume. You can't ume it again. Osebayi. Osebayi. Lakini itimo practice mondo kiyawne. Kiyawo, kiyawe kama to obiro pukore. To muoch mar pukruok mane maber kind johera ariyo. Koro ibiro kawo cake ma wang' wagol magi, Collins nyalo golo magi. To waketo ma kando, ma bo waketo kando mondo jawinjo marwa one. Koro wanyalo ng'ado kegni kaka entiere ni. Matindo to wachake mana gi Jael kae. Jael wadwa ni jowinjo marwa be one gima dhi nyime. Kik koro dak gichamonwa kegno. Ma special Valentines mar Joramogi. Johera duto mag Ramogi. Mag Ramogi. TV. Koro ibro olo ma onge kong'o e iye. Kata kineno jokopere sama otiyo gi mano bende ok gimadh kong'o. Divai. Kaka an jakopere. Koro iole kamano. To modong' ni ikete inyalo kata koro ibo chak iketo pi gibiro madhe mana baadaye. Koro nitiere iluonge nang'o? Nitiere ndo moro mabiro gi ice. Mabiro gi ice. Inya chak inyume ice kanyo. En non alcoholic. Koro jahero wacha kama kik bed ni achako miyi koro koko obedo ni to obet nade. Kara Koka di mogini kes dwa maki. Kes dwa maki kara mogini obedo mana kamano. Kik ichak. Kik ichaki. Koro iyudo ka koro kendo Sharon chako kendo uchake mapema. Koro jawinjo marwa inyalo chame. Winje. In ema mondo iwachi. Number 1, oyom. Oyom. Mana kaka mattress ma jo Valentine nyalo ninde. Oh. Oyom. Iluonge gi dho kisungu ni? Midnight fantasy. Midnight fantasy. Sponge kama. Sponge. Ma adwaro winjo bende. Chocolate ma waole ka. Kosi golo ne mang'eny. Ok agolo mang'eny. Chocolate iyudo kido iye kanyo, chocolate pod nitie. Koro, Chocolate borome. Chocolate orome. Koro ne. Owadwa ni bathe kanyo. En bo nyalo to koro ing'e ni mane mar ji Ing'e ni ariyo. nyaka itete. Ma mar ji ariyo lakini Mane mar ji ariyo. Omed ng'at mar adek kae. Koro jawinjo mara inyalo madho mondo mi kik giwach ni to gima gimiyowa ni chalo nade. Igoye ga cheers. Cheers. Koro cheers dhuru joma kia dholuo wacho nang'o? Alafu imadhe. Kichame gi kek, iwinjo nang'o? Omit. Omit. Omili Ok adwa mili. nawach kenda ni o chefe mowacho. Dimbruok dwa mona koro gade. Ok gade. Iwacho ni isip mos. Mos, pole pole. Kata iwuondoru go godo mbaka moro matin. Tichako yawa dimbruok denega yawa nyalieta. Aparo ni Sharon be koro kama intie wach man to kambe abedie kanyo. Sharon nyamerucha. Koro kata kamano en be nang ing'ane inkanne matin en be obi ocham. Ater koro kete mesa Joramogi duto te. Kamano. Oyude Valentine. Ing'e ni ok en odiechieng' ni joma oherore ng'eny. Mana kaka in jahera mar Ramogi TV, wabende waheri kendo wageni bedo kodwa kinde duto te e chenro ni. Koro dong' nyaka wang' wadhial gi kek mari. Koro kata ok iyudo Valentine ni, ng'e ni an kodi kama. Erokamano. Kolo, iwacho ni ok idwa olo. Ok idwa olo kuma itere madam koso kuma madam terie. Mano koro dong' secret mar ji ariyo. Mar ji tu. Ube un gi midnight fantasy maru. Correct, Manpower ne orne ote. Wich kik wil. Orne madam ote. Koro nyanya koro kaka Kiswahili. Oh, wacho ni mondo wi. Sasa babe, najua unaniona. Pia mimi nitakuona nikitoka hapa. Sasa naweza sema in advance happy Valentine. Nakupenda na wapenda sana. Hey. Manpower. Teach money. Erokamano. Ng'iya karo ni kanyo. Oh, iseng'e ni karo. Karo ni kanyo. Los gi karo. Caroline. Tunaenda Dubai. Na se kwalo ni siri. Koro wadhi mana pole pole midnight fantasy biro. Apo loso marwa ji adi? Ji ariyo. Koro kik ibed kod buok. Ing'e ni ne yode nikech View Travel bende nyalo teri nyaka Dubai ne odiechieng' mar Valentines. Koro in gi karo gi View Travel kama indie. Ji ariyo. Koro losa wuodhi kanyo ero gi View Travel. Nosewacho ni dwaro inyalo dhi e gwenge ma pacho kendi e yo nam chumbi, Masai Mara gene, to bende kidwaro dhi oko ero mana kaka Manpower owacho nyaka Dubai. Ibende pang mana mari kod View Travel. Wan ma wadong' ka, wato wadong' nang'o? Gi tedo gi chiemo, gi kek marwa kendie, mano mar Valentine. Erokamano ahinya Kolo Kolo, erokamano ahinya Manpower. Ang'e ni udhialowa malich kabisa, ma watieke nyaka gi champagne. Champagne. Donge. Yeah. Erokamano. Nyaka odiechieng' machielo, chenro machielo matedo gi chiemo, nyinga Jaelieta. a chance to win. Revisha and feel the roar. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg, and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, boas and soda at only 145 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chiemo ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo jwang' kamoro amora mintiere machiegni. Mae ne chenro mar Mbaka Oromo. An ka mar miyi chal mar fwambo. Bang'e nyaoda Joyce Oduor biro bedo kata yie twak e chenro mano mar Mbaka Oromo. Chal mar fwambo mana ka pile wang'iyo weche ma bende waluoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachak anena gi romo mano mar od bura odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni odiochieng' manyoro jood bura nowuok e yueyo kendo giduogo mano mar mondo mi gidhi nyime kod sessions kata mana buche magi. Odiochieng' ma kawuono bende wenge duto te biro bedo e od bura maduong' mamalo mano kotenore kod lwenj kweth mathoth. Odiochieng' ma kawuono spika mano mar od bura mamalo mano Moses Wetangula koro biro bedo kayango ni kweth mathoth gi kweth manok e od bura to gin mage. Koro wabiro bedo kwayango mano nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' par ni doho maduong' ma pacho ka ne oseyango ni kweth mar Azimio ema bende nitiere kod jood bura mathoth. Koro wagombo winjo kata mana warito winjo chung' mano mar Moses Wetangula mar mondo mi oyangnwa ni kweth manok gi kweth mathoth e od bura gin jomage. Odiochieng' ma kawuono jafwambo magwa biro bedo e od bura maduong' ma pacho ka. Obiro bedo koluwo doho koso obiro bedo kobuono chik ma bende doho nogolo. Mano e penjo maduong'. Kopogore gi mano bende ng'we laro kom mano mar AUC. Wang'e ni yiero nyakwar Mgajwang' ibiro bed ka itimo chieng' ngeso mano mar jumani. Chieng' tarik 15 nyaka chieng' tarik 16 ema bende yiero mano mar jakom mar AUC ibiro bed kitimo e boma mano mar Addis Ababa mantiere piny mano mar Ethiopia. Omiyo odiochieng' ma kawuono jatend jotend migepe ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko mano Musalia Mudavadi bende omol e piny mano mar Ethiopia. Omolo dhi ng'iyo weche ariyo. Mokwongo en pod timo campaign ne Raila Amolo Odinga mano candidate ma pacho ka. Ka bende wang'e ni nitiere candidates adek mago jochung' adek ma bende laro kom mar AUC mano Raila Odinga mawuok e piny Kenya, wantiere gi Mahamud Ali Yusuf mawuok e piny Djibouti kanyakla kod Richard Randriamandrato mawuok e piny mano mar Madagascar. Koro yiero chuo chieng' nyakwar Mgajwang', koro campaign itimo e okang' mogik. Mudavadi pod timo campaign ne migosi Raila Amolo Odinga. Kopogore gi mano bende nitiere romo mano mar 46 mong'ere kaka Executive Council mago mag AU ma bende ibago e piny mano mar Ethiopia. Koro weche ariyo makamago bende motero Musalia Mudavadi e piny mano mar Ethiopia motelo ne yiero ma bende ibiro bed ka itimo chieng' tarik 15 mano mar jumani. Kopogore gi mano bende weche maluonue e kor gwenge nyakwar Mgajwang' lakteche mane od thieth mano mar Moi Teaching and Referral Hospital osebedo ka ng'anyo nyakwar Mgajwang' chakre chieng' tarik 5 mano mar dweni. Kata kamano lakteche makamago koro ochungo ng'anyo margi. Odiochieng' manyoro mana piny orugodo kawuono lakteche koro nochungo ng'anyo margi kokadho kuom jagoro maduong' margi mano mar KMPDU mano Dr. Davji Atela. Gocho ni gichungo ng'anyo. Ne ging'anyo wira ne achiedh nade mopogore opogore ma bende ne giyudo e od thieth mar Moi Teaching and Referral Hospital. Nyaka sani ne gisechopo e ogirimiti gi osiptalno ma nyaka sani ne gisechulo nyaka kokgi e gino mong'ere gi dho ngere kaka return to work agreement. Koro miyo ng'anyo koro ochungi mano ng'anyo mag lakteche ma bende osebed kitimo chakre chieng' tarik 6 mano mar chakre chieng' tarik 5 mar dwe mar 2 mar higani. Kopogore gi mano weche motenore kod chal mar thieth nyakwar Mgajwang' bende wayang ni kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka mano Daktari Deborah Mlungu Barasa bende dhi bago romo gi jofwambo nyakwar Mgajwang' ka bende olero ne oganda chal mano mag weche motenore kod thieth. Koro biro bedo kolero okang' makamano rom kanyo saa 5 mar onyango ka bende twak makamano obago Afya House grounds mano mantiere county ma Nairobi. Biro bedo kolero ne piny Kenya chal mar weche mag thieth. Weche mag thieth ochopo kanye, chanjo wang'e ni achiedh nade ma bende osiptende nayudo. Kopogore gi mano tuoche kaka mpox gi mamoko ang'e ni en mago ma bende obiro bedo ka olero. E weche motenore kod siasa bende odiochieng' ma kawuono aneno kanyo ka Stephen Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mar Wiper bende oluongo romo gi jofwambo nyakwar Mgajwang' ka bende owacho ni kweth mar Azimio biro bedo ka loso odiochieng' ma kawuono. Wabedo na ging'eyo ni twak mar Azimio odiochieng' ma kawuono dhi bedo e wi ang'o. Wang'e ni kotenore kod weche mag siasa bende wang'e ni Raila Odinga bende jalno ma bende wuok e kweth mar Azimio bende campaign mare dhi nyime motelo ne yiero mano mar kom mar AEC. Koro biro winjo anena ni gibiro bedo ka giporo weche mage mano twak ma bende idhi bag Stephen Kalonzo Musyoka Command Center mantiere Karen Buore Nairobi. Mago bende waluoni machiegni. Kopogore gi mano weche matimore e gwenge magwa e county mano ma Kisumu, Millicent Adhiambo jafwambo marwa e county ma Kisumu luonwa weche motenore kod nok mar arita e gwenge mago mago Bambo e county ma Kisumu. Chutho chutho nok mar arita makama nyakwar Mgajwang' iyudo kod jo ohala mantiere e gwenge mago mag Obambo. Koro gibiro bedo ka ging'iyonwa chal mar wach ma kamano, jo ohala wacho ang'o ahinya nyaka luwore kod midhiero ma bende gisebedo ka gikadhe. Kopogore gi mano, bende wabiro bedo ka wawinjo ni jogo eko ma bende osebedo ka jiwo arita kwe, gin to giwacho ang'o kotenore kod chal mano mar nok mar arita e gwenge mag Obambo. Mano Millicent Adhiambo biro bedo ka tudre godo kwadhi nyime gi twak marwa. Atieka ne gi kaunti mano ma Migori, kama jafwambo marwa George Juma nitiere nyakwar Mgajwang'. E kaunti ma Migori, George Juma nyisowa kanyo ni director mano mochung' ne weche mag somo e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yawo klese manyien mago mag skunde mag sekondar ma Adundo mong'ere kanyo kaka Junior Secondary School. Skul ma kama kata mana klese ma kama ibiro bed ka iyawo e skund primar mano ma St Joseph Ombo. Koro Juma biro bedo kaluonwa chal mar weche mag somo chutho chutho to yepo mag klese manyien mago mag Junior Secondary mano e skund primar mong'ere kaka St Joseph Ombo. Weche mathoth nyakwar Mgajwang' timore e aluora mago, bed mago matimore e piny owacho, bed mago matimore e gwenge, matimore e pinje maoko, duto te wantiere akicha mano mar miyi. Koro moko ma bende biro bedo katimore kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwatudre gi jofwambo magwa achiel kachiel mar mondo mi gi ilernwa. Kokamano nyaka sani nyakwar Mgajwang' we akaw yo matin. Mabiro en twak mokwongo e chenro twak mano e chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka kambi mar Infotrack nogolo nonro kaluwore kaka counties magwa osebedo ka tiyo. Koro mano e twak ma bende nyadendi Joyce Oduor donjo godo gi sani. Kik dhi mabor. Nyinga Sharon Ong'aw. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Rajan soulmate mara, seche moko awinjo ka gima an ang'e ngimana te. Koro in ing'e moinga. Ah, chung'ane. Chal ka gima wasega romo. You look so familiar. Huh? Ah. Wan ne wachako ngimawa manyien kawuono. Seher Raj ne chako gimoro amora kawuono ni. Dawe Seher, something is wrong. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu ganji napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine sa mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira ayira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyaka romo gi ajong dakika en 34 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama wadwa twak kotudore kod chal mar counties. Mano en kotudore kod nonro ma bende notim odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack makoro noyango ni nitiere counties moko e kind counties 47 matimo maber moloyo counties mamoko. Counties ma kamago timo makare e sectors mopogore opogore kachiwo ranyisi sector mar pur, sekta mar weche mag somo, sekta mar thieth, sekta mar gedo kaachiel kod kungo mar apeyni kaachiel kod sectors mamoko. Kaluwore kod nonro ma kamano, gavana e kaunti ma Murang'a mano Irungu Kang'ata ema koro yangi kaka gavana matimo maber ahinya e kind governors duto e counties duto 47 mayudore e pacho kae. Bende wabobedo ka wapenjore penjo ni e kinde ma itimo nonro ma kamagi itimo gi e yo machalo nade, to mana kidienje mane otime nonro kende ema iyango kose nitiere gino machielo ma ing'iyo ma koro jopiny nyalo wacho ni gavana ni ema tiyo makare moloyo governors mamoko. To kwang'iyo counties magwa ma kaluo, gavana e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga ne obiro kanyo e namba 3 kod atamalo 61. Gavana e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne nitiere kanyo namba 4 kod atamalo 59. Ka counties mamoko, Chilo Ayako mano ma Migori ne en namba 22 kod atamalo 46, ka gavana e county ma Siaya James Orengo nobiro kanyo namba 27 gi atamalo 44. Matiende ni wanyalo wacho ni ne gintiere top 50, ne gintiere ok top 50, ne gintiere e kind governors mano yangi ni timo e yo makare. Wang'e ni wantiere kod governors 47 ma wantiere godo e pacho kae. Kata kamano, twak ma kamae nyakwar Ramogi Ajwang' ok abi bedo godo kenda. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jatim nonro mano mar Infotrack Jovin Wanyingo kaachiel kod Kevin Osido, jata tije mar County Governance Watch, mar mondo mi wago ane mbaka ni e kinde ma koro ipiedho counties, ipiedho gi e yo machalo nade, to gigo ma itimo bende gik ma jopiny oyie ni timore e yo makare, koso ikawo mana pach jopiny matin kende to emitiyo godo. Yiena mar mondo mi arwak welo ma antiere godo okinyi ma kawuono. Achak kodi Jovins Wanyingo, oyawore ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore Joyce, achiewo maber. Yes. Machiegni twak. Erokamano. Kevin Osido, oyawore ichiewo nade? Achiewo maber Joyce, erokamano e twak ma kawuono mar mondo wagoye mbaka moromo. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, magi e welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa, chwalnwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinj ane report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Efi Nyakidi, mano kotudore kod report manogolo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack, kama wanyalo wacho ni gavana e county ma Homa Bay Gladys Wanga nene kind governors 3 matimo maber moloyo governors mamoko e pacho kae. Wawinj ane mondi. Kaluwore gi lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack, oyangore ni counties ma kaluo osegoyo okang' ahinya moloyo to e sectors mag thieth, somo, pur kod keyo teko stima pacho ka. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okawo namba 3 gi atamalo 61 kuom governors duto 47. To Irungu Kang'ata manoyangi kaka gavana matimo maber moloyo gi atamalo 68 kod George Natembeya ma Trans Nzoia manokawo namba 2 gi atamalo 64. Anyang' Nyong'o mar Kisumu nokawo namba 4 gi atamalo 59. E sekta mar thieth, kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth, Homa Bay oyang ni okawo namba 1 gi atamalo 53, kiluwe gi kaunti ma Murang'a manigi atamalo 52. Counties ma Kisii, Kisumu, Nyeri kod Kirinyaga duto nigi atamalo 46. Komachielo, e sekta mar somo, noyangore ni Homa Bay osegoyo okang' kendo nokawo namba 2 gi atamalo 53, to kaunti ma Murang'a mane nigi atamalo 54. Kaunti ma Trans Nzoia komachielo ne nigi atamalo 51, ka Elgeyo Marakwet ne nigi atamalo 50. Counties ma Homa Bay kod Kisumu bende lipodni oyango ni otelo e sectors mamoko kaka mag wuoth kod kungo apeyni kipimo gi counties mamoko pacho ka. Sekta mar ohala kod limbe kama Homa Bay ne nigi atamalo 51 ka Kisumu ne nigi atamalo 47. E kinde ma oloso gi jofwambo, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata olero ni oseketo okenge makare ahinya to manyo yore mag medo osuru mosekonyo chwalo dongruok e kaunti no nyaka e rang'iny mamalo. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, The medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers. E kindego, kaunti ma Nairobi oyange ni ok otimo maber ahinya kaluwore ni en boma manigi oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kod kwan mamalo mar oganda manigi lony mamalo mar somo. It's hard to be a city county because development is significantly higher than in other places. So because you're dealing with a cosmopolitan, highly informed populace, it is going to be a more challenging place to deal with. And when you promise and say you have what it takes to do it, you better be ready. Counties moko timo maber ahinya kaluwore gi lipotno, wachore ni nigi medruok ma mibadhi, gionge kod ler ewi kaka omenda ma counties itiyo godo, onge mar tudruok makare kind sirkand counties kod sirkal mamalo, kaachiel kod donjruok mag siasa. The reason why they're giving lower indices is increased corruption and mismanagement of county funds. When it started, there was excitement. They expected things to go expeditiously, but as things have progressed, they have seen things happening within the county governments which they are not, have been not happy about. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mano ripot mano olos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Efi Nyakidi mano kotudore kod nonro manotim kod kambi timo nonro mar Infotrack makoro ne yango kaka counties ma pacho kae osebedo ka tiyo. To abedo jahawi antiere kae kod Jovins Wanyingo jatim nonro mano mar Infotrack. Jovins, kachako kodi nonro makamano, ang'o manukete maino makoro oyango ni governor county ma Murang'a mano Irungu Kang'ate makoro timo maber ahinya moloyo governors mamoko? Erokamano kendo ne jowinjowa kata jonenowa. Wasebedo ka watimo nonro kuom thuolo malach, ma mae ne en thuolo ma koro wakwano ni higni 10 nyaka wachak timo gima waluongo ni county track. Tiende ni wang'iyo kaka counties tiyo. E nonro ni nitie gik moko ariyo. Nitie penjo ma wapenjo koluwore kod gik mobedo devolved. Nitiere gik moket ne counties monego tim kaka pur, weche mag pur, weche mag somo, thieth, isewacho moko kanyo mopogore opogore. Koro devolution nokelo gik ma counties omi teko mondo gikete maino. Mar ariyo, nitiere political question. Tenre ni wapenjo gi kaka jotelo moyier chakre rais nyaka MCA gineno ka tijgi chalo nade. To kawuono wadwa keto maino e weche mag county kaka ema nye wagolo. Murang'a ema nyocha king'iyo ka ji otimo penj kaka penj ajatiyo gi ranyisi mar penj mitimo e Kenya mzima kata manyocha ogol mar KCSE. Ng'ato timo penj Lodwa, ng'ato timo penj Kisumbwa, ng'ato timo penj Homa Bay, to nyaka be yude ng'at moro ma namba 1. Koro mokwongo ka counties 47 gi nyocha watimo nonro e kaka gisetimo ma wapenjo jadak modak e county no. Ka wapenjo jadak modak e county mar Homa Bay kata Migori, tarujo ng'ato kani Migori gin Homa Bay to konowa ni wan e yor mar pi, wach mar pi county wa kuom gine kuom kimiyogi alama 1 nyaka 10 anyalo miyogi 3 kata anyalo miyogi 5 e wach mar keyo pi e kor gwenge. Wach mar thieth anyalo miyogi alama makama. Ka waseng'iyo kuom gik moko 14 gi, to koro wang'iyo maksi moket ne ng'ato ka ng'ato e sekta ne, to wariwo to wacho ni ng'at mane moyudo mang'enyie moloyo kod ng'at mane moyudo county mane moyudo mang'enyie moloyo kata ng'at mane mosetimie marach moloyo. To nyoro nyineno ka waketo maino ne jok motimo mabeyo, nikech thoro mar timo nonro ni ok en ni mondo mi wabi mondo wanyier kata mondo mi washim jok mok tim maber. Ok watim nonro ni mondo koro osiem ni in mok itim maber, teme ting'ori malo. To watimo nonro ni mondo onyis ji ni county ni, county ma Murang'a osetimie maber. To adier kanyoche watero kata jowa jotim nonro mondo odhi e ground mondo ong'iye ni wach mar thieth, wach mar somo, iyudo ka Murang'a osetimo maber nikech osiptendegi kanyocha wadhi to wayudo ka yath nitiere, Ka wadhi e skundegi oger ECD nursery ka maber miwe mana ni en To ka mbalariany. ng'adi matin Wanyingo kapok adhi ir Kevin Osido, e kinde ma utimo nonro ma kamagi, ahinya ahinya e kinde ma utime, ung'iso ga county ma kamano ni wabiro timo nonro kose en gino mutimo atima apoya? Nikech seche moko ka u notify kata county seche moko kuonde ma ok gitime maber, katiyo kata kuom ranyisi sekta mar thieth, to seche ge ma koro gavana nyalo jikakamua mar mondo mi one ane kaka koro seche moko tero kata yedhe kanyo mar mondo mi kuchopo to ne ni gik moko dhi mbele e yo makare. To gimachielo bende sekta mar somo kae counties, ung'iyo ang'o ma hie hie? Nikech wang'eyo ni sekta mar somo mano moket e lwet counties en mana mano mar ECD kende gi kuonde tiegruok mamalo mago mag TVET. Kata village polytechnics, apa ni iluongo gi kamano. Koro e rang'iny ma wang'iyo ka wadonjo e rang'iny koro wati gi ma wasechiwo kaka ranyisi mar somo. Somo wapenjo penjo adek e lai mar somo. Mokwongo wapenjo ni king'iyo kwa ujumla teko mar somo e county ni osedhi nade kaluwore kod teko momi county e weche mag skunde mag nursery kata ECD. Nursery winjore maber gi kaluowa kod weche mag tiegruok mag village polytechnics. Watemo penjogi ni bende iseneno kama ino county u oketo e gedo, to en alama mipenjo kaka openje Tana River e kaka openje Homa Bay e kaka openje Siaya. En penjo mipenjo machalre to alama bende michiwo en 1 kuom 10. Koro wapenjogi nitie moro mwamedo mambalang' mar basari. Wapenjo ni to bende county u, nikech counties nyocha waneno ka chiwo basaris mang'eny ma kata kane Auditor General okwerogi ni kik gichiw gine basari, ne giwuok tung' mosuo ka gitemo kwedo wachno nikech gisebedo ka gichiwo scholarship kod basari. Kanyo bende wapenjo ni to e yore mag pogo basari kod scholarship county u osetimie machalo nade? Gikonowa. Iya penja penjo moro kae ni bende wanyise counties ni wang'ni wawuok wadhi timo nonro. Kata udwa timo nonro nikech ang'e ni nonro ma kamano utime kind dwe mar 10 kod 12 higa mokalo. Nikech kaluwore kod jok mowuoyogo e nonro hie hie nyocha wawuoyo gi dhano 59,000. Nyaneno ka nyochiwe ni en 36,000. En 59,000 joma wawuoyogo duto te. To nikech thuolo mar kata nyawadwa ka bro koni mondo iwuo gi dhano 59,000 to pare ni wachake ward ward achiel aching' ward 1450 ka wabiro malo nikech nyaka iwuo gi ng'ato e ward ka ward kidhi mar koro dhano 56,000 ne wapogo gi kaluwore kod ng'eny kata thoth mar oganda. Ok wanyis ga counties nikech ok en gima ichulowa, en gima watimo kiwan. But wasebedo ka wakono riwruok mar Council of Governors nikech en riwruok moriwore kod governors te. Wakono nikech gisebedo kaka partners, awach kamano. Ken daluong nang'o gi dholuo. Gin partners ni wanyisogi ga ni wawuok wang'ni watimo nonro, wadwa ng'iyo, wadwa kawo pach jopiny e weche mag dongruok e kor gwengewa. Koro kapo ni gin ma ginyalo kono counties ni samoro kuneno nikech nyaka wanyis chife sama watimo chokoni mawadhiye aching' chik wacho ni nyaka wadhi watim report ni kawuono waoro jotim nonro wa gin e gweng' ka gidwa teme nono kaka county osebedo katiyo e weche mag thieth, somo, pur, weche mag ohala, weche mag culture. Watimo kamano. Koro jowa kodhi to nyaka tim report nikech barua ma wan go nyaka idhi go report. To ok wadhi e county offices. Counties offices wadhi mana tok ka report osewuok to wawuoyo gi jotend governors gi moyie loso kodwa. Wakonogi ni report wan go, report nye wasegolo kaka chal mar counties gin. Bende diher mondo ine kaka report ni chal? Adwaro wacho e yamo ni governors mang'eny biro kod jo CCs, ministers gi. Gibiro kendo wanyisogi report moluongo offices gi bende wadhi to wanyisogi ni kama, kama, kama e kaka utiyo. Nitiere counties manyiewo repodno nikech en gima bende wauso. Ok waus ni mondo waketi ni ibed namba 1, hapana. Unyiso counties kapok ugolo ne jopiny kose kusegolo ne jopiny? Dong' ing'e ni chik kata kaka penj mar Kenya idhi nyisga rais kapok ogole. Wan bende watemo dwaro mondo mi kik bed niya ogole agola ka jotend counties pok oneno. Emomiyo nakoni ni tudruok wan go maduong' gi council mar governors. Wanyisogi ni report wan go kaka bende wanyiso editors madongo kata karu kae editor u madongo ong'eyo report ni kapok ogole oko. Winja ne Kevin Osido bende kwarwaki e twak okinyi ma kawuono. Wang'e ni nonro ma kamagi osebed kitimo kuom higni mathoth ma ok en mokwongo ma koro itime nonro ma kamagi ahinya ahinya mar ng'iyo kaka counties magwa osetiyo. Wang'e ni wasebedo kod counties kuom thuolo malach chakre higa chakre ne oyang katiba mano mar higa mar 2010. Counties nochako higa mar 2013. Kwang'iyo kaka chal mar counties kaka dongruogo osebedo katimore gi governors mosebedo kabedo ranked. Nitiere governors moko madiera diera kuom thuolo malach waseneno gi ka gin perform maber kipimo kod moko. To nitiere counties moko ma kinde mokalo chien nok gitim maber to kane giyudo governor manyien katiyo kod ranyisi county ma Homa Bay nyaka ne giyud governor manyien to tinde wanyalo wacho ni orieny ahinya. Nonro ma kamagi bende adiera adiera okonyo mar yango dongruoge matimore e counties. Erokamano Joyce. Nonro ma itimo kaka koro ma walose e wiye ni gin steps mabeyo. To gibeyo nikech giyango kaka telo itimo, gibeyo nikech giyango kaka japiny bende oripo bed ni bedo e step ma mbele mar mondo ong'e ni county tiyo nadi, to bende miyo nyaka japiny bende thuolo mar mondo ochiw feedback nikech mana kaka Jovin owacho ni simbe migoyo gi gin simbe ma japiny from the ward level gin ema gibedo engaged ma koro ka gibiro malo kama to kata mana governors jotelogo bende koro imiyo gi thuolo mar mondo gine results gi. But king'iyo kaka structure marwa mar ugatuzi kata devolution olos, samoro nonro machalo kama bende nyalo buogo dhano kata nyalo buogo japiny kata bende nyalo buogo mana kata jotelogo. Nikech kaka itime nyiso ni nitiere counties ma will never be number one. To mana nikech king'iyo structures kata indicators mopogore opogore ma ing'iyo, en ni king'iyo kaka telo mag counties ma Kenya kae nitie, mondo governor oket kata pi, nitie gimiluongo ni budget. Nikech nitiere omenda kama omenda ni ae mamiyo governor ni capacity kata ability kata nyalo mar mondo hakikisha ni nitiere pi. To king'iyo omenda madhi kuom counties gi bende gin omenda mopogre. Omiyo mano nyiso ni samoro kata ka wang'iyo kaka counties tiyo, to nitiere biases ma bende wantiere godo ma samoro wan jogo matimo nonro nikech at County Governance Watch bende wan gi nonro machalo kama ma waluongo ni County Governance Index mang'iyo kaka sirikachewa mag kor gwenge gi bende tiyo. To king'iyo kata mana other indicators kaka wawach ni population, nitiere counties madongo dongo ma kata kidwa pimo for example Murang'a County kata mana gi county kaka Tana River kata gi county kaka Lamu en ranyisi ma ok nyalre in all ramifications. Kidhi Kiambu ka in gi ji mana madhi over kata 2.8 million. Kidhi Lamu joka gin mana ji 104,000 gi 147,000. To koro king'iyo kaka koro governors gi oripo bed ni tiyo, bende samoro nitiere biases kata gigo ma bende mako lwetwa kata tweyowa ma samoro nyalo go chunywa kaluwore gi performance tracking kata ranking mag sirikachwa mag kor gwenge. But gima ber e nonro machalo kamagi en ni nyaka wameny kaka sirikal mar county tiyo. Nyaka wameny kaka jogo ma telonwa, particularly jogo migonegi kura, nikech katiba wacho ni sovereignty, teko mar japiny koro omiyi mar mondo nitie gigo moripo bed ni itimone kata ma utudre kode mar mondo utim. To kuom adiera adiera, results manendo ochiw nyisowa ayanga kaka counties go osebedo katiyo. At County Governance Watch kaka ne wacho ni sani wantie gimiluongo ni third generation of counties nikech ne wan gi 2013, 2017, 2013, 2017, then 2017, 2022, sani wan e 2022, 2027. To nitiere pogruok mopogore opogore ma osebedo ka bende nitiere e counties. To mokwongo king'iyo formula ma bende imiyowa gi institution miluongo ni Commission on Revenue Allocation. Nitiere gigo ma bende ging'iyo mopogore opogore. Kwa mfano population. Ni e county no nitiere ji adi. Nitiere nyaka gimiluongo ni size. Ing'e ni nitiere counties Kenya kae Ma kichako pimo wards, number of wards, Nairobi nigi wards madhi mana 85. Kidhi Siaya County kucha, hapa ni wan gi wards about 35. Omiyo and many other counties bende mantiere gi wards mopogore opogore. Koro nitiere gigo ma bende ng'enyne ok jononro ka wan kama kata Infotrack gi mamoko ok se ahinya ni wadwa ni mondo wang'e ni to e ward kacha ang'o matimre. To bende nitiere jogo bende madhi nyaka e ward kacha ma gipenj ni wan wadwa mana kawo sub county kaka koro ma wawach ni Rarieda. Wadwa ng'iyo ni to Otiende Amolo as an MP mar yo Rarieda osetiyo nang'o. To e wards ne ma entiere godo kagi, wajumbe ma MCAs gi bende tiyo nang'o. To ranyisi mar kama tin kamano bedo pilot manyiso kaka koro Siaya County as a totality tiyo ma bang'e nyalo nyiso ni to governor miluongo ni James Orengo to tiyo nang'o. To king'iyo bende other issues, for example, sani as County Governance Watch, one, we no longer do ranking mar counties for various reasons. Manyiso ni gik mawacho gi samoro kidhi ir governors to ginyisi ni ere kaka dang' ipima gi governor Sakaja. Sakaja nigi 40 billion. An sani pod imiya 9 billion. Koro onge kaka inyalo pimo governors ariyogo. But nitie kaka tinde wadhi ir governors to watimo nonro, ae wadhi irgi to wanyisogi ni nonro ma watimo ni nyiso ni county ni dhi kama to ok wa compare gi county moro nikech gigo chalruok opogre. To koro in terms of gigo ma waseng'iyo ma gin services to nonro marwa miluongo ni County Governance Watch en ong'iyo weche mag pi, weche mag pur, weche mag ndara, weche mag somo, aeto sani watimo moro miluongo ni integrity mane wagolo tarik 4 December last year. Manyiso ni transparency and accountability nikech integrity to en gima inyalo ng'iyo nikech nitie indices mopogore opogore. Koro for example access to information. Ka county nigi website mare, ang'o ma moni keto ne jopiny information mondo gine? Ka budget making process, for example finance, public finance management, chik owacho ni sama idhi e public participation, mi jopiny copies mar budget midwa ni mondo gidhi ging'i. Ang'o ma moni goyo negi copies mar mondo inyisgi? Omiyo samoro bende ing'iyo ka nitiere gik mopogore opogore ma institutions mopogore opogore ng'iyo, but berne kaka nawacho mokwongo en ni konyowa mar mondo wadongre kaka watimo weche mag telo, kaka bende sirikachwa ma kor gwenge bende konyo. To mogik Joyce en ni kaka Jovin owacho at the level of the Council of Governors bende konyogi nikech koro ka gisebet kaka jotelo mag counties to e kamukunji mekgi ginyalo penjre ni to jatelo ma Murang'a in ang'o manitimo maber momiyo jononro oneno ni mondo giketi namba 1. To an kaka for example Murang'a nobuoga nikech naparo ni Makueni ema dhi bet namba 1. To nikech ka watimo nonro mekwa kata mana mar anti-corruption Makueni ema notelo. Kendo last year kane watimo Makueni ema notelo. To en nikech king'iyo mechanisms moket to nyiso ni adiere nitiere steps ma governors timo maparo ni emomiyo nyaka kata mana Mheshimiwa Irungu Kang'ata king'iyo kata kaka jo Infotrack owacho ni otimo maber e weche mag thieth kwa mfano. Adieri kidhi Murang'a tineno ka nitie gima iluongo ni Kang'ata Care ma sani jogo embrace kendo jodak Murang'a kendo kata kidhi kacha to nitiere pesa matin kabisa mikwayi. To bende jo Murang'a County ok girit ni nyaka sirikal mamalo ema nyaka ornegi yath. Nitiere gigo ma gitimo within the facilities, pesni moko matindo tindo ma sirikal mar county kelo kendo nyaka jothieth bende jogo ma jotuo bende nitie pesa matin mikwayogi. To giketo magi te kanachiel to miyo hospital boost mar mondo koro ginyiew yath mopogre gi ng'ama pod dwa en jatelo mar county madwa ni mondo orit pesa mae national government eka odhi godo KEMSA mondo eka mondo pesa obi. Koro en about innovation, paro maliw ma jatelo nyalo bedo godo, en about riwruok gi ji nikech bende dware ni mondo ibedo gi stakeholders ma bende siri nikech out of gima Jovin be okwachni en ni counties gi nitie moko man gi partnerships gi donors mamiyogi grants kendo gin gi partnerships bende gi other institutions mag sirikal mamalo ma bende konyogi e weche mag ndara kaka kera, kura gi moko ma matindo tindo. But japiny to samoro ok ong'eyo mano, en oneno mana ni tabu man godo en ni ndara olosi. To kaka idhi lose, kaka odhi bet, mano kendo koro mano ok en gima nyalo gima nyalo bodha japiny ni adwa ng'e ni pesa ni to akanye. En ndara owuok ka koth ochwe to kane kamoko chuodho bende ok chando. Omiyo nitiere gik mang'eny ma nonro gi konyowa to berne en ni at the level of the Council of Governors bende gi embrace nikech sani ok ine ka tinde ibuogo ji igoni simbe moko ma bende moni nindo nikech kane wachako nitie kata governors mane dwa ni mondo chulgi mondo gibed namba 1. Nitie governors bende ma kiketo gi piny kacha to bende gipenji ni to in iketowa piny in isebet governor be osegoni e kura koro kaka iyanyi gigo minyisi bende samoro buogi mabe iwach ni "Eh, to mano aparo na an akonyo akonya mondo eh, telo odhi maber ni kara koro gima watimo ni en gima rach malich ma ng'ato dwa mana ni mondo o abduct kata mondo omak ng'ato gi thuon. Iwacho point moro kanyo makare ahinya kata kamano ang'e ni in bende nitiere gima idwa medowa nyingo kata kamano adwa ni wadhi e yueyo moro madundo gi sani kwaduogo bende ibiro bedo ka inyisowa ni wach mar allocation madhi ne counties winjo kanyo ka Osido wacho ni seche moko county nyalo wacho ni an seche meka pesa mimiya kaka county tin otiyo kod ranyisi ma county ma Nairobi kaluwore ni pesa mimiya tin koro ok anyal timo dongruok kaka county machielo mano bende gin gigo mong'iyo e kinde ma utimo nonro ma kamae Penjo ma kamano ibo dwokonwa bang' yueyo mwakawo gi sani. Nyakwar Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo gi sani, waduogo, kik idhi mabor. Kuwa Aviator player of love on shabiki.com juu hii Feb huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win 500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB 428. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Nwa winjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Jaber gima mora kiwuotho kaka iwino wuoyo gima mora gi sura mari apidhi bebine kaka iwuonjo ber lepi misikirwako ni pamba goli Nyinga Vicky B Matata mondo mi iyud thuma mar Nyanango kaka skiza tune mari di star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika. Ng'wech mar abora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission? Riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod View Sasa. Citizen Duka, the home of discount. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni itudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Jovins Wanyingo, jatim nonro mar Infotrack, kaachiel kod Kevin Osido, mano jata tije mar County Governance Watch. Watwak kotudore kod chal mar counties, mano kotudore kod nonro manotim odiochieng' manyoro makoro yango ni governors moko timo makare moloyo governors mamoko. Wanyingo mana penjo ma apenji kapok ne wadhi e yueyo moro madundo. Wachno mar kaka ipogo pesa kata kaka imiyo counties pesa bende ung'iyo ga e kinde ma utimo nonro ma kamagi ma gavana moro ok nyal biro ywak ni anto koro upima gi county ma kama nang'o kaluwore ni county ma kamano seche moko imiyo pesa mathoth emomiyo seche moko timo dongruoge makare obed e sekta mar pur sekta mar thieth sekta mar somo kata wechego mag kungo piny. Joyce ada duoki e yo mopogore niya. Ing'eyo ni piny ma wantie kaka lith lwedo ok nyal romo. To pod ka in gi lith lwedo 5, tiwacho mana ni dong' in gi lweti inyalo tiyo. Inyalo tiyo. Koro gima timore ni governors ok onego ywagi kaluwore ni gi allocation ma giyudo. Joma yudo pesa madongo king'iyo gine e ripode mwasegologi, moko ok ti maber kendo ok iyudgi e thuolo mamalo. Gin gi pesa madongo, to joma iyudo ka nigi pesa mabet tin kata moromo, to wuok kendo yiedhore kendo iyudo ka koro gitiyo maber. To nitiere penjo mipenjo aching' mar allocation bende wang'iyo sama watimo nonro to wang'iyo ni pesa bende omiyi maromo nade. Nitiere e report kanyo wach mar planning. County ka county nigi minister mar planning. To minister kendo mano e department mariembo county. Gin miyudo ka sama koro gidwa timo budget, kosemiyi pesa nyaka itim budget. To budget ni luwore kod public participation ni bende iomi oganda to wacho ni ka an Siaya, an Mageta, jo Mageta dwaro ang'o? Jo Mageta dwaro cho koso gidwa ni mondo mi oketnegi kata ambulance moro koso gernegi osiptal, water ambulance. Kata kapo ni intiere Migori, joka Krao dwaro ang'o as a ward? Pach jopiny ema jo planning tiyogo asto gitimo allocation mar pesagi. Kanyo planning wapenjoga kendo e ripodwa no nogolo ni planning moloyo county ma Murang'a man malo e planning kod kiluwe gi county ma motelo Kaluo to en Homa Bay. Nikech kaka gitimo planning. To adwa mana medo duoko gima ne Ken owacho. Kevin. I mean Kevin owacho. Onge kaka governor bro ywak. Gin dhano 47. Ng'at monego ywagi ni ang'o miyo an abet namba 47 kare koro kik luonge ni excellency. Kik luonge ni governor. Olok nyinge. Piny mar Kenya ka nyathi manitiere e wuotho gik. E piny mar Migori. Pod otimo mana penj machal gi nyathi manitiere Milimani untie but State House ka. School mantie tie State House kae. Gitimo penj achiel machal. Tibro yud ni number 1 kata kaka otimo school ma pod nyathi bedo kata bench kod nyathi mabet e kom mayom kaka makoro miyowa mwabete ni. Imiyo gi penj machal. Mana kaka wambo timo ne governors gi. Nikech counties imiyoga gimoro mokwongo ni allocation marom kokimedo gi kaluwore kod chal mar counties ma jo CRA ma gine Kevin owacho. CRA ng'iyoga ni to ere kaka county ni en gi chandruok mane koro wamede pesa mambalang'. Koro luwore kaka county ing'e ni gik moko nitie ariyo. Nitiere telo ma mano ranking. Nyoro king'iyo ripodwa no maber, ibro yudo ni nitiere counties motimo maber gin mbele to governor gi to onge mbele. Akia ni be useneno gino. Kata county mar Homa Bay, governor gi ok en namba gine, county gi gin namba 2 to governor Gladys Wanga to en namba 3 kuom ng'ato kaka en owuon. Koro iyudo ka pogruok gi nitiere. County kata kaka Kirinyaga, ni en malo, obedo namba 2 malo kucho, namba 3, but governor ne to ni chien namba 14. Kaka en kaka owuon. Ng'iyo governor owuon to ung'iye yo machalo nade? Koro nitiere gik moko, nitie gik moko ariyo nikech samoro jo county inyalo seyo governor to wiyi wil kod county gik moko nitiere ga ariyo sani in Joyce kaka gine presenter kata gine awach ni jatich mar kambi mar Ramogi to Ramogi bende opogore. Ramogi inyalo ka gimoro otimre marach to itero ng'ato e doho nitero Ramogi ok teri kaka in iwinjo. Koro mondo mi akete maler, nitiere pogruok kind governor kod county. County biro bedo kata ka governor onge. Iwacho ka sani wan e third generation. Nitiere governors manyonuoyo. Onuoyo in the sense ni ne nitiere tielo mokwongo to tielo mar ariyo ne jopiny ogoye piny nikech ok otiyo maber. Sani king'iyo ripodwa no nwagolo ni to governors manyocha oduogo e telo gitiyo machalo nade? Tiyudo ka nitiere jok manyocha oduogo motiyo matek. E tielo mokwongo notiyo mandhemdhem omiyo jopiny nolware. Koduogo mar ariyo koro keto maino. Sani king'iyo Professor Anyang' Nyong'o, I'm conflicted nikech mano governor na dala Kisumu. En namba 4. En namba 4. Report manyocha ogolo higa ma okalo ne Kisumu ne onge. Ne onge. Ne ok otiyo maber. Ne onge e top mowagolo gini. To sani nitiere koro gik moko ma gisetimo, omiyo koro onyalo jopiny nyalo kete ni Kisumu ni malo to kendo governor ni malo. Iwinjo? Nikech ging'iyo gik moko motim. Counties moko ma kata samoro ero koro ok waket maino kaka Migori, nyo yudo certificate. Nitiere kuonde ma nye gitimie maber, ma nye giyude e certificate. Kata county governor, Dr. Ochila Ayako, e nonro manyicho watimo higa mokalo, noonge among, ni nyalo manye list ni to en kure. To kawuono to king'iyo ripodwa no, nyinge nye nitie malo kaka achiel kuom governors manyotimo maber. Iwinjo? Koro nitie lokruok. Governors gi ing'e ni gin josiasa. Sama koro gibiro kata kumiyo gi thuolo kaka e wang' jowi kama, to ginyalo seyo. To ka gidok chien, anyalo koni ni ka gidok chien, kata jatim nonro wadwa ni, simbe nyalo oli. Wayudo report no nade? Wadwa ni mondo kata nyoro nye wamor ka governors nyowacho ni wasedhi offices gi, waseneno ripodwa, waseketo jowa mondo gi ong'iye ripodno. Nikech ipenjo ni nyaka kaka mar magitimo nyaka ward. Wambe wan go nyaka ward. 14 gine 1450 ward gi. Kidwa penja ward kaka mag Nairobi 85 gi. Ward ka ward wan gi nonro kata ward ka ward ukawo ji adi e ward ka ward. Koro pogore kuom dhano 59,000 mane watiyo go gi. Mane counties duto 47. 47. Koro mondo mi a correct gimoro ka bende kaka science. Ok wawach ni 57,000 koro wapogo marom. Hapana. Wakwongo wang'iyo sector ni Nairobi kaka e county gine manywa timo ni. Nairobi nywa wuoyo gi dhano 2,000 gine 3,200. 3,200 ni idwa poge ne wards 85. Nitie ward madhi bedo gi jok mang'eny kech kaluwore gi science. Science nyaka imi gimoro ni PPS. Nyaka ing'i ni to dhan oganda di man kanyo kokipoge. To ok en gima wawuok go, en gima jotim nonro madongo mag jo Kenya Bureau of Statistics osemiyowa. En sample mosemiwa ma koro in i-plug, iketo aketa ni adwaro natim nonro, to nonro ni iyudo ni Kisumbwa wabro timo dhano adi. Kaka Kisumu sama nyo wuoyo gi dhano 1,400 aparo kanyo. Nyalo bedo 1,200 kata 1,400. Koro 1,100 idwa pogo ne wards 35 mar mantiere gine e Kisumu County. Kidhiyo Homa Bay wards gi 45 go idwa pogo gi te. Tidwa pogo ni awuoyo gi dhano 1,200 to ward ka ward onego bed gi dhano adi. Koro gigi wang'iyo ga, emomiyo ripodegi mondo mi iyud report maduong', report kata masani aneno kisomo kanyo no, ok onyisi constituency. Wan go by constituency. Kidwaro ng'iyo niya constituency mane, nikech nitiere constituencies. Nyocha waneno governor moro kobiro e ofiswa ng'iyo ripode. To owacho ni adier gimowacho ni ward ni to ok en Makaluo, en governor moa kumachielo. Owacho ni adier ward ni to nyaka nyocha yiera. Kata sani adhi e second term pok nanyono ward no. Koro gima owachonani en adier. Mano to bende ema dwa nokela e penjo machielo nikech odiochieng' manyoro kane wawinjo kata ka gavana e kaunti ma Murang'a mane Irungu Kang'ata ne loso bende waya winje koloso sani. Owacho ni en kaluwore kod dongruok ma osekelo e kaunti ma Murang'a ma koro miyo en achiel kuom governors manyalo wacho ni otiyo makare. En kotudore kod tudruok makare mosebedo godo kod MCAs mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Tiwinjo kanyo ka Wanyingo bende wacho ni gavana osewacho ni adier adier an kata ward ma kamano pok anyono. Ma seche moko okia kata MCA ma kono. Kamano. Ok Kevin Osido, tudruok mane monego bedi e kind governors kaachiel kod MCAs mar mondo mi wang'i ane ni counties magwa odongore e yo makare. Mar mondo mi kata seche moko e kinde ma koro igolo kata nonro machielo katiyo mana kod ranyisi wane ane kata ka county ma Siaya, kata county ma Migori, kata county ma Kisumu kata Homa Bay emotelo ne counties mamoko. Tudruok ma mabedo e kind gavana gi MCA mare to en gima nyaka. To en nyaka nikech e county assembly kae e kama programs gi policies mag gavana te ikadhe. Kanyo e kama nyaka appropriation pesa ma gavana dhi tiyo godo mana MCAs gi ema kadho pesgo. Gimiluongo ni CIDP ni kache kama ikadhe. Gimiluongo ni budget mar county komakre gi omenda ma gavana dhi tiyogo kanyo e kama ikadhogie. To samoro tudruok mantiere e kind gavana gi jogo ma gin MCAs wa samoro pok osegabedo maber. Temomiyo iwinjo ka e counties moko iwinjo ka nitiere kata impeachment, MCAs dwa ni mondo gigol gavana no githiche oko. To be king'iyo gigo momiyo ng'enyne gin kaluwore gi weche mag omenda. Ni samoro counties moko bende wards moko bende inyiso ni un to kane wang'iyo kura manobiro to mawuok noromo. Omiyo un ubiro yudo development kata dongruok ka ang' jomoko osetieko. Koro kiyudo ka nitiere samoro nitiere ywaruok kata mana lwenje moko matindo tindo mantiere e kind gavana kod MCAs kaluwore gi interests manitiere kanyo. To bende nyaka tudruok ni bed maber nikech wantiere gi jokanyo miluongo ni committee members ma bende ng'enygi gin e jogo ma tudre gi gavana kata mana gi CECs mawazichewa mag counties gi kata chief officers at the sector level. Koro un gi committee kata mana mar education kiwacho weche mag bursaries to kanye kama weche mag bursaries ikuongo iwache mondi dhi bet nang'o ere kama ne wakose higa mokalo higa ni wadwa timo nang'o gavana owacho e manifesto mare noripo bed nang'ono to ka gisetieko kanyo ae kiloso report ma bang'e dhi ir gavana tae to dhi ir CEC finance to duogo e county assembly kae. To king'iyo kaka gigi te timore manyiso ni pile ka pile samoro japiny ok nyal ng'eyo ni governors tudre gi MCAs nikech samoro meetings madhi mbele bende ok nyiswa especially through the media mak mana counties moko mantiere gi strong media communications infrastructure mabe samoro kata king'iyo websites mag gi tineno ni gavana oromo gi committee machalo kama kata ni cabinet mar county oromo ae bang'e gi devolve romogo e sector level. Omiyo magi timore mar mondo development kata dongruok ma japiny dwa ni mondo one piny kacha nikech kacha kama ne kaka nende Jovin owacho bende chik owacho ni kidwa ni mondo ilos development plans gi te pach japiny nyaka kaw gimiluongo ni public participation. Koro kacha kama okwongo kama paro gi kuongo wuoke aeto gibiro to gibedo minted malong'o ma kata sama waloso ka nitie gimiluongo ni county fiscal planning public participation processes madhi mbele e counties mopogore opogore. Kanyo nyaka japiny kawe pache to kosekaw kacha to bende MCA bende nyaka bed present kacha nikech bang'e en ema odhi siro dwaro mag jopiny gi e county assembly kacha. To ng'e ni tudruok maber mar gavana gi MCAs gi bende konyo dongruok nikech samoro nitiere kuonde ma bende gavana e development plan margi osetimo over concentration mar development. Samoro bende nitiere gik maluongo ni white elephant projects. Samoro nochak gi gavana moro kaka Jovi nowacho ni oyieri 2013, 2017 obayi oko, 2022 ichak iduogo. Tiyudo ka ng'at mane nitiere nitie projects ma bende ok noloso nikech samoro kaluwore gi dynamics mag counties mag politics. To koro kiseduogo ka to MCA dwaro ni mondo obed e mstari wa mbele, obed e line ma okwongo mar mondo ong'e ni to kama ae chal nadi to ere kaka wanyalo tudre gi gavana mar mondo development kata dongruok matimre e county gi bende onen kuonde ma waaye. To nikech Joyce, MCA bende en ng'at miyiero. To ka ok itiyo maber ne jo kanyo ma be noyieri to bang'e kendo ka kura dhi biro to gidhi weyi oko. But ka ginyalo nyiso nyaka bende ni utudre maber gi gavana, manyiso ni traction mar gavana bende nyalo betie. For example, waneno ka counties mopogore opogore, samoro kata ka gavana dhi chiwo bursaries, to odhi kata e constituency to onyalo yiero ni sama adhi e constituency machalo kama to ward machalo kama ema adwaro ni mondo adhiye ei constituency no. Manyiso ni tudruok mare gi MCA osebet maber kendo kata kaluwore gi reports mag development kata non develop, development mantiere e county no bende chopo ne gavana kacha manyiso ni processing mar kaka gidwa ni mondo giti ne jopiny bende timre maber. To mogik en ni ka waneno ka tudruok between governors kata e kind governor gi jogo moyier ma gin MCAs ok dhi maber to jogo madhi hinyre gin mana jopiny. Manyiso ni nitiere thuolo mang'eny midhi kaw in terms of solving conflicts. Ka en aena buche miloso ni kia ng'ano mok tudre gi ng'ano, ng'ano mok odhi e meeting mar ng'ano, sama ne giloso e liel ng'ano moloso marach, mago gin gik ma ok dhi konyo dongruok. Particularly e counties magwa ma kaluo ma sani iluongo ni gin broad based counties. To ng'e ni nikech wan wasewa chien e development dongruok mosebedo e Kenya kae for the last almost 69 plus years gin dongruok mosewe pinje counties mag pinje ma kaluo kata ka ng'iyo budgets ma omi counties ma kaluo tineno ka bende ki compare gi budgets ma mag other counties nikech mano bende gin gigo ma wang'iyo ting'iyo ka budgets mimiyowa ok gin budgets manyalo chopo dongruok kamoripo bed nochope to manyiso ni koro sama wantiere e sirikal mamalo ni kuom jogo mohero ni wantiere e sirikal mamalo tudruok marwa gi sirikal mamalo oripo bed ni chal nadi mar mondo wati gi thuolono mar mondo waywa godo kendo waser kata wasew dongruok mondo obi e counties wa ma kaluo. To kapok wadhi e yueyo marwa mar ariyo okinyi ma kawuono wanyingo ka duoke twak okinyi ma kawuono kwang'iyo ranyisi kaunti ma Nairobi kae kinde mane ugolo nonro maru wacho ni kaunti ma Nairobi ok tim maber kaluwore ni wanyalo wacho ni ok otim maber ahinya en boma mantiere kod oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kata obedo ni Nairobi ka wang'e ni kwan mag ji ni malo kendo kwan mag jomosomo bende nitiere malo ang'o momiyo wanyalo wacho ni ok otim maber kipimo kod counties moko en kaluwore ni jomoko wuok e gwenge moko biro Nairobi koso ang'o matimo Aparo ni thoro mar tich bende luwore kod composition mar county. King'iyo county government mar Nairobi to gima wuoro Kevin osiro gimoro mane nie pacha ni mondo mi iyud dongruok to nyiwinjo e dho governor mondo mi iyud dongruok maber kata mondo iyud kwe kata iyud lwasi mar tiyo maber MCAs nyaka bed ok kata ni rwako gi ofuku to nyaka gibed joma siro paro mari kaka jatelo nikech gima wasekosogo katiba ni nowacho ni governors gin jok ma dhi kaka managers gin jok ma dhi mondo mi opangnwa tich to en mana ni koro wayiero joma josiasa mondo opang tich iwinjo dinobedie kaka ne kane sirikal moro odonjo ka to ne awinjo ka giwacho sirikal moro ne wan go Kenya ka ni wan wadhi yiero ministers CCs gine CS ma ok gin josiasa kech wadwaro mondo mi waket chal mana kaka ka in gi jagoro mongirore jagoro mongirore pile pile ne wang'eyo ni ok en jasiasa kech en technocrat de wayud governors mabiro ni gin mana managers to ok gibi e through yiero mar jopiny mar universal suffrage ni samoro dinye gitie maber nwaneno Nairobi ka ndalo moro kane wan gi NMS Nairobi nodwa lokore to kaduoge mbaka ni ipenjo ni Nairobi ang'o ok oti maber aparo ni wadak Nairobi ka waduto ji adek gi to waseneno siasa ma samoro bende nyoche goyo gavana to bedo ni Nairobi be county achiel maduong' man gi constituencies mang'eny onge en gi ward mang'eny moingo counties duto te 85 onge mipimo kode en bende en ma en gi gimoro amora duto nitiere Nairobi kaka bende en capital ndalo moro noom wacho ni kare Nairobi ok onego bed kata county though nyinge tero Nairobi City County samoro bedo ni pek mar gine geography yani ng'eny mar ji kod ng'eny mag wards kaka gin gi wards mang'eny gi samoro nyalo miyo tich bedo matin tich bedo matin nikech i manage political side koni samo jo MCAs dwa nothichi oko ilos kodgi koni jo ward gi bende ywak nikech mondo mi ringe 17 constituencies itim dwach jopiny e 17 constituencies bende ng'eny. To ng'e ni dhano iomo wacho adier, Nairobi kende e kuma dhano ng'enyie, e city achiel ma dhano ng'enyie moloyo. Koro aparo ni joma nitiere kod kuma gavana onego tiyie nyalo miyo gima otimo ok nere. To nya neno ka gitemo timo maber e weche mag somo. En achiel kuom counties moko bende kata koonge top 5 to en e top 25 nikech kar somo kanyo gitemo chwalo. Nikech dishi, dishi Eh, na dishi na county. county. Mano bende gik nitiere gik ma so unique, yani en gimoro ma winjre awinja e county kende. Ni oonge counties moko kata fins to fly basari mar Homa Bay. Ah, Oh, macha yeah, wings yeah, to yeah. fly. Eh, ma things. To ma fins to fly Oh, fins. gine mar iurech. Eh, fins. Mano mar Nyawang'aya Homa Bay. ma embo notimo Homa Bay. Very unique. Onge county man kanyo. Ni winjo kiwacho Kang'ata Kea. Yes. Mm. So unique e county gi. Nitie kata counties mar gine Samburu. Nyo Samburu gi Narok. Mago counties ma nyo yudo mich nikech nye giwuok iyudo ka county ne en namba 44. Natemo mondo a correct gima iwacho ni nitie counties moko ma chieng' moro ok nyal bedo malo. Number one. County owuok from namba 44 kuom gi dhano 47 to oseringo obiro malo nyaka namba 14. Tiyudo ka nitiere e weche mag functions gi moko en namba 4, moko en namba 5, moko en namba 6. Koro iyudo to ipenjo ni to kare governors mokwongo ka ne gitimo ang'o? Ang'o miyo sani e jopiny mor ni sani kidhi e Samburu to governor matiyo kawuono nyo oketo weche moko mag ang'o mag pi. Ni aketo pi to basari bende aketo, agolo nyithindo e kwath, nyithindo donjo e somo. Ni tindo ok iwinj kata koko mang'eny mag kor gine kaka weche mag insecurity mane nitie Samburu chon. Narok be wachonwa kamano ni aseketo lwasi maber. Kopogore ka Kilifi, Kilifi yenye county manyocha ne en namba 32 to kawuono Kilifi nyoidho mobedo e the first most improved county. Manyo bedo namba 1 kuom improved counties. Koro iyudo ka gavana wacho ni an siasa weyo, atiyo. To pare ni gima nyete no watemo nwang'o ni governors mantiere e counties gi pile pile. Governor mok iyud Nairobi ka. Governor modar kata gavana ma Kisii wacho ni an inena Nairobi, nasedar Nairobi, an dala nikech atiyo e ground. Koro governors mantiere e ground to kendo gi manage national politics to ground be gintiere nikech kumoyiergi e ground. Kendo governors manyo the first term gin gi maino matek nikech gidwa ni mondo ginuo lwetgi. To nyo yudo ka governor moro ma kosedhi e second term, to wacho ni tich otire atiya nikech koro an onge gima abiro dwaro kende gine ofisni. Koro aparo ni Nairobi to onego ong'i mokwongo ka ber. Paro mar joweg bura gi jood bura mane dwa nogole mondo kik obede kata kikete kaka ndalo mane oketnwago e NMS, Nairobi ne tiyo, Nairobi ne ber kabisa. Nikech iyudo ka gik moko dhi mbele, oket ng'at mok ja siasa. To ka ting'i ni idwa ni manage 85 MCAs, idwa ni manage nominated, kech kacha cha gin 100 and something 24. MC, 124 MCAs. Midwaro pachgi te ni mondo kech ginyalo thichi oko. Kendo in gi wabunge 10 kod adi? 17. Mi idwa ni winj gigi te. In ka gi women rep, senator be ni ka. Koro ing'e ni ka in governor to ok awuo ni an ok ati kod county government mar Gine. Bo ok awuo ne Sakaja, ok awuo e lo Sakaja, but atemo mana wacho ni samoro pek mar county ma Nairobi. Tiseneno ni mae county ma wasebedo gi governors mang'eny moingo counties duto te Nairobi ka. Kech kibiro ni to thichi oko, kibiro ni to tich otami. Gimoro kamano. Koro aparo ni Nairobi oketo record ni gin sama wan e cycle mar 3 ni gisebedo gi governors karibu 4 ni 5. Gin 6. Gin ahera gin 6. Ong'e ni nyaka ndalo moko Mheshimiwa Elachi be ne governor. Yeah, Nyaka nosebedo MCA governor. Mangara Mane be. en speaker. Chege Mwaura be. Ne Osebedo. ne Koro ging'eny, ging'eny. Ging'eny. Ah, kata kamano akia kinyalo ikonwa matin counties mano ywagoro kose mano koro ok oyie wacho to Koro- kaluwore ni wacho ni wechego mag mibadhi ema seche moko otimo newe counties ma kamago osedo bende biro bedo ka nyiso ni mibadhi ma kamano inyalo tiek e counties e yo machalo nade mar mondo mi ponono kata 2027 wane ane lokruok machielo. Counties ma bedo ni nye ionge list koro nyaka imanywa mondo mi onyisi kuma gintie. Kapo ni ionge list kanyo kech watimo maber. Kikwana kwana dier counties go to wamiu gine nye wagolo top 25. Top 25 no nye waketo counties 32 nikech nitie counties ma omako namba giriwo namba. Koro king'iyo koro ing'e ni counties 15 kende maonge list manye wachiwo ne jo media go. Koro gimbe ginyalo temo mondo ginyiew gazet, gidhi ging'i kuma gintie kata gidhi e website wa gintie. To mar ng'e ni chik mar survey ma watimo ni natemo wacho ni intent ne ok en ni mondo mi wakuod wi ng'ato. Emomiyo ok wadwa golo ni Dong ging'e ni ng'ane. seche moko be kikuodo wi ng'ato en bende wiye bokuot to next time otimo maber. To pare ni mano e gima wan to wan kaka wan. Chik watemo atema wacho ni pend chik kar 35 wacho ni jopiny nigi right mar information. To right mar information ni sani ka gidhi e Council of Governors biro nyisogi ng'at mantiere kech kanyo girome kigen gigoyo aput margi kaka jotelo. Gin information no wasechiwo negi. To ok dang' abi mondo aland kata e TV Ramogi TV ma international TV ni county ma kama ema nyoywagoro mano adhi hinyo county no. Waketwago kinyi ma kawuono wanyingo wacho ni mano to ok onyal wacho koda kuodo wi ji e TV kae. Kata kamano iwacho ni weche mag mibadhi ema seche moko otimo newa e counties magwa momiyo counties moko ok orieny kata onge top 25 kaluwore kod counties mane oyangi. To wang'e ni adier adiera wanyalo wacho ni gin sectors mage e counties kae ma wanyalo wacho ni mibadhi otime newa mamono counties moko rieny nikech ang'e ni nitiere mana kaka wanyingo wacho ni e ging'iyo kaka counties tiyo kaluwore kod tije ma omi counties ma onego bed ni counties ema timo kigin ma ok ni konyogi kod sirikal mamalo. Nitie gik mang'eny ma nyalo konyo counties. To mokwongo en ni sama in oyieri kaka governor, ere interest mari? Ang'ono momiyo ichung' mondo oyieri? Tichung' ni idwa ni mondo iti ni jopiny, koso ichung' nikech baba owacho ni mondo ichung' omak badi, koso ichung' nikech owadu moro nochung', koso ichung' nikech en ang'o momiyo ichung'? Ting'e ni ka wanyalo yudo duoko mar penjono, to nyalo konyo governors mang'eny e weche mag mibadhi. To en nikech king'iyo kata counties moko ma bende osemeny gi institutions mopogore opogore nyaka ma aput ma iluongo ni EACC ma en kamati ma katiba omiyo teko mar mondo oyang weche mag mibadhi gi. To nitie governors ma bende osechung' mowacho ni nitiere wach mawachre ni kwalo pesa. Koro in adwa ni mondo iwuog e ofis mondo nonro otimre mar mondo bang'e koyud kiler to ang' waduoki e ginene e ofis. To nitiere governors ma bende wacho ni mago gin agina propaganda ma ji wacho, in dhi adhiya mbele mondo iti. Omiyo mago gin bende gin gigo ma governor nyaka bed gi interest ma mokwongo en ni ok adwa ni mondo mibadhi obed e county na kata ni mondo ji ong'e ni county na e county ma number 1 kaka waseneno nyaka nonro moko ma bende itimo manyiso nyaka kaka mibadhi timre e counties. Namba 2, kaka ne walose weche mag county assemblies. County assemblies nyaka kony sirikache mag counties e loso chike masiro weche mag goruok gi weche mag mibadhi. To en nikech kidhi e county kacha nitiere bende institutions kaka internal audit officers, wantiere gi county assembly committees mag miluongo ni Pick and Pack, nitie JLAC, Justice and Legal Affairs, counties committees mopogore opogore. Ma mago bende nyaka tima maber gi county government mar mondo gi hakikisha ni nitiere chike malong'o masiro weche mopogore opogore kaka county nyalo gore gi weche mag mibadhi. Namba 3, Joyce, nitie gima iluongo ni institutional framework. Kaka nonro mane watimo ni king'iyo kidhi towards the last pages, wang'iyo nyaka ni to gima iluongo ni corruption prevention measures ratings. To kae ne wang'iyo ni feedback mechanism, bende nitiere county mantiere gi yo ma kaka japiny nyalo chiwo godo gima iluongo ni whistleblowing. Kata wach nitie namba minyalo go ma japiny nyalo wacho ni an adhi kawo tender To ng'ama nadhi ire mondo omiya tinda kaka nuwacho e gazet, odwa ni mondo akwong amiye pesa. Kata ni nadhi mondo ochula pending bills meka, to jogo wacho ni nyaka akwong amigi 80,000 mondi eka mondo gichula kata giket papers wa mbele. Bende nitiere mechanisms ma kaka japiny nyalo tudre. Omiyo counties nyaka ket hotlines kata e website kata nyaka giket yo ma japiny nyalo fulo godo weche mag mibadhi. Mano nyalo nyaka siro counties manyiso ni koro sama jotich mag sirikal mar county tiyo to ng'e ni nitiere kaka imenya, nitie kaka jopiny ng'iyowa, kendo nitiere kaka oripo bed na tiyo maber ma ok ni weche mag mibadhi dhi maka To e yo ging'e ni matiyo godo ni. Osido fulo mibadhi en gimoro achiel to kedo gi mibadhi en gimoro machielo. Japiny nyalo fulo adiera no ne weche mag mibadhi. To ng'a onego bed ni kedo kod jogo ma jo mibadhi ahinya ahinya to e counties magwa. Emomiyo wacho ni institutional frameworks. Nitiere offices kaka mag internal audit. To sama iseketo hotline, ng'e ni kata kane watimo nonro nitiere counties ma antiere gi nambni gi kae, to nitie counties ma kane wadhiye to namba achiel tiyo, namba moro ok ti. To bang'e kane waromo gi gavana ma wapimone to oorowa ir chief officer in charge of gimiluongo ni service delivery unit. To kane wapenjo gi ni to ang'o momiyo hotline ma mar weche mag pi gi weche mag osiptal tiyo to ma ukete gazet mag tenders to ok ti. To bang'e kane watimo nonro to wafwenyo ni kara mar tender cha iloro mana ka specific calls moko osedonjo ae tilore ni koro mteja hapatikani. Omiyo mechanisms go nyaka bed ni gin gigo matiyo across the board ma ok ng'i ni jok moko kuna mapendeleo kata nitiere dwaro ni osiro mana jok moko to ok osir jok moko. To kata mana committees mag county assembly mawacho ka gibe nyaka gibed ni gitiyo e yo makare ma bang'e japiny yudo godo duoko. Ni kata ka nitiere awach ni suspicious cases mag corruption mobedo reported, samoro en gima ma ng'ato wacho awacha to ok en adier, nyaka bed ni nitiere processes mag tudruok mag county kaka gitimo wechegi mag prevention of corruption kata kaka gitudre e sectors mopogore opogore mar mondo gi address weche mag mibadhi. To tudruok no bende nyaka bed e gi kamati mar EACC. Ng'e ni nitiere EACC kacha gin gi framework manyalo nyaka support counties, sirikacho mag counties nikech EACC nigi regional offices. But kane watimo nonro to wayudo ni samoro a lot of efforts kendo kata jatelo masani ne CEO mar EACC kane obiro e meeting mane wa launch e report ni to nonyisowa ni en adier ni Ethics and Anti-Corruption Commission pok osetimo maber e tudruok gi sirikache gi mag sirikacho mag kor gwenge, particularly nikech king'iyo workload kod bende support mimiyogi as a commission pok osebedo maber in terms of resourcing their capacity mar mondo gibed gi teko mar mondo gitudre godo gi sirikache mag kor gwenge. But at the county level, interest ma lose cha, governor nyalo amua ni kaka pile pile giketo chief officers kata giketo directors kata giketo advisors. Onyalo yawo office kaka ng'eny gi sani nigi offices miluongo ni service delivery unit. Onyalo keto office ma special ma tije en mana weche ma mag addressing weche mag mibadhi. To ni bende jogo ma fulo mibadhi ka samoro ginyalo timo negi tracing, nikech gimoro bende ma waseneno Joyce en ni samoro nitiere report mokel to ji paro ni Kevin Osido ema nooro report no. Omiyo koro ji luwi, idwa penj to report cha ni ikete nang'o, ma koro igoyi, ipadi, kia itimi nadi, harassment kata abductions moko ma unnecessary ma waseneno kaluwore gi weche mag jogo ma report weche mag mibadhi. Bende dwarore ni mondo governors, ka nitiere jogo ma gik ma kamagi timre e counties gi, gibende giwuog oko mondo gikwed timbe mabeyo, maricho ma ok sir gigo mabeyo ma counties timo mar mondo gi address godo weche mag mibadhi. Aneno ka ng'ato penjo penjo kae wanyingo. Ng'ato penja kae ni an nitiere county ma Homa Bay to kara nonro mane itimogi kata joma ne ukawo pachgi nukawo e yo machalo nade ma an ok nuchopo ira? Homa Bay awacho en county maduong'. To kiyudo jodak ma nitie Homa Bay digichop karibu dhano malawo milion 1. To kata ka jok ma hikgi oyienwa timogo nonro gin jok ma hikgi 18. Ok ang'e ni ja higni adi, mano mokwongo. Samoro higa ne nyalo gole oko, to ang'e ni kondiko to nyalo bedo ng'ama ja hike 18 kadhi Kadhi mbele. To mar ariyo, nonro ni ochalo gimoketi e agulu tiyieko, iyieko, iyieko, iyieko. Tawacho ni e ward ma kama miya dhano 10. Ward ma kama Ng'ama miyi jogo? Kata ka gine System. System ema miyi jo. System rundo ni to miyi nikech Miyi nyaka jiga gi kose. Ing'e ni gini be en gima en gi interest mopogore opogore. Omiyo gima Jovin be ok nyis ni ok onyal keto ayanga kaka itime. Onyisowa ni en system. To ng'ama miye system no to kaka wach. System no oyiero nang'o? Kevin en researcher to ong'eyo kaka research itimo. Random. Gimitimo ni random. Abiro sani eka ang'iyo studio kae to wang'eny. To abro wacho niya, adwaro wuoyo gi dhano 10. To ei dhano 10 gi, kaluwore gi population structure mar ward no, samoro mine ng'eny moingo joma chuo. Koro awacho ni dhano 10 gi, miya mine 6, miya joma chuo 4. Koro ng'ama miyi gi. Koro ng'ama miyi, tiende ni waseng'iyo jomodak, jodak mokwongo. Wan gi gima iluongo ni enumerators matimonwaga gine database updating. Tene gitimonwa recruitment. Ka gidhi e kor gweng' to gipenji ni to jaduong' Kevin, bende diyie ni mondo wakawe nonro ni? Ka watimo nonro to wanyalo gochoni. Aparo ni ei Ramogi ka kawuono kipenjo to nyaka iyude ng'at achiel ma samoro nosepenje pache. To nitie sama wabiro mokwongo to wapenji weche 3, screening question, kata weche 4. Mokwongo, bende itudorie kata itiyo e ofis mar ng'ama oyier, kata itiyo e ofis county. Kitiyo e ofis county ok wabi penji penjo nikech ibro ibro bedo bias. Kadwa timo nonro ewi Ramogi, ok abi penji kaka presenter. Samoro adwa penjo ni to koro Mbaka Oromo, program ma Mbaka Oromo ochalo ga nade? To in kaka presenter ka penji dong ing'e ni nyaka miya ng'i miya gima ber. Of course abro penji baadaye mondo atimgo validation. Koro wayiero ji randomly. To e screening samoro wabro goni erokamano ni ok inyal nikech ne wamanyo ng'at ma jaike 45 kech nyaka wabed nyaka gi age bands. Wapenji ni wadwa wuoyo gi ng'at ma jahigni 18 nyaka higni 35 kata ji 3. Jahigni 36 nyaka higa makama ji kata 6 kaluwore gi structure makamano. Koro emomiyo nonro ni ng'ato nyaneno ka penjo nang'o miyo okaw thuolo malach. Nyaka okaw thuolo malach mana kaka census. I plan census kuom higni 5 koka udhi tim census. Wan bende gini wa plan ga emomiyo ok watime higa ka higa. Nyaka wachikre higa machielo kech nyaka itimne planning mondo mi ang' iyud dhano 59 ma science. Ka watere board mar jo Nakosti bro go tik ni adier ni utimo science. Emomiyo waketonu methodology ni otime nang'o. Samoro ka utimoga ji goga simo ka to yiero ni dong'e ni mbu sama uyiero jok ma musomo matokeo gi ji adi mondiko gine omiyou feedback. Usomo ga te, ok unyal somo te. Iyiero achiel achiel. Wambe wayiero ga yiera niya, miya ji 10 mondo mi awuogo e ward ma kama. Miya ji 3. Kuom ji 3 ni miya joma mine ma higa kama. Koro samoro higa nyalo tamo. To bwana mopenjo penjo kata miyono, chieng' moro achiel kapod wantie research, sani wasebedo kuom higni 20. Ang'eyo ni chieng' moro obro chopo nikech kwa penji mokwongo bende ni osetim ni nonro moro amora kuom dweche 6. Chik ok oyienwa mondo wawuo kodi. Adwa ni mak parono gi kanyo gi thuolo ne adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama gie thuolo ni jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC mano Musa Faki loso gie sani oloso e romo mar 46 mano kotudore kod wechego mag Afrika. Wawinjane monde. Mahmoud Yusuf Mbela Lejeune, Robert Ducey, I don't know what is his secret, his hair is always black. Jean-Claude Dakoso, Nasser Bourita, Mamadou Tangara. I see also somewhere Pierre Mukoko, the head of the reform unit, who were one of our colleagues during that period. How to hide my regret and to see that 6 of our colleagues still cannot take their seat among us because of unconstitutional changes in their countries. Excellencies, Honorable Ministers, dear friends, together with the constant support of our heads of state, we have done a lot and laid the foundation for more ambitious programs. There is almost no significant field in which we have not worked. endeavored and sometimes produced results, even if political, economic, and diplomatic adversities have sometimes reduced our productivity and our production. Is to use an agricultural metaphor. In this area of health, COVID-19 was overcome, as was Ebola and Mpox. Africa CDC is asserting itself as an effective tool. The Africa Medicines Agency is taking shape. In fact, the African Humanitarian Agency is coming out of its limbo. PANVAC is consolidating itself. Education is modernizing and definitely heads for the future by focusing attention on efforts on innovation and artificial intelligence. The industrial strategy is on the horizon. The African Continental Free Trade Area is getting operationalized despite obstacles. African positions on climate change are being strengthened. Agriculture and the blue economy are gradually taking their natural place in our strategic choices. The infrastructure and energy sector has made significant strides. Almost all the organs of the African Union and all the specialized agencies, and whose list I want to spare you, have been making constant progress, both in terms of their institutional consolidation and in the diversity of the programs and projects implemented. The institutional reform of our organization has made significant progress and continues for positive conclusions. Our international partnerships are widening and open new horizons. Our international credibility and visibility in the global arena have asserted themselves significantly. Detailed reports on all this track record will be presented, I'm sure, at the summit. It is superfluous to encumber you now. Excellency, Mr. Chairman, Honorable Ministers, such achievements should not hide our inadequacies, our shortcomings, and our difficulties and the challenges which we continue to face from all sides. Violent conflicts continue to kill on a large scale in Africa. The Sudan and Eastern DRC, that is the Democratic Republic of the Congo, are in all respects the most poignant, the most tragic theaters. The difficult financing of our organization continues to weigh heavily on its effectiveness and independence of decision-making. The revitalization of the Peace Fund and the attainment of its first objective is encouraging. The weakening of African solidarity and the sagging soulmate, Pan-Africanism, dampens our ardor and reduces the scope and resonance of our redeployment at the continental and international levels. This situation is all the more worrying as at a time when multilateralism, already in a bad shape for some time now, seems to have to face new challenges and blows from across the Atlantic. So we have to pull ourselves up, and we need to do it now, here and now. Excellencies, dear brothers and dear friends, soon a new leadership will be elected in order to contribute to paving its way. I attracted the high attention of all the heads of state of the continent in a writing qualified by a great African president as a fireball to some issues whose solution commands the survival of our organization. I continue to increasingly believe that if we do not quickly grasp the issues of our political architecture, peace, security and governance, the question of partnerships, the financing of our organization, and the powers of the Commission and its chairperson, it would frankly be a source of concern for the future of our organization. That is the main message that I want to convey in all humility to our next leadership, to which I wish full success. Nyakwara Ramogi Ajwang', mano jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Musa Faki oloso e romo mar 46 mano mar pinje mag Afrika, kama bende koro giloso kotudore kod mago dongruoge mag pinje mag Afrika. Jofwambo mago bende nosechopo Addis Ababa kono, kaluwore ni nyaka sani, kochakore odiochieng' manyoro nyaka chop chieng' ngeso, waluwonu gigo duto matimore Addis Ababa, mano motelo ne yiero mar jakoma mar riwruok mar pinje mag Afrika mang'eyo ni Raila Odinga bende nitiere ng'wech makamano. Mano emomiyo nyaka sani koro waketo maino marwa e nono kata e luwo machiegni gigo duto matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. E weche manyien mamoko wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa manitiere kuro, kendo gibobedo ka ginyisowa matut kotudore kod gigo duto matimore Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Gi thuoloni aneno ka thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono oserumo. Achak kodi Jovins Wanyingo, wachni mogik kotudore kod chal mar counties gi nonro manotimo, counties mosebedo katimo mabeyo, counties moko osebedo katimo mabeyo, ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi gin bende nonro machielo gitime maber mano moloyo jowetegi? Mokwongo akawo thuolo mar goyo kamano ne Ramogi TV nikech usemiyowa platform pile pile. Ok wakawe ka gima nono. Mar ariyo, wakawo thuolo mar goyo kamano ne jowinjo kata joneno mag kaka TV mar Ramogi ni mar ng'iyo ripodno kwa makini. Nikech sama ging'iyo ripodno, nenre ni kare ripodno nitiere gimoro mogolo manyalo miyo counties wadongre. Mar adek, wago erokamano ne oganda machiwo ga pachgi nono. Ok wachul ng'ato mondo ogol pache. En thuolo ma ng'ato kawo kende kuom dakika 15 to 20 mondo omiyi pache. To pache no iriwo gi pach ng'ama chielo to ema golo ripodni. Mano bende ok wanyal kawo for granted, nikech mondo mi ichiw thuolo mari mondo mi iduok questionnaire wano en nikech in bende idwaro mondo lokruok obedi. Wadwaro nyiso counties ma samoro ok one kuondego. Maonge top 25. Maonge top 25. Mano koro gintiere toke. Gitemie matek. Waneno counties kane wagolo nonro mar 2023, counties moko ne onge, kawuono counties go biro malo king'iyo comparative report. Wambe chunywa gombo ni counties ma onge go chieng' moro ka wagolo gini, kapok otim yiero 2026 next year, to mondo mi wang'iye ka county go nyalo bedie malo, nikech cha msingi en ni mondo jok moyier moloyo governors, MCAs, kaka wadhi golo kawuono mag MCAs, MPs girego te wadhi golo kawuono mondo giti ne jopiny. Mano e pachwa. Ok waket maino ni mondo mi wadhi wakuod wi ng'ato ni in number last, to chunywa gombo kata ni mondo waber ng'ato nochulowa. Ok chulwa ni mondo waket ng'ato mbele. Kuom higni 20 sani Infotrack kosebet wachako marwa mar higni 21 ka watimo nonro, dine bed ni kata ni ichulowa pile pile to kare dwarit mana sama oyier jatelo koka chulowa. Wan watimo nonro e gik mopogore opogore, kata jaduong' Kevin ong'e kaka watimo. Watimo nonro e gik mopogore opogore mondo mi wayude kaka wanyalo keto kuon e mesa. Ok ni josiasa ema chulowa mondo mi wabed mbele. To ne counties ma bende otimo maber, mano koro adwa bedo bias e kaluowa. Waketo negi pongezi kuonde ma gitime maber. Nitie counties kata ma ok waluongo nyingi, gionge gazet kanyo to gitimo maber. Siaya nitie kuonde motime maber kuom functions 14 go, nitie kuonde ma gitime maber. Migori nitie kuonde motime maber, nye giyudo certificate nyoro kanye county secretary nye nitiere, Dr. Oscar Olima nye obiro kendo nye gikawo certificates gi kuonde ma gisetime maber. Wagoyo erokamano ne jo Kenya kuom keto kwe, kendo we wish Baba all the best kaki gibiro timo yiero Saturday. Erokamano ahinya. Kevin Osido, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi kawuono, kaachiel kod ber mag nonro ma kamagi onego bed ang'o ne jopiny kaachiel kod ne jotelo? Kachako mana kama itiekeno, Joyce, ni ber mar nonro machalo kama miyo japiny bende thuolo mar mondo otim godo gima nyalo luongo gi dho ngere ni verification. Kata sama ne nonro mar Infotrack owuok, kata sama wagolo marwa mar County Governance Index be, Samoro ji wacho ni ah, mago gin mana siasa. To dware ni koro mondo owuog, japiny owuog mondo odhi o verify ni to be en adier ni examples mondik nikech nitiere ma ing'e ni en brief report to mana kaka Jovin owacho inyalo choose to want to read the wider version narrative report mondo ipenjri ni to kata mana examples mag gik ma wawacho kaka mag Kang'ata Care kata mag things to fly kata mana mopogore opogore nyaka maembe moko mipidho makweni ka penjri ni to be gigi gin adieri kose ok gin adier ka wawacho ni Siaya gere stadium kawe thuolo mondo idhi wuoth e stadium no mondo propaganda kata gigo mang'eny ma bende samoro wuok e county ma are not verified kata ma jopiny wacho ma bende gin mana mbaka migoyo mondo japiny obed gi thuolo moyudo godo adieri mar mbaka ma ji goyono. Mar ariyo en bende okonyo governors ni mondo ong'e openje ni to sama tiyoni ere tich matiyo bende jopiny winjo gik be gineno gik matimogi kose ang'ono ma ok atim maber manyalo miya thuolo in the midterm mar mondo atim godo tich malong'o ma bende nenore. To en nikech jogo ma iloso godo ndalo nonro enumerators kata mana groups mopogore opogore gin jogo ma bende gin e counties go. Samoro ioro gi bende giwuok e county moro to dhi kacha to imiye support kendo bet kanyo kendo ng'iyo kaka gik moko timre. Kata sani awacho ni kaka itimo county fiscal strategy paper mag budget bende wan gi jogo ma waseoro e counties mopogore opogore gidhi e public participation meetings go gin gi forms magi jaso kendo nyiso kaka meeting ochakre sa adi be gi omiu copies komigi copies to gigoyo kendo gioronwa gi e WhatsApp group kanyo kendo wa analyze to ae to bang'e to wagolo report. Omiyo miyo thuolo mar jogo mantiere e counties mopogore opogore mondo gipenjre ni to be tich ma watiyo ni be watiyo e yo makare bende osiro kaka katiba wacho ni mondo wati kose en aena gigo ma wawacho. To mogik en ni mondo walamo Nyasaye mondo ka en dwaro ni mondo jakom obed Africa Union Commission Chair to mondo dwaro mar Nyasaye otimre e piny kae kaka wan gi geno ni dhi timre e polo. To kapo ni oyombe to baba duoga duoga ka Kenya marwa wagere kanachiel ka bende iyombo to Africa bende marwa. Awacho ga ni we are Africans and Africa is our business. Erokamano. Erokamano ahinya Kevin Osido kaachiel kod Jovins Wanyingo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi obi e twak. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama koro jotelo mopogore opogore mago CIDs koro donjo kanyo mago e chenro ma dhi mbele e pinyno mar Ethiopia boma mar Addis Ababa odiochieng' ma kawuono. Anyisi ni chenro kata gigo duto matimore Addis Ababa gin gigo ma waluwonu achiel kachiel kaluwore ni Raila Amolo Odinga bende en achiel kuom jogo malaro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Mano emomiyo waketo maino marwa kura ahinya mar mondo mi wamenyni gigo duto matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Romo madhi mbele kawuono en mano mar 46 mar kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AU. Mana kaka waseneno motelo ne kanyo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika Musa Faki e loso kanyo. To mana kaka ineno mago jotelo madito dito ma donjo mana kod nyamburko manitiere kod bendera kendo gin mago ma omi luor. Matiende ni en gino kata en chenro mapek ahinya madhi mbele e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Chenro ma kamago jofwambo magwa bende nitiere e boma mar Addis Ababa achiel kachiel. Wabobedo ka watudre kod Seth Olale ka entiere Addis Ababa kono kendo bobedo ka onyisowa matut kotudore kod gigo matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Kochakore odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma nyoro nomiwa update matin, odiochieng' ma kawuono bende obobedo koloso kodwa nyaka chieng' ngeso mobobedo odiochieng' mogik kama ibobed ka iluto ombulu mano mar yiero jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika mabiro bedo ka kawo kar Musa Faki mosetelo ne riwruok mag pinje mag Afrika e thuolo mare mar terms 2 ma koro biro bedo ka rumo. Wang'eyo ni nyaka sani nitiere ji 3 manitiere ng'wech mar laro koma mar jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika. Kata kamano wantie Kenya ka wakwayo ne mana Raila Amolo Odinga hawi maber e kinde ma entiere ng'wech mar laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyaka Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Naonge kenda e chenro odiochieng' ma kawuono, nantiere kod jowetena mano Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Mano Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar mokeyo nyaka Sango, kaachiel kod Sharon Ong'ao nyaka Njira. Nyaka Ramogi Ajwang' wagoni erokamano ahinya, ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi.